Nyokora Mogejwang' okinyi ma jaber okinyi ma kawuono okinyi ma tarik 4 dweni mano mar 2 higa mar 2025 en geno mara ni chiewe makare kamoro amora ma intiere okinyi machiegni chenro mar piny kod mbaka oromo nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Sango machiegni. Oyawre nyakwara Mogejwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono ageno ni chiewo maber kendo machiegni e juma manyien kama wataye chenro mar piny kaachiel kod mano mar mbaka oromo. Bed kodwa nyaka giko, nyinga Joyce Oduor. Oyawre jokanyanam geno mag mara ni chieyo yo makare machiegni. Ma en chenro mar Rupiny, chenro machako sani nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Kaka pile nyinga Sharon Ong'awo. Sharon, ichiewo nade okinyi Achiewo ma kawuono? makare to in? Amba achiewo Dak maber. nomiya memo nusechako Valentine. Un gi No ma e Cleophas. dwecha. Ma e dwecha. Koro dweni wa maintain mana red. Nonyisa ni Kata narwakora shades mana of red. kamisol mared. Kaka mondo chiew nade? An achiewo makare, wagone Nyasaye erokamano Cleophas. Achiewo maber, wagone Nyasaye erokamano. Kata kamano juma mokalo cha nachako kanyo ka wago mos ne osiepa moro kanyo mane nyingi Gabriel Olewe mane min mare nitiere HDU. Nowe odiochieng' manyoro, mano jahera mar piny. Mos. Watiyoga kode pile ka pile, kata kamano nyoro saa 8 ne odhi e yweyo. Wakwayo ne anyuola mare ka gintiere e Imbo e kaunti ma Homa Bay. Mondo Nyasaye oket chunye kama okwe kendo anyuola gi duto kamoro amora ma gintiere. Mano ema omako odiochieng' manyoro. Obedo nyaka otieno. Kapod iwacho ni igori kuom wadu, kigone mana mos. Mano fano achiel ma wawito kaachiel koda ka jogo mantiere Imbo. Wamedo kwayo negi hayo maber kendo hocho e kindegi ma gikale mapek. Kata kamano an tachiewo makare. Buru akia nochako duogo. Joyce, buru nitie. Buru nitie adiera, koth nyocha wuondwa nochwe juma mokalo, koth nochwe ndalo moko noduoko piny buru. Kata kamano juma ni we wane ane ni obo bedo e yo machalo nade. Kata kamano waiko ne joneno magwa chenro ma iye lach. Bang' mae Cleophas biro bedo ka kelo ni weche manyien. Bang'e to e nonro mar gazet okinyi ma kawuono, gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard aneno koketo weche mopogore. Daily Nation okete kae ni Inside Ruto's Policy U-turn. Ka The Standard to okete kae ni Chiefs Abducted, mago ruodhi kata chiefs manobedo abducted e gwengego mag North Eastern odiochieng' manyoro. Mago duto abo bedo ka alidho e gazet. Bang' mano to Sharon ibo bedo kikelo twak mokwongo. Nyaka rom wajwang' chieng' tich ariyo chakre saa 1 nyaka rom kanyo saa 3 mar okinyi. Twak en kotenore kod chal mano mar piny Kenya. Mathoth timore nyaka rom wajwang' kotenore kod weche mag siasa. Kopogore gi mano bende weche mag ndicho makamago wabiro bedo kwa mulo nyaka weche ma bende ang'e ni Joyce ma ok wan lidho e gazet. Abiro bedo bende kwa lidho gi jonon siasa ma bende dhi bedo godo kae chakre saa 1 nyaka rom gajwang'. Bang'e kawuono en chieng' tich ariyo wadhi bedo bang'e Mbaka oromo chako saa 3. Nachiegni wacho ni wadhi kelo ni chenro mar tedo gi chiemo. Taparo ni en chieng' tich adek. Koro nasenyisi ni twak mokwongo chako saa 1 nyaka saa 3. Bang'e saa 3 ichako gi chal mar fwambo. Nyakwar Mogejwang' bang' chal mar fwambo to Cleophas bobedo ka tayi e twak e chenro mar mbaka oromo odiochieng' ma kawuono. Kama bende wadhi bedo ka warango weche mag ruodhi kata chief to e yo mopogore ok mondhigi kata kama mulo ma ondhi ang' wawinj ane kanyo tije chief to itayo gi e yo machal nade. Ahinya e kinde ma koro ikonogi ni gidhi bedo gi thuolo mar bedo kod obila. Mano kama gintiere. Kadongo e kaunti ma Kisumu nayudo thuolo mano mar bedo gi chief machiegni. Kendo wanya wacho ni kiyudo chief ma watni kidhi lime nya po ka idhi ofise iyudo ka gin gi obila kacha. Ne giritore e yo machal nade kata kinde mane gintiere kar kacha. Ting' mar obila karito chief kata ka konyo chief e yore mopogore opogore kacha. Tiende nang'o kapo ni koro sani gidhi yudo thuolo mar bedo gi jok machalo kamago e tich magitimo ne jopiny. Adhi bedo ka kod ruodhi ma opogore opogore mago ruodhi madhi bedo e counties mago ma Kaluo dhi bedo kacha e county ma Kisumu, Migori kod mano ma Homa Bay. Kama wadhi bedo ka watwak kodgi achiel kachiel. Kamano e twak nyakwar Ramogi Ojwang' mioronwa ote kaachiel koda ka paro. SMS line oyaw en 23600, Facebook Ramogi TV, Ramogi TV KE e mbui mar YouTube Ramogi TV KE bende e mbui no mano mar Twitter kata X. Kano bende tudri koda e mbui duto te yuda kacha Cleophas Oluoch. Nyakwar Ramogi Ojwang' tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @joyceoduor_. Kaka pile antiere mbui mar Facebook kanyakla kod X nyinge achiel Sharon Ong'aw machiegni nikech ma En en Rupiny. Rupiny. Mokwongo magi thum weche. You are being charged with the offense of committing an indecent act with an adult. I will admit the accused person to a bond. Walikuwa wanapigananga. Anytime wanazozana usiku. Yeye mwenyewe labda alimgonga kichwa, hatuelewi hapo. Nyithindo Nairobi ka, they can original chiemo. Nyithindo Nairobi ka, original meto. Nyithindo Nairobi ka, original somo. Oyawre nyakora Mugijwang' machiegni nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu ka nyakwar Mokeo nyaka Chisango machiegni weche manyien okinyi ma kawuono e chenro mar piny. Apisa moro mar thieth ochwal e doho ma Mombasa mano kama odonjne gi ketho mar bambo jatuo mane dhi nyime kod yudo thieth e kar thieth mano mar ji giwegi ma Pandya e kaunti ma Mombasa. En wach mane okelo buok ne oganda mathoth, gino mane omiyo riwruoge mopogore opogore makedo ne ratiro mag oganda owuok oko ka gidwa ni okawne okang' mowinjore kaachiel kod kar thieth ma kamano. Jojaoko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Doho ma Mombasa. Kae, oganda makwar ne joyuoro mar winjo buch achich ma en jachiw thieth ma itudo gi wach bambo jatuo mane yudo thieth e kar thieth ma Pandya Hospital Mombasa. Achijno ma nyinge Juma Nabwire mane obila ondhiyo gi kod irani ne ochwal e doho e bwo arita mager kuma ne oler ne doho ni ne otimo tim makochno tarik 31 dwe mokalo kar saa 11 kogwen e kar thieth onogono. You are being charged with the offense of rape contrary to section 3 AB 3 of the Sexual Offense Act number 3 of 2006. Is it true or not true, dear Juma? The alternative charge. You are being charged with the offense of committing an indecent act with an adult contrary to section 11A of the Sexual Offense Act. E nyim jang'ad bura Alex Ithuku, achijno ne kata kamano kwedo kethono kendo kwayo doho mondo mi oyie oweye thuolo kod pesa ma aching' kata cash bail ka burano dhi nyime. E sechego gogo, okil mar piny owacho ne okwayo doho mondo mi otim nonro makare kapok oweye gi rambun konyiso luoro ni samoro kodek ringo kendo rem yuoro e doho kata jopiny mani kod mirima kidek por kuome gi gocho koweye gi rambun. The accused is a clinical officer at Pandya Hospital, and the victim was a patient. Once we are out of here, he will most likely be interdicted, and I am informed by FIDA that he resides in Bungoma. There is a possibility of him being a flight risk, and also a possibility that he may be harmed, since there's a lot of anger out there. Kata kamano, jang'ad bura ne ochiwo ne rambun mar shillings 500,000 ka burano biro dhi nyime tarik 17 dweni mar 2. And considering the law and circumstances of the case, I will admit the accused person to a bond of Kenya shillings 500,000 with one surety of similar amount. We will mention this matter on 17th of February before this court for pre-trial. E sechegogogo, okinde manie bwo riwruok mar FIDA ne jowuok oko mar kwedo tim ma kamano kendo dwaro ni achichno okawne okang' mowinjore kaachiel kod kar thiethno. Ma gikoni en bang' yango ni jatuono ne oriko chwalo lipot ne tend kar thiethno, to kata kamano onge okang' moro amora mane okawne. The doctor took advantage of the early morning dialysis sessions to sexually harass the survivor through unconsented sexual conversation, groping and finally raping over a period, despite the survivor reporting the doctor to the management. We shall be watching brief in the matter until conclusion, and also we shall be offering the psychosocial support to the family and our client. Ikiwa umekuwa na kesi kama hiki, ujitokeze. Unaweza kujitokeza, kuna police stations siku hizi wako na gender desk, na pia kuna civil society organization zote mahali huko. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Obila e kar dak ma Kibra e alwora mano ma Kianda Sarang'ombe ward ogeng'o ne dichuo moro ma hike nie diere ka itude kod nek mano mar min ode otieno ma piny orugodo nyoro. Anyuola mar miyono olero ni dichuono gi min ode osebedo ka gwandore kinde ka kinde. Jatend obila ma Kibra Patricia Yegon yango oyango wach mar nek makamano kolero ni achijno nyodhi ogoyo lipot mano ka obila ma ayany ni ben ni min ode otho. Kata kamano bang' obila dhi kode e ode ne giyudo ringre miyono ka ni kod adhola manyiso ni nyogoye. Bang'e achijno ma ong'ere kaka Sami nyomaki kendo sani ogeng'ne ka nonro dhi nyime. Mambo yetu hii drinking, walikuwa wakifanya hiyo mambo yao, nakuja wanakosana na bibi, kama alikuwa analemea huyu jamaa, na huyu jamaa jana ndio naye akajitahidi juu hii shingo imevunjika hapa. Wanagombana mwaka mzima, kila siku, wiki wezi isha bila kupigana. Sasa hiyo story hata siwezi elewa, labda alimgusa mahali pabaya, yeye mwenyewe labda alimgonga kichwa, hatuelewi hapo. Sasa mi jana nilisikia hiyo makelele, lakini si kutoka nje, niliona tu ni kawaida. Mi nikaendelea tu nikalala, juu sikuwa nasikia poa. Sasa kitu saa 7 ndio nasikia watu huku nje wanaongea, wanasema oh, sijui Supa amekufa, sijui nini, wanampeleka hosi. Kawuok ma motimore Kibra Nairobi, achije abich ma itudo kod nek mar jaked ne ratich oganda Richard Otieno mong'ere kaka Molo President ochwalo e doho ma Nakuru mondo mi oduok penjo kaluwore kod nek mar jagono. Geoffrey Mavado, John Ndegwa kaachiel kod Jorim Ongonga. Obila wacho ni gin achije madongo ma itudo kod nek makamano ka Clinton Simantu kod Peter Mwaniki itudo kod nek mar Richard kaluwore ni gin ema ne giting'o achijego mano kane gitero kama ne onege Richard. Ka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, doho ochiwo ndalo 21 mar timo nonro. E nyim jang'ad bura Kipkurui Kibelion, achije abich ma oting'o Geoffrey Ndung'u mong'ere gi nying mar Oledhi ni Mavado, John Ndegwa mong'ere ni Ndesh, Jorim Ngonga Surai, Clinton Simantu mong'ere ni Muiuri, kaachiel kod Peter Mwaniki ma bende ong'ere ni Pinches, ne ochopo e doho ma Nakuru bang' dhigi kod obila mag okwach kich ka itudogi kod nek mar Richard Otieno. Kaluwore kod okwach kich, tarik 8 dwe mar 11 higa mokalo, Geoffrey Mavado, Jorim Ngonga kaachiel kod John Ndegwa ne omonjo Richard, gino mane okelo meko margi kendo bang'e migi kum mar luwo kitgi e bedo thenge kod njore kaluwore kod chik. To kata kamano, e kinde nonro mar obila yango jonjore mane omonjo kendo nego Richard, achije adekgi kendo ne otudi aching' kod bedo machiegni gi kama ne onegie Richard, kendo nonro ne oyudi matudogi kod nek mar Richard ka obila wacho ni ma chiwo thuolo mar donjonegi kod nek mar rawerano. Okinde mag okwach kich ne okwayo ndalo 30 mar dhi nyime kod nonro margi, to kata kamano doho ne ochiwo ndalo 21 mar timo nonro kendo chiko obila mondo omed geng'o ne achijego duto e tesend obila ma Kaptembwa. Leave is hereby granted to the applicant to detain the respondents herein for a period of 21 days to enable the conclusion of the investigation. The primary station for the respondents' detention shall be at Kaptembwa Police Station, and leave is granted to the applicant to transfer the suspect to any other station as may be necessary, but this is limited to when need arises. Jang'ad bura Kipkurui Kibelion owacho ni burani ibiro winj kendo tarik 24 dweni e doho ma Nakuru. The matter shall be mentioned for further directions before this court on the 24th of February 2025. Richard Raymond Otieno ne onegi otieno mar ngeso tarik 18 dwe mar 1, ondamo machuok kende kowuok e tesend obila ma Elbagon. Ringre mar Richard ichano iki tarik 7 dweni. Cynthia Onyango, Ramogi TV. E kaunti ma Homa Bay, jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo koro wacho ni deko ma obila deko godo e kawo ondamo mar chik ne achije ma timo maundu mag nek en achiel kuom gigo mamedo nyayo timbe mag negruok masani omedore e gwenge ma pacho ka. Millie Odhiambo wacho kanyo ni obila kod bad migawo mar doho nyaka koro tim mapiyo mar neno ni achije mag nek oter e doho kendo oyalgi ma otwegi ka oyudgi kod ketho. Bende okwedo nek ma yor pala mane obedo e gwenge ma opogore opogore e kaunti ma Homa Bay e odira mokalo ma thothgi ne okel kaluwore gi gwandruok e weche mag hera. Masira omakowa. Suba South nonege ji 2. Suba North onege ji 2. Suba North onege nyako moro mawego. Kendo noneg ng'ato be ogongo tir ka. Ma gin jok mang'eyo kabisa. To kiyudo ni cases bilago ng'eny gi ni mar akia ni ji laro mon kia laro nyiri matindo nyithi skul. Mokwongo gimitimo gi nyathi skul akia. Nikech chik ok oyieni. To adwa mana ni mondo akwa jothurwa ni wan kaka oganda nokwang'iyo gi neko gi chwero remo. Kuma tinde wayude mayot mar chwero remo ni akia noa kanye. Akwayo jodongo gi jokanisa mondo walok e kitwa nikech kiyudo ni kanisa ema ng'ato donjo nege nyaka ng'ato e kanisa. Tiende ni onge gima sani waluoro. Kato gik ma be ji ndiko e social media miyo wa normalize gik maricho. Ng'ato wacho acha ni to ka ng'ato otugo koda tanego. Tikia ni ng'ato to tugo atugo ok owach adieri. Weuru kaw gik musomo e mbui nukaw ni gin gik madieri. Akwayo polis mondo okawe hatua motegno kuom jogo matimo maricho. Kamachielo ruodhi moko 5 ne ondhi kendo lalgo gi jonjore ma ichich ni gin e kweth njore mag Al-Shabaab e gwenge ma Elwak kendo chom kodgi alwora ma Lafi e kaunti ma Mandera ma oyangi gi jawach e lo obila Michael Mushiri ma oyango ni ruodhi 5 go pod imanyo gi obila mano mar ng'eyo ni dibed ni gin jonjore molal kodgi. Kamachielo nyakoromo gi jogo mabo yudo ni sigana no kendo bokelnegi achiel kachiel kar ka. Ka warango sigana moro man kae en ni migawo mar omenda olero ni gionge paro mano mar biro medo diyo jopiny kod juogo mar osuru. Magi noyangi kod jatend migawo mar omenda John Mbadi e kinde mano twak kod jopiny e boma ma Nairobi mano e bunge la wananchi mayudore Jeevanjee Gardens. Jopiny bende orako Mbadi kod jakom mar board mano mar duol machoko osuru pacho kae KRA Nderitu Mureithi ewi weche osuru kod tiyo achadha kod mwandu mag sirkal. Walter Nyambaga nigi mathoth. Bang' ng'anyo mane otudore pacho ka kod kweth mag rowere mag Gen Z mane kwedo paro mar chik mar omenda 2024 ne oliro it sirikal. Kaka yor keto japiny ewi koke, jatend migawo mar omenda John Mbadi oyiero mar lalore kod jopiny e kendo bago twak kodgi ewi chal mar uchumi to kod lero negi okenge ma sirikal osekawo mar fuong'o ngima. Remember last year we went through through in this country something we have never experienced before. We almost had a civil unrest in this country. Why? Because there was perception among Kenyans that they were not being listened to. That is why I have come here to engage with you early enough when the budgeting process is still at its very early stages, so that I can also hear from you a few things. Number one is what the Kenyans consider as priority in their lives. Mbaka mane obage kod bunge la wananchi Jeevanjee boma Nairobi, Mbadi mane obiro kod mor, e chal ka gima koro luya ne chako chot kuome, kaluwore kod penjo machwe ka pe mane lwar kuome. Eka japiny ne dwaro ng'eyo gima omiyo en John Mbadi to kod jatend migawo mar teko kod modhi Opiyo Wandayi ineno ka gima gin wele kor lwasi e kendo wuotho mana kod ndeke. Ka sirikal to olando duoko chien tiyo achadha kod pesa. We saw that your office had allocated some hundreds of millions for members of the cabinet to be flying around. And it was actually a scandal in the papers that you and the other expert, Opiyo Wandayi, are the flying experts. I have used chopper before on two occasions, three occasions to government functions. Number one, I have just talked to you about going to Tana River. I left Nairobi after meeting at the State House to go to Tana River and back. I don't know whether I would have made it using my car. The second one is when I went to Kakamega, there were issues with the expenditure of local funds. I had to go to see for myself, because we even stopped the bank account of Kakamega County on that. And from there, I went to another function of FLLoCA in Kisumu. So let me ask you, once I finish that and I want to go to my rural home, does the chopper drop me on the road? Bunge la wananchi manoko ningang kawuono en odiechienge kod piny owacho e kendo pedho ne Mbadi mondo olernegi chenro mar kongo kar jot mar jatend piny ma Nairobi ne omuonyo omenda maromo nade. How much took the State House renovation? Is it 10 million, 10 billion or 2 billion? Now wacha niwaulize hata nyinyi jameni. Yani mnataka hii State House ibaki tu hivi mpaka milele? What you people should call for is we be rational. We be rational. There will never be timing, bwana. Where there is no time, we will never have money. But let me tell you. So what you need to tell me, don't spend any more money on further renovations, isn't it? Juu hiyo nyumba ukiona sahi ni mzuri. Imekuwa renovated. Imechukua ile pesa imechukua. Duol mochung' ne choko osuru pacho ka KRA bende oliel kanyo kanyo wi kaka ojuogo jopiny. Kom mar board mar KRA Nderitu Mureithi ne oneno majobel e lwet jokanyo. Corruption, watu wameibia Kenya hadi Kenya hakuna kitu ya kuibiwa. Yeye ndio huwa na sign hizi pesa ziende zikaibiwa na wenye wanaiba kwa hizo maofisi. Anafanyanga nini ku make sure pesa zikienda hazitaenda kuibiwa? Kwa nini hujachukua hatua wowote ambaye amepatikana na hatua ya wizi? Tunaweka bidii kuongezea kutumia mitambo, kuongezea kuwa na uhusiano na wewe ukiwa customer wetu katika KRA. Kaluwore kod ng'anyo mane jopiny oketo kakwedo paro mar chik mar omenda 2024 2025, magi e okenge ma sirikal koro biro godo mar neno ni okaw pach japiny kendo ketie tim ma ok rakruok godo mana kochopo e od bura. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Jivanje, Nairobi. Waduogi sigana mokalo mane wakelo ni kanyo mag ruodhi abich mago mane ondhi kendo lal godo gi jonjore moko ma ichich ni gin kweth njore mag Al-Shabaab e gweng' ma Elwak kendo nochom kodgi alwora ma Lefi mano e kaunti ma Mandera ma oyangi kod jawach e lo obila Michael Mushiri ma oyango ni ruodhi abichgo pod imanyo gi obila mar ng'eyo kama dibed ni ne jonjorego olal kodgi. Okinyi mar saa ariyo, ruodhigo manoriko ni e nyamburko margi kawuok Wargadud kadhi Elwak kama ne jonjore ma ichich ne gin kweth njore mar Al-Shabaab nochungo nyamburko margi kido mar Ultra Wagon mana kilomita 23 ka oya Elwak kendo omayogi eka ne gigoyo ng'wech gi nyamburkono ka gichomo tong' piny Kenya gi Somalia. Jawach e lo obila Michael Mishiri olero ni nitiere apisa manosechako timo apedha to kaluwore gi lach mar alwora manotekgieno pok gedo ruodhigo kamenyo ma kamano pod dhi mbele. Hawa machiefs inaonekana kama kidogo wanafuatwa na multi-agency team ambayo imetoka pande ya Kenya, bado inafuatiliwa, lakini ni kweli machiefs ni watano ambao waliweza kutekwa nyara na hawa magaidi ambao wanaaminika kuwa ni kutoka pande wa watu ya Al-Shabaab. They got a vehicle that was carrying some chiefs, 5 of them, members of the National Government Administration, who were on their way to Elwak here for a meeting. And then they stopped the car. We are told that they forcibly took control of the car and managed to speed off with all the occupants. Ruodhigo gin kaka ruoth ma Wargadud location Hassan Kulmia kanyakla gi jalupne Indiari, ruoth ma Chachabole location moyangi gi nying mar Hachi, ruoth ma Wargadud East location moyangi kaka Adou, kod ruoth ma Kuramudo location moyangi kaka Abdo. Liekore ni ruodhigo nowinjo rom gi jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare jumani e alwora mar nyandwat mar ugwe mar piny Kenya kama igeno ni obiro limo kaunti ma Mandera, Garissa kod kaunti ma Wajir. Kamachielo koromo gi jwang' jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki onyiso jogo maketo sirkal tesre ni otim kamano e yo makare mano ma ok oluoyo miriambo ne sirkal. E twak gi jotelo mago mag gwenge mag Samburu, Kindiki wacho ni sirkal osegoyo okenge mathoth mago mag bero uchumi kendo jatend piny Kenya William Ruto owinjore mi thuolo mano mar chwalo tije kaluwore gi ajenda mag Kenya Kwanza motelo ne yiero mabiro. Naomba wakosoaji wa serikali, be fair, be fair, be fair because Rais Ruto hakusema hii mambo yote atafanya in a day or in a week. He has a 5-year term. So those questions will come at the right time. Lakini also we don't mind you reminding us what we said because you are helping us achieve our targets. Kwa sababu sasa once you achieve our targets, I wonder what these characters will say. Sababu saa hii wanasema, oh, hii haijaanza, hii haijakamilika, itakamilika. And then you will have no story. Uliona wengine wana complain the other day ati tumepea sugarcane farmers bonus. Yeah? But that's what we said, that sugarcane and sugarcane farming is going to be profitable. We waived the debts. We are now paying farmers every week. We are paying workers every month. And every Friday, mkulima wa miwa hapo anapata cheki yake. Kamachielo bang' jopuonjre mag mbalariany ma Nairobi bago ng'anyo nyaka e apise mago mag duol mochung' ne chiwo hola ne jopuonjre pacho kae mag HELB. Duolno oyango ni gisechako chiwo omenda ne jopuonjre ma ohewo 180,000 manyocha tiyo kod lai manyien mano mar yudo sir mar somo mane ochuogi kata mane ochungi kod doho. E kinde ma magi timore, jopuonjre mbalariany mar Technical University of Kenya oriwore kod jopuonjgi mago e ng'anyo mar sundo tend mbalariany no mondo mi ochop dwaro mar jopuonjgi. Gino mano miyo lor kar tiegruok no apoya. Kaka Judith Omondi lero, ng'anyogo orocho chenro mag penj manowinjo chakre mbalariany mar TUK. En koko kod gwandruok ma okel kod jopuonjre mag mbalariany ma Nairobi ma owuok oko mar sundo piny owacho mondo mi oket omenda mar sir mano HELB loan e bengi mekgi. Kawuono wawuok oko mondo wadhi menyana gi sirkandni otamre miyowa HELB. Kuom sani pesa wa nyithindo Nairobi ka they can ok ginyal chiemo, nyithindo Nairobi ka ok ginyal metho, nyithindo Nairobi ka ok ginyal somo. Pesa no wadhi omo Anniversary Towers, ka ok gimiyowa wadhi nindo kanyo, ka ok gimiyowa wadhi nindo kanyo, kawuono wadhi chiemo Anniversary Towers. Dwe achiel bang' yepo mag skunde, duol ma ochung' ne chiwo hola oserem chwalo omenda ne jopuonjre ma osebedo ka ywak nikech negogi e kuonde tiegruok. E twak marwa kod jokanyo mag duolni, gikoni ng'eto mar doho ema ne okelo ng'ikruok. Kata kamano gisechako chiwo omenda ne jopuonjre ma ohewo 180,000 manyicha tiyo kod lai manyien mar yudo sir mar somo mane ochung kod doho. Nyaka sani giyudo omenda e yor lai mane itiyo godo chon. But the reason for the delay was that there was a court case and the judge ruled and prohibited any action on the implementation of the new funding model. So what we have done over the last 2 weeks, we have tried to look at how else we can be able to pay, and we have decided to pay the students under the old funding model. Kamachielo e mbalariany ma Technical University of Kenya, chenro mag penj ne ochung' bang' jopuonjre riwore kod jopuonjgi e ng'anyo. Our staffs must be attended to in the next 24 hours. Congress power. Our lecturers have spent tireless hours teaching us, but exams have been postponed since last semester. We are saying lecturers won't administer those exams. Congress power. Jopuonjgi ne ochako ng'anyo jumbe ariyo ma okalo mar sundo tend mbalariany ni mondo mi ochulgi osachgi ma osebedo ka deko kuom dweche koro hola mag bengi e kind mamoko. We teach, we ensure learning takes place, but also we examine our students. Our exams are not externally sourced, so they cannot be externally examined. We will not relent until our issues of staff welfare are addressed and sufficiently so. Riwruok mar jopuonj mbalariany Owasu ka otelnegi kod jagoro margi maduong' Constantine Wasonga Okwayo piny owacho mondo mi ochak chulo jopuonj mbalariany kigin kaka ichulo jotije mag piny owacho mamoko. Let the government take charge of the payroll of public university staff fully. You started last Thursday to replace council. I want to urge the government in the same spirit also change the University Council of Technical University of Kenya. Immediately. Mbalariany ma Tuk koro odonjo e lai mar mbalariany mamoko kaka Moi ma osebedo kod midhiero mar somo kuom higni buora. Juma ma okalo ne olok bod mar mbalariany ma Moi kod geno ni lokruok biro bedo. Judith Omondi, Ramogi TV. Gi ripot mar Judith ne makelo e giko mar weche manyien. Aweyo lwet Joyce Oduor. Kokelo nono mag gazet nyinga Cleophas Oluoch gi somo kanyo kwar mokio nyaka Isango oriti masani. Win Nambogi on patapata.com. Yes! The more you refer, the more you earn huge bonuses and cash prizes. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Citizen Duka, the home of discount. Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bayi. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Mata mayweyo gonya asebiro Koso dibedie kwero ema naketho kona Asebiro los kodawa Baba neno matek Mondo mi iyud wenda mar kaka skiza tune mari, idiyo star 812 star 784 hash. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen saa adek otieno mana e Ramogi TV. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus' baptism site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Be iikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wacha thum gir moro. Okay. Nwach en gir rabi. Ngoma Wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Oyawore nyakwara Mugia Jwang' kendo machiegni e nonro mar gazet okinyi ma kawuono matayi nyinga Joyce Oduor. Antiere kae kod jafwambo wadwa Jowi Raymond mar mondo mi walidhni gazet okinyi ma kawuono. Gazet momori e kind Daily Nation kod The Standard ibiro dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Oyawore Jowi, ichiewo nade okinyi ma kawuono? Oyawore nya Joyce, achiewo maber. Nyakwara Mugia Jwang' kamoro amora ma intiere. Ambe aneno ka piny ok rach. Giko dira ni ne an e gwengego ma Nyakach. Watimo chenro mar paw tuke mashinani. Janyakacho wachona orni mos. Jaduong' moro kar osebedo ka ng'iga ahinya. Iluonge ni Michael Okore. Wacho ni kachopo tamosi. Aneno kawuono weche mag oboke atemo lidho sama wan kodi cha. Ang'eyo aneno kawuono weche mag somo mabet odwa ng'iyo ahinya. Lokruok midwa chano tim duol mar TSC, ng'anyo mar jopuonjre, weche mag HELB, kaachiel koda bende lokruok motim e mbalariany mar Moi. Gin weche mang'eny to mag somo mag abduction bende be nitiere mag siasa bende. Aya, kata kamano mokwongo arwako mos mano mar jaduong' Michael. Michael Okore. Oh, Michael Okore. Ageno yes. Noneno okinyi ma kawuono akawo mos kowuok e gwengego mago mag Nyakach. Adwa nochak kod gazet mano mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Mana kaka wasewacho, gazet okinyi ma kawuono miyo pek weche mopogore, kata kamano ok gipogore ahinya. Kaluwore ni nitiere wach moro achiel kae maneno ka gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard omake en wechego mago mag ruodhi kata chiefs abich mane ondhi odiochieng' manyoro e kaunti ma Mandera kama koro ichich ni kweth jonjore mag Al-Shabaab ema nondhiyo gi odiochieng' manyoro. Kendo wach ma kamano aneno ka Daily Nation bende omiyo pek kae, how Shabab abducted 5 chiefs in Mandera. Wach ma kamano gimiyo pek e it gazet mar 3. To wang'eyo ni mae otelo ne limbe ma jatend piny Kenya William Ruto winjo chaki e gwengego mag North Eastern kochakore odiochieng' ma kawuono. Wabobedo ka wang'iyo mano. Weche mamoko ma gimiyo pek bende okinyi ma kawuono mana kisewacho weche motudore kod somo. Ondike kae ni inside Ruto's policy U-turn. Kaluwore kod lokruoge kata dok chien e chike machon ma jatend piny osebedo katimo. Kwatiyo kod ranyisi wang'e ni ne nitiere new funding model manobi godo e pacho kae. Odiochieng' manyoro nwaneno ka jopuonjre mag mbalariany owuok oko ka ging'anyo. Mano emomiyo koro sirikal mar William Ruto wacho ni koro dog e HELB. Kopogore kod mano aneno weche mag SHA kaachiel kod weche mag eCitizen. Mago duto bende wabobedo ka walidho okinyi ma kawuono. Kata kamano Jowi, adwa nachak kod wach mantiere it gazet mar 3, mano mar gazetni mar Daily Nation. Mano kotudore kod chiefs kata ruodhi 3 mane ondhi odiochieng' manyoro e gwengego kata e county mano ma Mandera. Ondike kae ni how Mandera chiefs were abducted by suspected Al-Shabaab gunmen. Wang'eyo ni ruodhi 5 go ne gintiere wuoth ka koro ne gitemo keto piny chenro mopogore opogore mano motelo ne rwako jatend piny mano e county ma Mandera odiochieng' ma kawuono. Jowi. Ing'eyo kata obedo ni wasebedo gi wechego mag Koso bedo kod arita kwe makare, mano ma internal kata ma iye, mana ahinya to wechego mag ndhicho, wechego mag nek mag jogo modak kendgi, homicide, kaachiel koda matindo tindo ma be waneno ka timore, nek ma oyaye. Mago gin koso bedo kod arita kwe. Ndalo moko ne waneno kinde moko kaendi Kisumu ka rawere matindo tindo ne hangaisha ji kabisa. Mago mana matimore pacho kaendi. Mak mana gimomako wang' ahinya kaendi Joyce en ni ker ochano dhi timo limbe mare e gwenge mag North Eastern to monj ma kamaendi otimore nikech ing'eyo chain mar administration ruodhi e wang' sirikal E kor kochopo gwenge e kor piny. gwenge tiyudo ka samoro maendi e gima ne gitemo timo mondo mi ne giket lai makare motelo ne limbe mar ker. Joyce, gima bende omako wang' ahinya ni sama ker dwa dhi timo limbe mare e gweng' moro amora, iyudo ka ikuongo ioro ga jotend arita kwe mopogore opogore, obed DCI, obed NIS, obed jolweny, obed polise, motelo ne limbe no. Ok ang'eyo ni ote mane mane jo Al-Shabaab temo oro ne ker. Nikech iyudo ka mondo mi ker dhi limbe, nitie samoro jo arita kwe moseor motelo. To ka gidhi ma gimako ruodhi, nikech ineno ka seche ma gimako ruodhi, to magi jok mosebedo ka tiyo e alwora ma kono. Magi joma ging'eyo. Magi joma osebedo ka chiwo ripot kotenore gi weche mag arita kwe mopogore opogore. Mondo mi ne ndhi ruodhi mohingo 5. Kendo to make it worse ni motelo ne limbe mar ker. An gima temo penjora awuon ni to ote mane ma gitemo oro. Be wan gi arita kwe makare koso gitemo nyiso ker ni kata kamano endo to nitiere fuok e wechego mag arita kwe. To ang'o madhi timore e kinde ma ker nitiere kata tok mosewuok? Ang'o gini ma koro kineno kondhi ruodhi to gigo mane ker osechano wacho nyaka koro topic ne change nikech ma koro en gima is a national matter. Iyudo ka samoro mondo mi ker ne dhi wuoyo weche mopogore mag dongruok dhi chune ni koro maendi wach abduction mar chife ni be nyaka koro kete agenda mare. Matiende ni o alter nyaka plan mar ker. Apani nyaka gi sani gima ker nyaka tim mokwongo en ni weche mag arita kwe nikech ibedo kata ka kinde mane gitero ruo polise e piny mar Haiti. Ji notemo golo ng'ur kanyisogi ni to be useketo arita kwe moromo e gwenge ma bende arita kwe ongore. To ne giduoko ni yes, arita kwe ber kendo waseketo. To wang'eyo ni wach ma kamano notimore okinyi manyoro kar Yes. saa 2:30. Mano mar okinyi manyoro ka bende nyaka sani koro mana kaka isewacho ni wach ma kamano nomako jogo mochung' ne arita kod bwoka. Kendo kaluwore kod moko kuom joneno mane oloso kod mane wacho ni Mandera County Criminal Investigations Boss mano Pius Gitau. Sani koro giwacho ni moko kuom joneno kaka giwacho ni nitiere kaka ne onyisgi mar mondo mi gichung'i. Tok mano to ne gineno ka nitiere kweth mag chuo moko kata mag jonjorego Jonjore moko. kawuok e bungu kanyo kama ne gibiro nyaka kuma gari ma gari mano mar chifego kata ruodhigo ne nitiere. Giwacho kanyo ni ne gikwano jonjore madirom 40 ma koro Duto. ne duto mane nitiere kanyo ne gitweyo ruodhigo gi tol kapok ne gidhi mar mondo mi koro liekore ni e kinde ma koro ne giwuok kanyo ne gichomo yo Somalia, lakini koro pod ok ong'ere en gino ma koro pod itimo nonro. Mano en kaluwore kod jatelo mochung' ne timo nonro mane county ma Mandera ni tok kane ruodhigo osendhi to gari ma kamano nowuok e pacho kae ka koro chomo yo Somalia kocha. To inyalo paro Joyce mae bende biro mana thuolo machuok nyocha kotimo sigana no kaachiel kuom jolweny mane bende ne omonji kata mane omaki gi jolweny mag Al-Shabaab. Nyocha familia margi nosetimo nyaka chenro mar kopo mare kane giweno tho. To gikone bang'e to chako duogo golo kwayo mondo mi rese. Kendo kaendi bende kasomo tayudo ka tok ka jonjore gi osemako ruodhigi to kendo chako chik kodgi e piny mar Somalia. Ka koro jalweny achiel cha mane bende nyaka sani piny Kenya pok odhi mo intervene mondo mi duoge. Sani koro chako mak ruodhi 5. Iparo ni maendi oketo luoro machal nade e kind jogo ma bende samoro koro dwaro kata bedo ruodhi e gwenge ma kono endo. Aparo ni nyaka gie sani gima koro sirkal onego tim. Onego bed ni wechego mag arita kwe ma gwengego ma bende arita kwe ok ber ahinya. Gi involve no neno ka ndalo moko ne gichako incorporate joma iluongo ni police reserve ma gin jok ma e gwenge ma kono endo mondo mi okony obila. Tiyudo ka samoro police reserve gi ok oduogo migi gigo ma gidwaro ma koro gin ema giduogo gilokore gichiwo intel ne jonjore mag Al-Shabaab. Apani nyaka sani gima sirikal onego tim ka ker pok ochopo kuno modhi e limbe, giket okenge mowinjore mondo mi giduog jogi kata gichiw ne familia margi ler gi piny Kenya duto nikech magi ma sani koro jo Kenya duto luwo. Mondo Wang'e ginyis ni kuma gintie. Jatend piny William Ruto igeno ni biro bedo ka chopo Mandera mano odiochieng' ma kawuono mano e limbe mare mar ndalo 5 ma koro chano timo E e gwenge gwengego ma kono mag endo. North Eastern. Bang' mano wang'e ni obobedo kodhi e counties mamoko ma bende yudore e gwengego mag North Eastern. To Jowi, kapod wantiere wechego motudore kod ndicho piny kanyo, akia kwa nyalo yudo piny kanyo mano mana kotudore kod wechego mag ndicho. Bende nitiere sigana mar miyo moro ma bende koro liekore ni kata ne ondhiye. Nyaka sani koro ndike kae ni Kenyan truck driver recounts 150 day ordeal in captivity. To king'iye kae mano miyo ma jahigni 45 oyang nyinge kaka Florence Wanza Munyao. Kendo mane picha moketne kanyo e kinde ma koro gazetni mar Daily Nation nodhi timo ne kata nodhi dayo dhoge matin mar mondo mi oyang ane sigana gino manotime. Liengore ni miyo ma kamae ma en achiel kuom derepe mar riembo tractors mago madhi long distance. Liekore kae ni nondhiye kod kweth mano iwacho kanyo ni wanyalo wacho ni gin mag jolweny nikech aneno kondike kae ni military group Yeah, aneno mano mar Democratic Republic of Congo. Aneno ka giluonge kanyo endo kweth ma jolweny a piny piny mano FDLR ma nyaka sani bende ema nya lweny e gwengego mag DRC Congo. Lweny ma bende osebedo ka kelo chochni mokadho kendo tungo pinje ahinya, to piny mar South Africa nosewuoye, piny mar Rwanda wuoye, Uganda bende wuoye. Miyo ni ogolo sigande kanyo endo ndalo 150. Wacho ni owuok e dho To bing'e ni ndalo 150 nochakore karang'o? Ne ondhiye August. tarik 27 dwe mar 8 higa mokalo. Higa mokalo. Matiende ni en dweche mathoth nikech kwa kwano dwe mar 8, 9, 10. Almost dweche 5. 11, dwe mar 12, wan e Januari orumo. Dwe oting'o ndalo 30, kipoge gi ndalo 150, mano dweche madhi 5 duto kapod en mana e lwet jogo ma to ing'e ni anyalo wacho ni samoro ojahawi ahinya nikech iyudo ka gima ne gidwaro ne gi demand kanyo endo $10,000. Mano pesa ma kigo gi mar Kenya kanyo to en mana dhi mana milion kia na 3 kuchocho. Owacho kanyo ni ne ondhiye gi kweth jolweny ma piny piny mano mar FDLR, mano kweth ma bende osebedo ka go lwenje mag piny piny e piny mar DRC Congo kono. Kata kamano owacho ni bang'e kata sand manomiye ne gigoye, ne gigweye, ne giywaye ka gimiye sand mopogore opogore ka gigo simu demanding $10,000 mondo mi ne or eka weye thuolo. Maendi e kinde ma bende magi timore, iwacho ni jolweny gi ne obedo ka okawogi kendo oro ote mondo mi or omenda ma kamaendi. Apani nyaka gie sani gima anyalo wacho ni miyo ni ne nigi mana bahati nikech kineno nek ma sani dhi nyime e lwet jolweny kata jolweny ma piny piny e piny DRC Congo. Ok aneno ka lwet sirikal ma Kenya ne ni e reso miyo ni ahinya nikech dine bed ni sirikal orese dine aneno ka ochiwo kaka sirikal nochopo ma orese. Kata kamano wacho wacho ni notony kowuotho kilomita madirom 20 duto kowuok kuma ne ondhiye. Ok ochiwo ler ahinya kaka nowuok e lwet jogi mondo mi samoro be kony joma ondhi ng'eyo kaka samoro inyalo wuok. Ok samoro ok onyisowa kata ka nooro pesani kata ka ne jogi obiro nikech piny DRC Congo nitiere kweth jolweny mopogore opogore. King'iyo FDLR nitiere M23 Rebels. Koro aneno ka wacho ka ni maendi obiro kotenore koda lweny ma bende M23 Rebels osebedo ka nyaya ahinya. Koro apani ka sani bende kipok idonjo e lwet jonjoregi to gidhi adhiya ka giparo ni in jakocha kata in jakon. Nikech kaluwore kod sigana ma koro miyo ni mano Miss Munyao ne oyango nikech owacho kae ni osebedo koriembo kuom higni 20 to osebedo koriembo trucks kata loche madongo dongo kama bang'e hapa en olwara ma oyudo tich mano ma koro notimo mar mondo mi ogol kata mwandu e pacho kae kotere Kotere pinje maoko. Nyaka sani owacho kae ni ne otero petrol kowuok Eldoret mar mondo mi oter nyaka Kiwanja Township mayudore DRC kama kwethgo mago mag FDLR ne omonjo truck mare. Iwacho ni nodong' mana kilomita 20 to chopo kuma nodhiye. Ne giwacho ni ne ogoye, ne gigoye kod wanyalo wacho ni bunde mane gintiere godo kaluwore ni ne gilieko ni nyalo bedo ni ne otero petrol ne kweth mar seche moko jolweny moko mag 23 mok giwinjre godo. Kanye kuma noketo miyono kama tek. Kata kamano wanyalo wacho ni en hawi maber ahinya. Odiochieng' manyoro noriwore kod familia mare kaachiel kod nyithinde nikech wacho kanyo ni en bende ne en miyo mane noweyo nyithinde. Kendo ang'e ni familia mare seche moko nitiere kod midhiero ka kuom ndalo 150 ukia kama seche moko minu, nyaminu, kata min odu nitie. Ing'e ni gima bende medo keto ngima jogo mawuok e pinje maoko e andaki mokadho kinde ma kendo lweny koro dhi mbele e piny Congo nikech iyudo ka nitiere kweth mar M23 nitiere FDLR tiyudo ka piny DRC Congo giseyo piny Rwanda kuom oro jogi moko e piny Rwanda. To iyudo ka koro sani jopiny Congo ka giyudi to samoro gikuongo gipenji kuma iaye, samoro ginyalo ataki ka giwe ni ja Rwanda, samoro ginyalo ataki ka giwe ni in japiny moro ma bende koro iyud gi kweth moro. Koro iyudo ka nyaka sani piny Congo mondo mi idonje, iyudo ka otek nikech koyudi tiwe ni support ng'ama chielo. Ng'ama chielo be koyudi to we ni support ng'ama chielo, samoro bende giseyi ni japiny mamoro ma bende obiro rocho kwe e pinygi. Aya, adwa ni waket tenge weche ma kamago, wadhi it gazet mar ang'wen, mano mar gazet ni mar Daily Nation. Mano bende en wach mane gazet ni mar Daily Nation omenyo okinyi ma kawuono. Varsity funding U-turn, latest Ruto policy. Tok ka doho mano higa mokalo kadhi rumo ne ochungo chenro mar chwalo omenda e new funding, e bwo new funding model. Nyaka sani koro wang'eyo ni sirikal mar William Ruto osebedo ka kale midhiero mopogore opogore. Ahinya kochakore kod new funding model mano odiochieng' manyoro wacho kae ni ne omiyo jopuonjre mathoth nowuok oko ka koro ging'anyo kendo ne ok buore Nairobi kae ma odiochieng' manyoro ne waneno ng'anyo ma kamago ahinya ahinya mano mag jopuonjre manowuok oko ka ng'anyo. Iwacho kae ni nyaka sani nyalo bedo ni ng'anyo ma kamano dino olandore ahinya nyaka e mbalariany moko. Kata kamano sirikal mano mar William Ruto koro okawo okang' mar chwalo omenda ne jopuonjre mayudore e mbalariany kokalo e funding model machon mano mar HELB. Kendo nyaka sani koro liekore ni omenda madirom bilion adek nukta abiriyo Abiriyo. osegol mar mondo mi omi jopuonjre mago manitiere hikgi mokwongo kaachiel kod mar ariyo mapok noyudo omenda mano mar upkeep ma koro nomiyo odiochieng' manyoro giwuok oko ka ging'anyo. Magi nyiso nang'o? Sirikal mar William Ruto chenro margi manyien kose fail to koro chuno mar mondo mi gidog e machielo machon cha. Kose seche moko chenro ka iketo e tim to seche moko ok kete e tim e yo makare, irikni kode. Emomiyo koro waneno ka fallbacks ma kamagi timore. U-turn ni ema ne waluongo gi dholuo ni about turn chon cha. Ing'eyo penjo mokwongo apenjora Joyce en niya, wa adapt system manyien mar somo, wa adapt system manyien mar thieth, wa adapt systems mopogore opogore nyaka mago mag financial bill ne waloso manyien. Penjo mara mokwongo Joyce ni sama ne wa adapt system manyien mar somo, machon cha nok oti koso nok ober? Ka wachak wa adapt manyien ok rach. Penjo mara machielo machak apenjora ni sama ne adapt manyien, omenda ne nitie koso omenda onge? Duoko mara kuom omenda nyisa ni omenda nitie nikech sani ka koro loke aloka ni to gise release 3.7 billion. Matiende ni omenda nitiere to system ema marach. Gima ne tend sirikand Ruto ni otimo ma samoro nyaka wayiere ni ne ok ber en loko systems mane tiyo, oloke aucha to oloke mapiyo piyo nikech iyudo ka system mar thieth en gima ne lach, policies ge kaachiel koda paperwork ne en gima duong' ma ok nyal loki odiochieng' achiel. Iyudo ka en oloke within one week ne watimo kodi nonro mar oboke ka. Week achiel to osemi ji deadline to en gima oseloki to en piyo piyo to osechak okel patches kia ni university students bende ichulo kia ni batches kia ni gang'o gik ma kamago. Nyaka gie sani gima ne ji winjo maber kata system mane ji winjo chon kata ndalo mane jaod bura ma Embakasi East pod ni e school gima ne gijagoga koko pile pile ne en HELB. Miyudo kata ka dayo moti e gweng' kucho nong'e gima HELB en. HELB nong'eyo ni HELB en niya ioro ne nyithindo pesa ma ginyalo konyore godo e tijgi achiel ariyo adek. Koro kane students owuok oko kago koko ni HELB to kata dayo nong'e nang'o HELB en niya jathi university kwayo pesa ne monego oorne gi sirikal e yor loan kata yor hola. Ma en system mane yes ne en gima ne run education system e university to nowinjore ne ji te. To koro ma koduogo loke to duogo wach ni kia ni o ka kidhier ahinya tiketi e batch 5 to kinini to iketi e batch 4 to kamaendi to iyudo pesa. Koro gini ne ok winjre ne ji. Apani nyaka gie sani sirikal mar Ruto mana kaka iwache kaendi. Anyalo seye kuom rikni e loko system aucha kapok ne gitimo a lot of consultative meetings gi stakeholders, experts gi jolony e weche mag somo. Ka gidok e maendi to omenda ok oor Joyce, ma nyithindo oyudo omenda gi. And I prefer ni gi stick to model ni kapod giloso policies manyalo konyo mondo mi kata chieng' moro koro ka giduogo gitimo transition kata lokruok to giloko mos mos. Iwacho ni chako loke gi ka Ma chak teste kotiyo mondi koka ichak incorporate moro mos mos ma gitim overhaul. To nyaka gie sani to apani ber nikech koro ka gisewacho ni gidok e machon cha to machon cha ne wa understand kaka ne tiyo. We gikuong gior omenda ni ne students mondi kata ne comrades moyud share gi mondi. Ka comrades o confirm ni gino giyudo kendo gionge ng'ur to apani ginyalo adopt mano kapod warito mondo gidhi mos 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 nikech change to nyaka chieng' moro walok kaka watimo gik moko to gitime kidam kidam mamiyo ji thuolo mar gamo muya, ywayo keto somo ma giwinji tie gigo ma gidwa ni giloki. Haya, kopogore kod mano bende aneno komule wechego mag SHA. Kae bende kaluwore ni nyaka sani kaluwore ni SHA ok osebedo ka tiyo makare. Nitiere nyaka ute thieth mamoko ma koro tiyo kod manual processing mar mondo mi eka koro giyud omenda maggi. Ka koro moko kuomgi bende iwacho kae ni osedok kata e tiyo kod NHIF kaluwore kod yore koso dhi makare. Ahinya ahinya to e okumba manyien mar thieth mano mar SHA ma wang'eyo ni nochak ti godo ayanga mano dwe mar 10 higa mokalo. Mago duto nyaka Ramogi Ajwang' inyalo somo e it gazet mar 4. To kapod wantiere wechego mag somo Jowi, adwa ni wadhi it gazet mar 6, mano mar gazet ni mar Daily Nation. Duol mandiko jopuonj e tich e pacho kae TSC, nyaka sani koro ondike kae ni TSC transfers senior officers in shake up. Mano kaluwore kod lokruoge ma koro gintiere godo. Nyaka sani koro ondik kae ni duola ma ochung' ne ndiko jopuonj e tich e pacho kae mano TSC. TSC. Nyaka sani koro gisechako mano timo transfer. Mano mar senior field officers e gwenge mopogore opogore e pacho kae. To wang'eyo ni magi duto otelo ne yiero jata tije margi manyien. Magi bobedo ka gitimo e dwe mar 7 mano ma higani. Magi biro ka otenore koda bende lokruok miwacho ni koro jatend duolo nogo mar ndiko jopuonj e tich mano CEO margi maduong' Nancy Macharia koro chano mar dhi retire mare mano kochopo dweno mano mar 6 dwe mar 5 tarik 30. Apani maniendi nineno kata lokruok manotimore e duol mar polise pacho kaendi. Kidwa tim lokruok mondo mi yud CEO maduong', ineno kichako itero ng'ani ka, to ng'ani itero ka, ng'ani itero ka, ng'ani itero ka, according to their rank gi lemo margi mag telo. To apani maendi maduong' en mana temo iko ng'ano ma bende biro kawo kar Nancy Macharia mosetelo ne duolo nogo mar ndiko jopuonj e tich. Atemo ng'iyo kaendi jogo ma bende owil kuonde mopogore opogore, Nakuru County Director Josephat Kariuki, aneno kanyo endo Francis Saina Keter, aneno kanyo endo Miriam Jebet Kosgei ma bende osebedo ka en jalup County Director mano mar Trans Nzoia. Aneno kanyo bende momi lemo en Mark Muma. Atemo ng'iyo jogo ma samoro bende wuok korwa koni ma inyalo bed ni liek. Aneno kanyo Muma kanyo endo, aneno kanyo Mikai Regina Opondo ma bende osebedo County Director mano ma Nandi, en be obedo transferred mana e same capacity no. Aneno kanyo endo Salome Ombisi, jomopogore opogore. Koro warito neno moko kuom achievement ma Nancy Macharia ose achieve nyaka nochak bedo e duolni. Alafu bende wadhi neno ng'ama bende idhi mi madhi kawo kare gi lokruoge motemo mochano kelo, nikech iyudo ka duol ma ochung' ne ndiko jopuonj e tich ywak osebedo. Iyudo ka ng'ato samoro osebedo japuonj kuom higni malach, to iyudo ni mondo mi oyudi samoro bende kiwacho tiwacho ni wadhi ndiko joma osebedo gi lony e hike machal kama kama. Koro pod bende ler onge e duol mandiko jopuonj e tich kaka indiko gi e tich, nikech samoro iyudo ka bende ka gilando to gilando ndiko jopuonj kata 10,000 to joma apply kende gin To thoth. 60,000. Wang'eyo ni thuolo mar Nancy Macharia e tich biro bedo ka rumo tarik 30 dwe mar 6 mano ma higani tok tiyo kuom terms 2 mano terms 2 ma oting'o higni 5 ka osebedo jata tije maduong' mano mar duol mandiko jopuonj e tich e pacho kae, kendo thuolo mare ibo land ayanga mar mondo mi koro ochiw thuolo ne ng'ato ang'ata manyalo gombo pong'o lemo ma kamano kaka jata tije maduong' mar TSC or kwayo margi, kama bang'e ema koro seche moko ibo bed ka idayo dhogi mondo one ni ng'ama koro nyalo tero ne TSC ka ochopo kata ka dhi mbele mano tok tarik 30 dwe mar 6 mano ma higani. Kapod wantiere wechego mag somo, iwacho ni weche mag somo ema kawuono timo newa e gazet. Bathe kanyo, kwanyalo mana dhi bathe kanyo it gazet mar 7 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Mbalariany mano mar Technical University of Kenya ondike kae ni koro lore ayanga took closed indefinitely after employee strike. To kineno gik giting'o gima chalo msalaba kanyo, koro gindike ni RIP took problems. Gindiko kanyo moko kuom midhiero magikale kaka jotije mago mag mbalariany mano mar Technical University of Kenya. Gin bende odiochieng' manyoro ne giwuok oko ka ging'anyo kaluwore kod ywak mopogore opogore ma bende jotije mag mbalariany kata lecturers osebedo ka kale. Kaachiel kuomgi wacho kae ni mbalariany mago mag piny owacho nyaka sani koro gino ma gintiere godo maduong' en rem bedo kod omenda mosebed kichwalo negi. Gino miwacho kae ni serious funding shortfalls ema osebedo midhiero kata tuo matuoyo mbalariany mago mag piny owacho ma pacho kae jo. Giywago wach mar omenda ma bende oseng'iko mokadho tije mag mbalariany mopogore opogore. Aneno ka gigolo chik kaendi mondo mi jopuonjre ne we utegi kata dare e kuonde somo kochakore nyoro gi latest kawuono ma en tich ariyo. Gigo ma bende giywago aneno kata ka watimo sigana no kaendi, gigo ma giywago en ni kata jogo matiyo e mbalariany giwacho ni kata gimbe kaka gikonyre onge nikech omenda michulo gi tin to donjo bende ok odonji e sama owinjore. Koro gikone gionge omenda kata odoko ni gisebedo ka gitiyo e mbalariany kamano. Bak mano gima wacho ni maendi kotimore kaka otimore ni to already oseng'iko chenro mag somo. E kinde ma bende jopuonjre ywago HELB kocha to jotije mag mbalariany bende ywago chudo mag gi. To bende ji mang'eny bende kichak idok kata e secondary gi primary kucho JSS bende ywak. Kichak iduogo kae bende wachak wayudo TSC bende ni kae transfer margi kata kamano TSC bende ywak nitiere wach mar ndiko jopuonj e tich. Koro en aena sekta mar somo ni te kanyakla. Ka ok jo mbalariany ywagi jotich to jopuonjre ywak. Jopuonjre kok ywagi to jotich ywak. Koro en aena gima osiko alternate kama to gikone en ni ong'iko nikech sani koro ka jopuonjre odhi dala to mondo mi gichak gi resume idhi yudo kichak imiyogi notice kata after gimoro 1 kata 2 weeks matiende ni thuolo mar somo kuom wigego duto osekethore. To kalenda mar somo to ing'e ni en odhi adhiya mbele kaka nochike cha onge chieng' moro mibiro lose ni mbalariany mar tuk ne nie ng'anyo. Aparo ni nyaka gie sani gima sirikal onego otim mana kaka ne wawacho e wechego mag somo ka ginyalo dok e model machon mane tiyo cha to gidogi kuom thuolo machuok ni mondo mi weche somo okuong omak ng'wech mondi eka gichak wilo gigo mos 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 mos. To bende nyaka sani koro leko ni nitiere omenda mano maderom bilion 4.1 mano omenda ma Technical University of Kenya nitiere godo mar duol kata gowi ma intiere godo mar Kenya Revenue Authority mano kaluwore kod jagoro mar UASU mano Constantine Wesonga. To kopogore kod mano bathe kanyo bende koro aneno ka mano acting VC mano mar mbalariany mar Moi mano Kiplagat Kotut nyaka sani koro wanyalo wacho ni ojiwo kata oketo geno kuom jopuonjre masomo e mbalariany ma Moi ka koro wacho kanyo nobotieko mago weche mag missing marks mosebedo mathoth ahinya e mbalariany ma Moi. Ka bende awacho ni mano e achiel kuom wich bara ma jopuonjre masomo Moi kono osebedo godo kinde ka kinde. To en adiera kaluwore ni an bende nantiere Moi kono. Okawo kar mano VC ma koro noter e yweyo ma Chuna mano Kosgei kaachiel kod jodito mamoko e mane mbalariany ma Moi kaluwore kod midhiero ma koni kod kocha mosebedo ka okwako mbalariany na ahinya mago kotudore kod wechego mag omenda kaachiel kod telo ma ok ni kare e mbalariany ma Moi. Wageno ni obobedo ka koro duoko nyadhi mano mar mbalariany mar Moi kaka nosingo ne jopuonjre ma nitiere mbalariany ma Moi e kinde mane oloso kodgi odiochieng' manyoro. Adwa ni wadhi mane watieka kata wang'i weche mamoko ma podi nitiere e gazet ka. Adwa ni wadhi it gazet mano mar 10 mano mar gazet ma Daily Nation. It gazet mar 10 mar gazet ma Daily Nation odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda e pacho kae John Mbadi ne obedo kod jopiny mar mondo mi otem ane lero ne gi moko kuom obedo gi twak kodgi. Ondiki kae ni Mbadi from Ruto's fierce critic to right hand man. Nyaka sani en ema koro ochung'ne motegno kata o defend motegno mise mago mag sirikal mar Kenya Kwanza. To wang'e ni motelo ne mano e kinde ma koro podi ne en jaod bura mogwel ne nitiere kaka nokwedo sirikal. Kata kamano ka entiere sirikal nyaka koro ipak mana ruadhi ma koro entiere iye ni. Ing'eyo Joyce, an ng'at achiel mosebedo ka dok ne Mbadi. Mano to mana openly nikech kata in sani kapenji ni Joyce, Mbadi osetimo ang'o marach? Ing'e ni ok inyal. Idhi wacho ni sirikand Ruto ni kwadhi adhiya direct gima Mbadi osetimo marach. Mokwongo nyaka wayiere nikech openj ka niya, kawuono ng'e ni U-turn ng'eny e gini ahinya. About turn wa gi dholuo cha. Wach kanyo ni varsity funding U-turn latest. E stocha sigand Mbadi ni bende kiyudo tiyudo kokwongo gol chung' mare motelo kane pod en ang'owa en jaod bura mogwel kapod en e kweth mar ODM pod ne wan ayanga ni wan e kweth makwedo gik manowacho. Apani nyaka gie sani gimomiyo Mbadi ogo U-turn kata ogo about turn gi dholuo en niya, nokwedo gigo mane richo e sirikal. Alafu onyise ni okay, Joyce, in iwuoyo iwacho ni kamera ni rach, ang'o rach, ang'o rach. Bas okawo to ogolo ti to luongi to nyisi ni koro kaw kamera to ni koro ilose. Ing'e ni sama isebet e kamera to ok idhi go koni ya stand ni rach, kia ni ang'o, iris, kia ni ang'o, nini, in ma koro itimo ang'owa, in ema ilose. To sama ilose, gima Mbadi notimo mondo mi nodhi e bunge la wananchi, en ne koro dhi keto, apani gima Mbadi be timo ni o bridge gap. Nikech chon adiera kane wan gi jotend migawo mar weche omenda, jatend migawo mane mane ineno mane dhi makawo microphone ma bed gi ji Jeevanjee Gardens ma wuo gi ji. Dong' ne waneno gi mana sama ne idhi som budget ka giting'o bag mar emblem cha to geche oluoro kama to security to parliament building kacha en security. Apani gima Mbadi temo timo maber kaendi, otemo konyowa mondo mi o break ne jopiny down nikech weche omenda gi ji ok winj gi ahinya. Terms gi are a bit complicated. To koro kodhi kacha to temo explain nikech ang'e ni kuonde moko be notiyo gi Kiswahili, Dholuo, English mondo mi japiny ma kacha nikech kae mopuoro te wuoke ga. Kae ma jolepo te nitiere, Omosh wanawa gini ni kaendi, Gaucho gini ni kaendi, ji ni ka mang'eny. Koro kodhi kama bunge la wananchi nitiere, joma are sober, joma understand policies gi politics of the day. To kowuok ka with the right information, to yot mondo mi gidhi gigo mbaka oko, gichak gi disseminate information ni. Makata kolokore, nikech ing'e ni oral information to bedo distorted from one person to the other. Kata kolokore, to olokore mana gi atamalo matin, lakini adiera will remain to be the truth. Koro apani hata apuoyo Mbadi kuom dhi ir jopiny hie hie mondo gigo mbaka, gipor wach, o explain negi gima timore ma samoro ok wawinji in terms of government policies. Kata kamano bende, nyaka wayiere yie ni sani Mbadi nie sirikal. To ok ni en e sirikal ni en ni wadonjo, en e sirikal ni en bo miye lemo. Koro nyaka oprove nonyalo loko, to nyaka omiyo the confidence. Mano e gima otemo timo kaendi. Haya. Nyakwara Mugejwang' matut inyalo somo e it gazet mar 10 to wan bende odiochieng' manyoro ne waminyo nigo mano e weche manyien. Adwa ni wadhi ane machinglo moro mako wang'a mane it gazet mar 17 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Machinglo ma kamano ok wanyalo mana ng'iye mar mondo mi nyakwara Mugejwang' bende onyiswa ni en to cartoon ma jagoro ogoro e gazet kae okinyi ma kawuono kata odiochieng' ma kawuono onyalo interpret e yo machalo nade. Konyalo mana yudo machinglo ma kamano mar mondo mi wang'i ane ni to en ang'o matimore mana kaka wasewacho ni en about turn mosebedo ka timore ahinya nyaka e sirikal mar Kenya Kwanza. Jowi kineno nitiere ng'at moro kanyo chalo ng'ama gedo to picha kata sura mogor kanyo bende wanyalo pong'o gi wiwa ni en ng'ato. Ndik gimoro kacha ni urgent renovations. Gari moro taneno ka en gik moting'o chalo ka gik mapukore. Moseture. Renovation gi dholuo en temo kongo. Koro ikongo kata iloso manyien kuonde mosebedo ka nigi ng'ikruok e State House kaendi. To iyudo ka sama ne ichako mondo mi los machielo mondo mi losi to gari kendo osechopo gi gimoko kendo matuo kendo mohinyore. Iwacho ni sama nitemo ger renovation mondo mi urgent renovation gigo monego lok mapiyo piyo kata monego kong mapiyo piyo. Kopo ni kochako ng'iyo oko to gari modonjo ochako donjo mana gi sha to sha ni ne giwe noselosi mosechako tich. Kare sha ema koka dwaro kongo ni chuth. Kichako ing'iyo piny kanyo HELB. HELB be kare dwaro kongo. Gima machinglo temo wacho ni sama sirikal emo ni gero moro mane giwe ni gisechungo ka. Kare ema koka nigi ng'ikruok ni chuth. Gin ma koro onego bed ni gin ema ichako iloso ichako gi momondo kata mohingo mamoko gi. Weche mag somo gi wechego mag thieth. Yes. Aya, nyakwara Mugejwang' in bende inyalo ng'iyo ane machinglo ma kamano tipong' gi wiyi no inyalo interpret e yo machalo nade. Jo aneno ka welo osechopo okinyi ma kawuono. Ne wawacho ni gazet mar The Standard bende okinyi ma kawuono weche ma gimiyo pek otudore mana kod ruodhi kata chiefs abich mane odhi odiochieng' manyoro mano e gwengego mag North Eastern kata e county mano ma Mandera. Inyalo somo nyakwara Mugejwang' e gazet mar The Standard. Wachni mogik Jowi ka watieko nonro mar gazet. Mita nitiere wach moro mane omako wang'i e gazet mok wamulo okinyi ma kawuono. Aneno ka gima watemo mulo gi te kata kamano machinglo moro aneno e The Standard kanyo endo. Kata kamano weche mwamulo mag somo mag abduction mag ang'o watemo lidho negi koro japiny odhi ong'i ang'iya oboke momoro wang'e ma mondo mi wachna mogik Joyce ing'e ni wan waa Nyakach kocha to korwa koni ne nitiere nyien moro iluongo ni Ochuka joma ne otemo loko loch e kinde ma bende piny ne tek gi Moi Wuod Odongo. Aneno ng'ato kanyo ni Ken Akuro. Ken Akuro ing'e ni en owadgi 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 Ochuka e gwenge. Wan be ne wakwaya kwaya gibedo ka ginyisa ni sama koro wan e broad based ni ema wan be koro wawuoye gi sirikal mondo Ochuka duognwa dala wan be kaka jo Nyakach. Mondo obed gino gisiko bedo ka giparo mapile pile kaka jonyakach. Sama wan e broad base ma weche pod inyalo losni, jokoguta bende kwayo ni mondo wang'e wach Ochuka. Ezekiel Ochuka, mago jok mane nini. Ken Akuro sik parona gino pile ka pile. Kata kamano, we japiny odhi okaw oboke ma en owuon ema ohero, weche mit kaendi anyalo singo negi. Erokamano ahinya Jowi Raymond kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi bi walidhne Nyakwa Ramogi Ajwang' gazet. Nyakwa Ramogi Ajwang' gi kanyo ema wachopo godo e giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e to nyawadwa Sharon Ong'awo biro bedo ka tayi e twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Share your unique referral link. Get Mbogi yako kusign up na place bet na ukamate huge bonuses and cash prizes on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Mabrathe, chekini story fulani la penjuzi mtaani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom ineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Citizen Duka, the home of discount. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duka and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Duka, the home of discounts. Twe kuom seche auchiel, gima dwa ni par. Wadenyno kik tem wuok e wang'e. Nikech ka unugole kapok seche auchiel oromo, rach, ok bochak neno kendo. Ineno? Otamba ni mer ne losoga godo kweche. Adwaro ni wan ka watieko kweche to mondo ikaw otamba ni imi Devika. Koro en ang'o momiyo en ode rwako law mar mamawa? Daher mondo jaode ma rwak lawno. Gima seher kale sani, ma wach malit. Wach malit ahinya. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt. Dial star 811 star 404 hash to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus? Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afwenyo ni en jaod nyaminwa matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in iwuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo mana ni mondo otemgi gi pek mar gik ma gisekaloe. In owuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chemoni mula tibo neno gima an abiro timoni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Machiegni nyaka Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyaka Ramogi Ajwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakura Magajong Friday sukuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyakorom Gajwang' kamoro amora mintiere, dakika osekadho 18 tok saa 1 mar okinyi. Mana ka pile chieng' tich ariyo, chakre sani nyaka rom kanyo saa 3 mar okinyi, wadhi bedo gi twak kotenore kod chal mar piny Kenya. Wang'i anena ka weche ringo e pacho kae. To Nyakorom Gajwang' okinyi ma kawuono antiere gi yawuot Luo ariyo ma bende obiro bedo kanono godo wach kaluwore gi kaka piny Kenya osebedo ka ringo. Weche matimore e gwenge magwa ma Kaluo, weche matimore e piny ngima kanyakla kod piny Kenya ka, duto te wabiro bedo kwamulo e kind thuolo mago mag saa 1:40 modong'. Koka ketho saa, anyisa na welo mabende antiere godo. Samoro sineno posta mabende wakeyo e mbui magwa. Antiere ka gi Tom Nduku, janon siasa. Tom Nduku ang'e ni bedo rwako ogudu mathoth. Okinyi ma kawuono ochopo ka kaka janon siasa. Nduku, inyalo mana moso jopiny. Ya moso nyoka nyanam sauru. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Kopogore gi Nduku Nyakorom Gajwang', bende antiere ka gi David Matinde, jalony e weche mag dongruok. Matinde, machiegni. Amoso nyikwa Ramogi duto nosawre uru. Erokamano ahinya. Nyakorom Gajwang' mana kana asenyisi ni weche osebedo katimore. Wachak anena gi weche matimore e gwenge mago ma Kaluo nikech TV to en mar onagi donge. Weche matimore e gwenge mago ma Homa Bay ka bende odira mokalo Nyakorom Gajwang'. Waneno nek e yor pala ma bende obedo e gwenge mopogore opogore mano e county mano ma Homa Bay. Wahinyo na ka jaod bura mano ma Suba North Millie Odhiambo noloso kaluwore kod weche maket kod mage. Opogore nek madirom 4. Neneno kanyo nek e kanisa mano ma kanisa ma Adwen ma Ebeneza e kar chung' od bura mano ma Suba South kama na nitiere elder ma bende nochuo elder wadgi gi Masira pala. omakowa. Suba South nonege ji 2. Suba North onege ji 2. Suba North onege nyako moro mawego. Kendo noneg ng'ato be ogongo tir ka. Ma gin jok mang'eyo kabisa. To kiyudo ni cases bilago ng'eny gi ni mar akia ni ji laro mon kia laro nyiri matindo nyithi skul. Mokwongo gimitimo gi nyathi skul akia nikech chik ok oyieni. To adwa mana ni mondo akwa jothurwa ni wan kaka oganda nok wang'iyo gi neko gi chwero remo. Kuma tinde wayude mayot mar chwero remo ni akia noa kanye. Akwayo jodongo gi jokanisa mondo walok e kitwa nikech kiyudo ni kanisa ema ng'ato donjo nege nyaka ng'ato e kanisa. Tiende ni onge gima sani waluoro. Kato gik ma be ji ndiko e social media miyo wa normalize gik maricho. Ng'ato wacho acha ni to ka ng'ato otugo koda tanego. Tikia ni ng'ato to tugo atugo ok owach adieri. Weuru kawo gik musomo e mbui nukaw ni gin gik madieri. Akwayo polis mondo okawe hatua motegno kuom jogo matimo maricho. Nyakoro mwajua mago gin moko kuom nek ma bende pod imedo se okang' mamalo. Winjo kanyo nek e gwenge mago mag Suba North kanyakla kod Suba South duto te mantiere e kaunti ma Homa Bay. Kaparo ni moko kuom nek makamago. Nanyisi kanyo ni kanisa ma Adwen mano ma Ebeneza nwaneno ka jakwath nochuo wadgi gi pala. Kopogore gi mano, bende nitiere familia mano mar japuonjre mong'ere kaka Sheria Wino ma jahigni 20 ma bende nantiere hike mokwongo e kar tiegruok ma Mawego ma bende nochuo gi pala gi jaherane Nyakwar Mgajwang'. To jaherane no bende en mana japuonjre ma Mawego bang' ka ne gisebedo kod gwenyruok e kindgi. Nek machielo ma bende nwaneno e gweng' mano mong'ere kaka Ogongo e kar chung' od bura ma Suba North bang' japuonjre ma Asumbi TTC nochuo gi pala ma onego rawera moro ni ma bende ne gilaro godo nyako ma ja klas 12. Piny omer, piny otwe loso. Achak kodi Tom Nduku, nikech cases ma kamagi bende idwaro mar mondo mi ing'e ni buche ma kamagi motenore kod nek bende samoro dhi ga mos. Koro wachak gi kanyo. Well, ing'e ni matimore gi en ni piny ema osekawo kuonde marach. Joma dongo sani ok waplani ka sirikal. Namba 2, nyithindo madongo sani okoso ng'eyo kaka onego gidonge. Koro inwang'o ka mrima mang'eny nikech kama colleges go tibiro nwang'o ni nitie gik moko ma ng'ama tin nyalo timo to gin gik ma ok onego chop e wang' janyuol. Nikech anyalo paro ni kata at my age kane wadongo ne nitie gik ma jonyuolwa nong'e ni watimo but ne wa make sure ni ok ochopo negi. And that's why wachopo kama wachopeni. Joma sani inyalo nwang'o ka nyathi matin ng'isi ni odwa dhi out to okawo gino very normal to ok ong'eyo ni mowuoyo ni to odwa gi kanye. Namba 2, en yo ma wakawo go gik moko e kor gweng'. Nikech kiwinjo ni ng'ato odhi skul to kendo kaendi en ema odet ng'ama chielo tibiro nwang'o ni ng'acha nyaka bed ni spend kuome. Minyalo nwang'o ka wan jonyuol itero nyathi skul, nyathini dwa nolos wiye, nyathini dwa norwak nanga, to in ok imiye. Koro nitie ng'ama miye. Ng'ama miye ni be conditions mage moketo. Iwinja? To ihera yawuoyi lore. Seche moko in emikonye to an to an gi dhoga mamit. Ema no end up with those things. Wabeduru jonyuol ma responsible. Ka nyathini school, nyaka make sure ni nyathino is comfortable. Iwinja? Kaka nyithindo mineno ma koro inwang'o nochuore pale school go. You will find mano en character man kanyo. Jonyuol kawo nyithindo to teri school. Nyathini dwa nodhi omiel, nyathini dwa nokad wiye, nyathini dwa norwak nanga, to in kaka janyuol ok ibed gi nyathini bi ng'ise state maru ma entie. Seche moko nyathini odhi gi bursary mana mar sirikal. Ma en ma gini chiemo nokony go dala but ok imake nyathini bo understand ni kata mani ipuonje bochopo kama odhi e college no ne nipuonje e yo ma kama kama kama. Ma koro seyo dhi ne ng'a? Seyo dhi ni jonyuol mokwongo. Eka nodhi ni nyathi. Nikech idwaro ni sama isedhi i college, ibe nyaka i develop maturity. To janyuol ema nyaka coach nyathi. Bong'ise nitie kama kisogike gi nyathi nyaka koro ibed gi nyithindi piny. And jo nyithindo be nyaka ng'e nitie kama inyalo chope ma koro ok inyal reveal even what you are doing carelessly. Iwinja chon wane watero mana nyako ma idwa dhi kawo bade. Ema inyalo tero ir jonyuol. Modong' ne wabaya abaya to girumo kanyo. Janyuol nyalo winjo kata kes moro to in to mano gima ikia. You understand? And there was discipline on how people were operating. Koro nyithindo masani to en ojahigni 11 16 to en mosekelo boyfriend e ot. No baba ing'e ni ma en osiepna. You know those kind of things wa accept gi nikech wawe ni piny ochange. To piny ok ochange. Jodongo machon ka ne riek moloyowa. Kirango death kaka mag kanisa gi. E kanisa kaendi tawacho nitie joma ing'e nitie ng'ama oluongi gi ng'ama ok oluongi. Nitie jalemo gi ng'ama Nyasaye oluongo. Kanisa to dwa bedo kama rach. Nikech ok en kanisa no kende. Sani kata kidhi kata na pate mang'eny obed ma jokopere ACK ema pok awinjo those cases. An anyisi ka ng'ama otimo nonro. Ibo nwang'o ni mine mani dala kucha ema giloko jogi. And these things are becoming careless everywhere. Nitie gi koluongi adier bibedo japadri ing'ama janyuol jo kanisa go duto. Your behavior must change. Iwinja an adongo ka wan ne pate ma wasungu ka ne ok wang'eyo kata ni madho kong'o. To masani to nya donjo kata e bar to olo ala kong'o to ituomo kodgi kanyo. Iwinja. To chon mano ne onge. In ACK I don't hear that. But Catholic, the Universal Church, enitie. Iwinja. These are things ma kata kane gitimo wane wakia kaka joma ne nyirombe mane gilemoni. You understand? There is something ma nyaka itim at your level ma nyama tin ok nyal ng'eyo. So these are the things mineno ka in par ni Sharon kata in sani ema padri oluongi ni dwa neni e ot. You will go nikech en padri. In ibelieve mano ja Nyasaye ng'ama lich ahinya. You understand? There are very instincts matin kabisa minyalo tamori to give in. So jogi ma nyaka behave. Iwinjo? Jogi ma nyaka behave. Nikech e adier mani ng'ama lemo ma padri ni. Ting'eni bende wabiro bedo kata mana kwang'iyo nikech ei nek gi duto te nyakorom Gajwang' gin gwandruok kotenre kod weche mag hera. That is what I'm saying. Onego ng'e ni hera how do you practice it? Especially nyithindo gi be neno ka joma dongo timo gigi ginegore. They take life very simple. Iwinja? The other thing en deterrence. Kaka cases bedo investigated. An aseneno kata case ma ng'ato ogoyo nyathi ng'ato bonego. To police monego tim gini ema dhi loko gino manslaughter. Mano wadhi bedo kwamulo nikech bende en achiel kuom seyo ma bende wacho ni koro obila bende deko kawo ndamo mar chik ne achije ma kamagi. Wadhi donje mano. Kok mano matinde ka rwakie twak. Koth osechako gowa kanye nikech magi gin buche mane ok wawinj ahinya e gwenge ma kaluo. Niwinjo ni ng'ato ochwo nyawadgi gi pala, ng'ato onego nyaka nyawadgi e kanisa. Gin gik mawendo ma bende koro timore e gwenge ma kaluo. Kadonje wach ni kaluwore kod lony ma kawuono, wawinjo ka gigi ng'eny. Piny bende kama ochope kawuono, dhano osebet mang'eny, population osedhi malo. Kamoro, sembe ipimo gi nyamin, kamoro ndalo cha dhano ne tin, to lony mag mbui be ne onge. Mane nyalo oro wechegi e seche mowinjore mondo wang'egi. Nikech anya paro an kadongo, pod an e primary school higni 40 mokalo. Anya paro ka ng'ato no oroko tong' e kor wadgi mana ne wach dhako. Matiende ni gigo kare ne timre. To piny bende ne nok. To kawuono kadok e mag nyithindwa gi, nitie kama koth osegowago. Waonge kod duol mwakete nyithindwa gi piny, kendo wago kodgi mbaka, mwanyisogi weche mag hera ka gia e okang' machielo nikech gin dhano ikgi bende bet. Janyuol oseluoro go mbaka kod nyathine mondo onyise ni kama intie no an bende ne antie to ma e gima onego watim. Mar ariyo, society kawacho kaka kanisa gi community te nitie okang' ma wiwa owil go ni nyithindo gi sama giwuok e school, especially ka giwuok e high school, kacha ing'e ni gin kama confined, controlled, irito gi nikech atero nyathina school Japuonj aketo nyathi e lweta anyiso ni nyathini ok uwuog e skul ka nyaka ubed kode nyaka chieng' mabiro kawe. Nyathini is very confined. Kobiro dala to an kode. Kodhi e level ma okalo high school odhi e college odhi e university nyathini pok wakete piny koro nitie gap between high school and university and or colleges sama odonjo e college nitie gap ma waweyo kaka community kata kaka kanisa ok waketo nyithindogi piny mwaikogi mwanyisogi ni koro idhi chako bet kendi maonge ng'ama biro luwi polis mabiro luwi kaka japuonj onge janyuol onge in koro ichako dak kaka ng'ama duong' to ok wa prepare gi ni chako dak kaka ng'ama duong' ni en nang'o koro kaka kanisa kaka community kaka society wadog chien waik nyithindogi ni kapok wa release gi to the world be wa prepare gi kaka kanisa wanyalo loso program mag kijende gi wanyalo luongogi kata ni high school leavers mondo oikgi ni koro idhi chako bet kendi tidhi yudo jok machal kama mopogore kodi to kamae kaka onego ibedi koro kanyo nitie gap kaka manyo timore kanisa muma wacho ni jachien jamriambo to ok wa condemn ni nitie kanisa moro maber molo wadgi nikech kanisgi nigi te dhano ema nitie to dhano jachien bende nitie moloye gi weche machal kamagi koro king'iyo gik manotimore ok anyal seyo jadolo to ok anyal seyo ng'amonegi nitie gimomiyo Iseyo jachien. ok abi seyo jachien nikech samoro be wariambo ne jachien to jachien bende nitie dhano en a social being dhano ok nyal bet maonge nyawadgi anyisi ni magadieri ni kata janeko madichuo kaw gi dhako maber mogik e piny ka to ketgi e island ji ariyo jogi biro socialize mabiro nyuolo kata nyathi to macha ni janeko nikech dhano en social being mabedo attracted to the opposite side gima wiwa owil abiro dok e muma en gima iluongo ni self control mar roho mar nyasaye ng'ama donjo e kanisa mar roho mar nyasaye nitie gimoro ni self control gigi to timre ibiro bedo attracted being a human being pastor cha kata father cha ok en malaika en dhano gi hormones gi senses ge ma function 100%. Koro gik ma kamago we are bound to see them. Wabiro nenogi. To koro in kaka in, what self control, what measures miketo ni a ka to koro awene mpaka. Ma to koro an gi luor mar kanisa, to ma to koro an gi luor ne an awuon, kata ma to koro an gi luor nikech Nyasaye mochweya kik akal boundary ni. Koro mago nitie. Nyithindwa bende nitie gimoro ni peer pressure sama gidhi e college ni. Aula mag mbese. Owadwa osewacho kaka nyathini dwa nosuk wiye kaka wadgi cha suko. Odwa norwak law mobiro e fashion manyien to an kaka janyuol ok anyal aonge gi uwezo no. Ema ti ne dhir nyithindwa gi mondo oyud osiepe mabiro miyogi provide gi gigi to in returns onge gima nono onge ohala manono. Ng'acha be dwaro ni ohande ni oloke oyude ohala by giving nyathina basic needs ma an ok anyal afford ni I expose nyathini to gik ma ok onego donje. To kosedonje ma kaka mar nyathi ma wego ni nolitna sana nikech wayudo ni be nyo pek kendo. Ja dweche 4 ne en gi ich. Koro nitie scenarios mantie kae. Aidha kijana ni ne ruka mimba nochikore kata scenario ng'eny kanyo. Gimomiyo ne gini nyaka chop e level ni nikech ka gisebet together for these 4 months ma koro gi expect kata gima kama dhi timore, it is very sad. Moro notimore mo university Eldoret ndalo moko. To apani en to case ne nosedhi through ma kijana cha nosetwe. To gigo medo timore to kaka jonyuol we have to get in, kanisa we have to get in and put programs. Ing'e ni kanisa koro osebedo gimoro ma waloke ohala. To wiwa wil ni nitie programs monego waket e nyithindogi. And most of them are getting out of church. Nyithindwa matindo gi, ogi, most of them, awach ni kichako kode e Sunday school, you have 100%. By the time ma nyathini donjo e college, idong' gi 10% to proceed e kanisa. Koro nyithindo gi dhi kanye? Where do we lose them? Kaka kanisa. Mano e penjo maduong'. To kata mana penjo ma kamano nyakwar Mgejwang', ok opogore ka mana gwenge ma Kaluo, aseneno ka nek bende osebedo kata mana katimore e gwenge mamoko. Chal ka gima en gino mamedre. Naneno ka seyo ma bende jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo na seyo godo, wacho ni nitie kaka obila osebedo ka deko e kawo ndamo mar chik ne achije matimo maunda, ahinya ahinya to mago mag nek. Nduku ang'e ni in jalno ma bende osebedo ka timo nonro. Wach ma kamano diwach ang'o? Ing'eyo cases kaka itimo e Kenya kata richo nikech cases mang'eny itiyo go pesa and police ok en police ma dwaro konyo piny. Mano emomiyo ineno ka sani police gin jowasigu nikech police en ng'ama dwa noyal case kaka pesa wacho, ok oyal case kaka adiera nitie. Iwinja? Ne wawe ni kwakelo prosecution, koro prosecution wabro konyo. Antie cases mang'eny masoduoko back to the Director of Public Prosecution nikech they are ok gibedo investigated makare. Tinwang'o kang'o en ni gini sani ema wagolo wandiko jo university, especially in the criminal investigation department. Tem ma watime very poor. Makna polise mane wan go chon ka are much better. In fact, akirango prosecution mane ndalo mane police gin prosecutors, ne gin better than prosecutors masani. To magi e joma wawacho nodhi nyaka e college mosomo chik. Ngeche ni gima dhano lack e pinyni en good virtue mar gero pinygi. Iwinjo, Sharon? Gima kethonwa en virtue mar gero piny. To jomomiyo gini lose bende en parliament. Parliament nokawo akawa ich wang' mane nwago i struggle borwaki law to girango ka gikiwa these things. Iwinja? Ka en kaka koro ineno wa nyithindo wa nyithi skul gi. Chon ang'o miyo ne wan luoro ne nitie ni rodhowa japuonj kidhi romogo kata onge gimitimo to in imanyo mana yo mibare ming'i rom kode nikech ikia noparo ang'o e wiye kata osoneni kamoro. You understand? And it was normal with us. Jopuonj go sani ema wahero mogik because they made us. What did Kenya do? Kenya no sani kowacho ni kichwado nyathi ng'ato jela. Japuonj be wacho ni kare wapuonjni ga duokni dala. Iwinja? Wadok e namba 2 ni nyathi ok onego som mang'eny. Nyathini koromo sa 9 odhi dala. Japuonj be wacho ni okay, mano ema udwaro. Sa 9 no dala. Iwinja? Wan nipuonjowa nyaka gi UTs mane mondo sa 11 okinyi. Odhi kodi class. En odwa neno ni kalo penj. That was his job. To mane police machon. Mane chief machon. Chief machon ne ok nyal dhi kata koyawo nobudho. To kiny ok owinjo wach to nyaka odwari to manya winjo gik ma nyotimore gi. Why? To everybody was a prefect mar nyathi. Mane inyalo nwang'o nyathi kokoso tirodhi. Is not your relative. To rodhi to onge gimi action mikawne. Sani goye nyathi ng'ato To dong' nochungi kaluwore kaka okang' ji nakawo chike lwetgi. No. Ji nirodho manegi. Iwinjo ka jatelo ni wacho gimiluongo ni circumstance. Iwinja? Kik wakaw circumstance to wamed wakethgo gima wakethgo society. Case by case must be monitored. Iwinja? En kaka sani ineno wach abduction odonjo mang'eny ni. You understand? There must be a solution. Ok onyal bedo gima gokinyi to ji ochung'nu abduction. Abduction. Nyaka bedie solution idwaro. To solution idwaro nang'o? Now we are in a problem. Imanyo no okay. Circumstances mane gigi obiro go gin mage. To ere kama wagikie kodgi. Omiyo gima Milly wacho no, gin e parliamentarians. Gikuong ging'e ni nyathi condition mane monego mi nyathi. Iwinja? Chon kata gik mineno ma Thura ni wacho. Ne kwatieko form 4 to nitie ng'ama notieko form 4 mbeleni ma bende ni e gweng' kanyo. Udhi ga bayo. To kin kok idhi ga bayo to mama ni ema luonge. Bayo ga or gi ng'ane. Kech nitie gik modwa ni koro ilan nikech jogi joma dongo biro nyisi. Kata ka en dwaro jahera moro jogi biro nyisi how it is done. There was discipline mane ji transit go. Ok en kama sani. So gima timore en niya, society ema loso ga piny. Leaders ema loso piny. Ng'ato kik wuondi, leaders ema loso Ma koro piny. jotend oserem e chwalo En ema olos piny to ng'e ni an adongo nang'o. Why are this crisis coming up? Ang'o miyo thoe ng'eny? Ang'o miyo abduction gi ng'eny? En ema oduogo obed piny go jowadgi to wacho ni okay, how do we move from where we are gi kama wadhiye? Gik moko ibedo aga test case. Mana kineno owadwa wacho ni issues gi church bende sani ok inyal ng'eyo. En to jomage matindo wawaro mabedo padri. We have never gone back to this. Iwinja? Nitie sani ing'e ni i padri ka be nitie osara. So seche moko idhi nikech idwaro tich. There is no job. Koro in idhi tich. Ok ichiwori ni Nyasaye, ok in nyarombo mar Nyasaye madwa puonjo ji. Iwinja? Theology gi ikalo akala nikech idwaro tich. Nikech tinde ichamo osara e gigi. So the best thing is wakwong wa redefine society. To wapenjre nang'o miyo society machon was better in character than masani. To sani mwasomo, sani wan gi technology ma kare onego wa behave. Wan ing'e sani ema onego wakony Kenya more than destroy ye. Nikech sani wan gi technology ma gima waongo go en gima iluongo ni self discipline and respect. Ok waluorre wawegi, ok waluoro gik mwatimo, ok waluoro gik momiwa. So we are in a mix of confusion. Iwinja? Emomiyo an inwang' kata ka nyathi owadu yanyi kor gweng'. Chon ne ng'ato ok nyal yanyo wuon gi. Ne ok inyal kabisa. Sani nyathi owadu nyalo yanyi. Nikech adier osomo, titi ti donjo go mtoka. To en to en e dala kanyo. Ni idwa kete gi siling 500 ni ng'ane bi aori. That one was not there. Ne tich ne inyalo nwang' tich tiwacho ni ah, tijni to miuru od ng'ane. That is the way Luos nodongo. Mano sani waongo go. Gigi biro nikech en miti, gigi biro nikech weaknesses mag society. Nyathi kane odhi college, en nyathi anyuola gi. Nyathino wani kabiro holiday obi onena. Iwinja? Nyathino wani kane be nyathi jadhi school. Fees ooro. Ok iore ga nokonyi, nokonyo piny nikech ka gweng' ji osome problem tin. It can be solved in a ji reason differently. Gweng' ma ji ok osome ayanje ng'eny, ji gore, ji tong'ore. See, solution ne nitie ka joma chon ne en go. Sani waongo that. Wuoro moro donjonwa kama is not very okay. Gich lit. Gich lit. And mano emomiyo ineno kata na awachonu ga pile pile kae. Count. Sani kidhi dala, ibiro nwang'o ka nitie jo C plus mang'eny kabisa jo ginene jo C kaidho. Opportunity onge. Why? Ng'ato nene en go opportunity en ema en e office michiwe bursary. To omi nyithigi to en en capable of chulo fees. Nyathi moro ni ka to ok nyal chulo fees to en ok nyal miye. Komiye to imiye 2,000. Let us change our ways on how we want to deal with society. To wawe rango oganda moro. Wan warang ni ka joluo. Iwinja, ang'o miyo chon joluo machon ema ne tiyo offices mag government. And for a long time without tribalism, wan ema jowa mang'eny ne tiyo in this government. To wan ema ne warieyo civil servants. Ji orang nu where did we get into problems? Koro wadok chien wang'i kama koth nochako gowago. Yes. Mana kamano. Matinde kapok wadhi e thor wach machielo, samoro nitiere gi wach madimedi ahinya nyaka luwore kod nek majimbore. To ok ojimbore mana e gwenge ma Kaluo kende, kata mana e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Anya nuoyo mana gima wadwa wacho, selfishness. Wasebedo jo wuoro kendo jo miguondo moherore kigin. Sani kawuono, kaka ne wawachono, nyathini mar community. Kendo anyalo paro ndalo cha, nyathi kano kalo penj dhi e college kata university, ne en burden, ne en misigo mar jogweng' te. Kendo igone nyathini arambe ni ma nyathiwa odhi somo mondo obi olok gweng'wa, obi olok pinywa. Ok obi olok oda, ok obi okonya, nyathine mar ji te. To kawuono ni, kata iyudo nyathi wadu kamadho nyasore kethore kacha, ikalo akala. Nikech ok en mari, ok ikaw mizigo no mondo obed chunyi. Nyiego ma wasedonjo e chunywa gi miguondo cha, wiwa wil ni nyathini en marwa wate. Koro ni ka wadok kono to wabiro konyore. Mar nekni to aparo ni mana kaka parliamentarians onego gikaw gini ma serious. Ma kata office chief kacha onego bed expanded mwabed nyaka gi joocho michulo gi sirikal mabiro wuoyo ing'e ang'eya ni a chief tabiro tene ma to chief ok en jaocho, ok en a professional counselor manyalo bet e kor gweng' ma handle marital cases te. Koro ofis no wa propose waket ng'ato mabi ka in gi weche mag hera mathagi kata gi min odi inyalo tero to iketou piny. Kanisa bende onego kaw active role. Kik wabed abeda ni kanisa wadhi wawer wachikore to wadok. Gik mamiyo kanisa biro dongo en mana ka udi odongo. Ka udi odhi maber eka kanisa be biro dhi maber. Koro kaka pate onego wakaw gino ma serious ni kanisa ute jo nyirombe mabiro kama wantie gi odongo maber. Mar machielo adwa wacho ni weche dolo kik wakaw kaka tich. Wasekawe kaka tich mondo wayud msara, mondo wayud rombe, mondo wayud chiemo ma jo nyirombe kelo. Koro wiwa wil ni en onego bed kaka call ma wakale processes te. Kawuono ni an gadieri ni kes manotimore ni an gadieri ni jogi pok odhi kata e theological school. Matiende ni kanisa ong'iyo ni ng'ani osegik higni 30 wakete en oseromo bedo elder to process mane manoketego mochopo okange mane manoket ni ma nyaka ikal kaka kanisa ok ochuno ni nyaka idhi e theological schools to nitie gik moko ma nyaka iketi kapok iketo ng'ato telo ei kanisa. E kanisni mag Pentecostal Evangelical may gipogore gi mainstream kaka Anglican, Catholic to nitie processes ma nyaka waket in place ni ng'ani kapok ogik e level ni ok wanyal kete e telo machal kama. Jahigni 30 en nyathi matin koro kiluonge ni elder to anto onego aluonge ni youth nyaka ing'e ni difference. Muma wacho ni ka natin natimo gik moko ka ng'ama koro ng'ama notimo gini onya wacho ni an pod atin pok agik e kiwango monego abed elder manyalo advice nyithindo moko gi. Emomiyo pod ineno kotimo gajruok. To ineno ka koro okang' ma kamano kelo kata mana iwacho ni chilo, kelo kata mana chilo e nying kanisa. Kendo kanyo nyaka tim e misango mondo cleanse go kanisano nyaka timre nikech chilo osedonjo to chilo ni ochakore kuomwa. Self control cha orumo kuomwa luor. Ing'e ni chi owadu ni luonga luonga ni semeji to imiye luor ma ing'eyo ni ka to ok wanyal kalo ma chi omera kata ma chi ng'ane ma ok anyal kalo to luorno osewuok e chunywa. Machielo wati copy paste walokore wan waka ka gimoko ma wacho ni ma America. America osebet over 200 years wan 150 years. Ose grow a process ma sama gichopo ni koro ok chwad nyithindo ni ja Kenya pok ochopo ni kik chwad nyathi. Kawuono kochwad nyathi okelo report. An asebet japuonj. Japuonj cases kata ka gini ne pok ogol nyathi ni ng'wenyo mana matin kama. Janyuol kiny ne bi ni imulo nyathina nade ma nyathina. Next time koro kata nyathi cha donjo e bugo iwacho ni a case ma mama cha kiny ne bigo ok adwa donjo e sidano. Koro gigo onego wadog back wa review kata the punishment kum be ok en punishment en mana kum mi correct go nyathi correction measures mantie e skundewa nyaka wa review wawach ni a nyathini kogik e level ni waluong janyuol kata kaka skul kapok waluongo janyuol wakaw hatua ni. Community wanyalo timo nang'o to magi gik ma inyalo bedo adopted mana at chiefs level kata ka en chiefs act to wa enlarge office chief waketo professional counselors waketo educationist office chief kanyo mano be wabro create job to wabro konyo our community. Ma wang'eyo sa ni kacha cha abro yudo educationist office chief kacha abro yudo counselor mo deal gi weche marital cases gi office chief kacha abro yudo advisors gi te to koro gimoro amora wawene chief chief ema ok luw to investigation be very key nikech sani a practical case yandi winjo case ma pod dhi mbele ma former governor Mike Sonko nokawo nyathi moro mane wuon gi onegi. Ma is a case ma very sad ni nyathi onagi ema nonego ng'ani. To ma is a case ma min nyathini osetene ni nyathini rach. Nyathini timo kama kama. To min nyathi ema protect nyathi. Ni in kela kela gigo, kela kela ka. Ma nyathini end up oneko. And kitimo investigation tiyudo ni oneko for the second time nyathi onagi. Ma gigi ok ne yudre e ute mag onagi. Ang'o ma timowa kawuono? Wa copy paste gik mwaneno oko to wakelo e utewa ma ok wachungo gi. Koso social media bende iwacho ni mbui bende samoro nyalo bedo ni nyayo timbe makit kod mae. Wabed gi rachungi. Wa oganda gi wabiro dak go kendo wang'eyo oganda ma remo nok giluoro. Ma be sama gidongo aparo ni imiyo gi gitimo singruok gi remo to wasedonjo eigi ma koro wakawo timbegi mwa normalize. Waneno ni mago kawaida. Nyithindwa gi osedonjo ei Nairobi ka gi kamoro amora ma gintiere. Kaka onagi wabeduru wadoguru e odwa to wawach ni aa nyaka wabed gi wapor wach moro ka. Wadhi marach. Wabed thuolo wapor wach ni mondo eka Nyasaye be biro donje to biro konyowa. En mana geno marwa ni achije ma bende iseyo kod nek ma kamago chik biro bedo ka kawo kore nyakwar Mgajwang'. En wach moro ma bende pod omako oganda gi huma. Ka koro iwacho ni odira kende to ma mana kaunti ma Homa Bay nyakwar Mgajwang' ka nek e yor pala nyading'wen inyalo tim e gwenge makono. Wan wabiro ng'iyo ni chik machal nade ma bende biro bedo ka kawo kore. Kopogore gi ma nyakwar Mgajwang' wawere gi tenge weche ma bende notimore e gwenge mago ma Kaluo. Wamulana weche motenre kod somo. Odiochieng' manyoro nwaneno kanyo ka jopuonjre mago mag mbalariany ma Nairobi nang'anyo kaluwore kod deko mano mar omenda mar HELB. En thuolo mar dwe achiel bang' yiepo nyakwar Mgajwang'. Jopuonjre ywak kech negogi, omenda mar HELB pok oke. To kopogore gi mano, bende nwaneno ka jopuonje mag mbalariany mano matuk bende nodhi e ng'anyo. Jafwambo marwa Judith Omondi nolosonwa sigana ma kama, wawinj anena kapok wadonjo e twak. En koko kod gwandruok ma okel kod jopuonjre mag mbalariany ma Nairobi ma owuok oko mar sundo piny owacho mondo mi oket omenda mar sir mano HELB loan e bengi mekgi. Kawuono wawuok oko mondo wadhi menyana gi sirkandni otamre miyowa HELB. Kuom sani pesa wa nyithindo Nairobi ka they can ok ginyal chiemo, nyithindo Nairobi ka ok ginyal metho, nyithindo Nairobi ka ok nyal somo. Pesa no wadhi omo Anniversary Towers, ka ok gimiyowa wadhi nindo kanyo, ka ok gimiyowa wadhi nindo kanyo. Kawuono wadhi chiemo Anniversary Towers. Dwe achiel bang' yiepo mag skunde, duol ma ochung' ne chiwo hola oserem chwalo omenda ne jopuonjre ma osebedo ka ywak nikech negogi e kuonde tiegruok. E twak marwa kod jokanyo mag duolni, gikoni ng'eto mar doho ema ne okelo ng'ikruok. Kata kamano gisechako chiwo omenda ne jopuonjre ma ohewo 1,180 manyicha tiyo kod lai manyien mar yudo sir mar somo mane ochung kod doho. Nyaka sani giyudo omenda e yor lai mane itiyo godo chon. But the reason for the delay was that there was a court case and the judge ruled and prohibited any action on the implementation of the new funding model. So what we have done over the last 2 weeks, we have tried to look at how else we can be able to pay, and we have decided to pay the students under the old funding model. Kamachielo e mbalariany ma Technical University of Kenya, chenro mag penj ne ochung' bang' jopuonjre riwore kod jopuonjgi e ng'anyo. Our staffs must be attended to in the next 24 hours. Congress power. Our lecturers have spent tireless hours teaching us, but exams have been postponed since last semester. We are saying lecturers don't administer those exams. Congress power. Jopuonjgi ne ochako ng'anyo jumbe ariyo ma okalo mar sundo tend mbalariany ni mondo mi ochulgi osachgi ma osebedo ka deko kuom dweche koro hola mag bengi e kind mamoko. We teach, we ensure learning takes place, but also we examine our students. Our exams are not externally sourced, so they cannot be externally examined. We will not relent until our issues of staff welfare are addressed and sufficiently so. Riwruok mar jopuonj mbalariany Owasu ka otelnegi kod jagoro margi maduong' Constantine Wasonga okwayo piny owacho mondo mi ochak chulo jopuonj mbalariany kigin kaka ichulo jotije mag piny owacho mamoko. Let the government take charge of the payroll of public university staff fully. You started last Thursday to replace council. I want to urge the government in the same spirit also change the University Council of Technical University of Kenya. Mbalariany matuk koro donjo e lai mar mbalariany mamoko kaka Moi ma osebedo kod midhiero mar somo kuom higni buora. Juma ma okalo ne olok bod mar mbalariany ma Moi kod geno ni lokruok biro bedo. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' wacho ni mago gin ng'anyo malim tidi. Kok gin nyithindo kata mana jopuonjre mang'anyo, waneno ka jotend skunde kata mana jopuonj mbalariany bende mang'anyo. Kopogore gi jopuonj mbalariany gin lakteche. En ang'o moko osebedo katimore? Ineno kanyo ng'anyo mago mag jopuonjre ka bende dwaro omenda mar HELB. Koro nochuno duol mano mar HELB oyango ni bende nyaka sani gisechako chiwo omenda ne jopuonjre mohewo 1,080. Manyocha giwacho ni gibiro bedo ka yudo omenda makamano mago mag HELB. Koro penjo maduong' ma bende anyalo mana penjo ni dibed ni wang'anyo mondi eka chiwnwa. Achak kodi Nduku kotenre kod ng'anyo mago mag jopuonjre wi HELB. Ing'en kaluwore kaka piny dhini en teko ma Mbadi gi jo ministry mar physical planning gi joma timo statistics mondo gibed piny ging'e ni income wa en ang'o, expenditure wa en ang'o, To welfare mar Kenya en ang'o in terms of labor? Kamani pok watimo, to wabiro ga yie ayia gik moko to ji ng'anyo bilani. Ochopo kama sirikal ni nyaka come back mondo odog chien. Mondo wang'e ni in mi demand salary ni. Inti discharge ang'o? To gigi bet nikech ang'o? Gini nosebedo sorted out. Government ema nobiro gi gik ma ok nyal konyo. Nitie kuonde ma ka pinje mosedongo gi te, nitie kama kigikie bidhi college. Nikech chon ka niso gigi college, even a diploma college, ne ok ichul fees. To ne in gi pocket money. Koro nopogore gi kiwango midonjogo. Jo university ni imiyo mang'eny nikech gidhi yudo degree and they will help the country in terms of policy making. Jogi ni ichulo nikech they were going to be the technical people to build the economy tomorrow. To kama ne jogi nochako bet no ni sijui nyathi ng'ama odhier nyathi ng'ama nadi. Mago gin ga gik moko kel ka ji osomo nikech koro irango gima idhi yudo kuom ng'ani. Koro ok mwandu ma wuon gi en value mare as a person. To kae ma sirikal ni olalie. Two, our problem in terms of demanding salaries with professionals like one is parliament. Iwinja? Ja parliament ni wami bursary mar nyathi moko tiego maber. Ja parliament ni wami pesa mag gero offices mag chief, offices sirikal, gigero school, pesa go kwalo. Ja parliament ni wami mtoka mag constituency, pesa no ok otigo maber. Ja parliament ni wami staff, ae kendo dwa msara mohingo ji duto. To seche moko ja form 4, seche moko ja klas 8. Ng'ato to ja university puonjo nyathi, en ema en e policy maker, en ema orango kaka piny dongo, en ema collect tax, to en odwago msara matin. Just by virtue ni ne ogoni kura. Josiasa moduogo ng'i, this country will never stop this. Kapod ja parliament dwa medre privileges. Ke ja parliament en ng'ama kata na kong'o momadho en pesa mar tax mar raia. Iwinja? Tinde to wamiyogi a lot of privilege. To gima gitimonwa bak kucha kendo gin ema corruption donjo e lwetgi. Gin nogo ne ma cases iwacho ni pesa ministry ncho wamiyo pesa ma kama to ok otiyogo maber. Gin nogo ne ma kendo gikalo that ministry mo gi punish. Iwinja? Gin nogo ne emiyiero an MD, iyiero a PS moko onego nwang' office to gikalo. Integrity question. Kiny ng'ano dhi mes, koro kendo kiny dhogi olokore. Kaka nineno ne budget obedo kod gik ma gin e joma okalo budget. To kendo ka president pingo to koro kendo no, mani timo maber kabisa. To wachulo gi osara. So kata wagoga jo Salary and Remuneration Commission. Kata wagogi ga. Wawe politicians teko over professionalism. Nikech politicians gi ema take home gima onego nyithindo gi enjoy. Gima nyaka wawinjre na adiera nitie Sharon en niya, ng'ato koso somo bogik bodhi university, wawe keto conditions ni sijui nyathi ng'ama odhier, inyathi ng'ama omew, Nikech sani warang, koro ichiwe e bands. warang ka gima jogi dhi wuok go to help the country. Ting'e ni lai manyien mar yudo sir no bende nochung kod doho. Those are the things. To mago gik monego bed ni itero doho. Mago gik ma we have leaders who should think. Nitie kama ka ng'ato osomo bogikie koro ok rang kaka ok rang mwandu mokele. Irango value mare. Nikech the university ing'en mane omiyo ineno kwa keto Kenya in an angle moro ma ng'ato koso dhi university podhi ga dwaro tich. Kiseyudo degree in inyalo create a job. Personnel gin ga joma nigi diploma going downwards. Maga the technical people. To ng'ama osedhi university can create a job. En ng'ama innovative. That's what purpose my university outside the country. Nduku maka maka parono gi kanyo hanno ka sa 2 oseromo nyakwar Mgajwang'. Pod wan gi mathoth ma bende obiro bedo kwa lose. Bende wach mano motenore kod ng'anyo mag jopuonjre ni nyaka bende walose. Odiochieng' manyoro bende nwaneno ka jopuonj mbalariany matuk bende nodhi e ng'anyo. Ne gidhi ng'anyo to aneno ka jopuonjre matuk bende oriwore kodgi. Okang' ma bende koro nomiyo kar tiegruok matuk koro nolor apoya nono. Akaw yo matin aneno ote magi aduogo somogi. Attending the International Dental Conference in Dubai? View Travel has you covered. From 3rd to 8th February 2025, enjoy return private transfers to the World Trade Center on 4th to 6th February, return airport transfers, and a free day for shopping or activities. Package starts from $960 per person sharing or $1,370 single occupancy. Visa included. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited kar nyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te mag goyo wi tado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos mos kata lipa polepole plan ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Ka bende chak higa manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakeloni nono maonge chudo kamoro amora ma intie ei pacho ka nyaka e dhoot. Ywanwa tol e 0722 63 83 83 kata inyalo timo oda mari kokalo e mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka luw. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, Surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. Na unachokitaka wewe ni kunilipa mimi kuigiza kama mkeo. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. I mean, give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked only on Viusasa. I wanna tell you I love you. Nyakorongo jong machiegni okang' mar ariyo dakika osekadho 5 tok saa 2 mar okinyi. Pod wadhi nyime chal mar piny Kenya kaluwore kod weche mopogore opogore. Gi sani pod wantiere chal mano mar somo. Ndugu nang'adi kidhi mbele kosami matinde bende thuolo bende matinde bende machiegni nikech iwacho ni bende ni japuonj akeni ni puonje mbalariany primary koso primary for 5 years. Koro sani weche somo bende dhi ka digni koni kod kocha. En midhiero ma koni kod kocha. Sani koma lose en deko mar HELB. E deko mar pesa mar HELB no an kaka janyuol koro. Nikech nyathina is one of the people ma been affected. HELB no approved ne loan last year. To nyaka sani kicheko portal ne to pod ondik mana ni approved, approved, approved. To nyocha neno ka CS Treasury nowacho ni nowuoyo kuom pesa mar free primary and JSS. Mowacho ni en e mesa ne nose release pesa. To kidhi e ground weche opogore, pesa pok ochopo ne jogo. Matiende ni kowuok e mesa ne, oh yes, approved and signed. Odhi e the next table, odhi e the next table, mondo ang' ochop e bank mar school en a process. Koro bureaucracy mantie ni en namba achiel mamiyo pesa deko kapok ochopo piny. Naneno CEO mar HELB kawuoyo. Kenya ka gimoro osebet en excuse mwamoke ni court court owacho. Koro en CEO wacho ni pok wa release ne nyithindo pesa nikech nitie court cases mane warito. Ka court cases go drag for 10 years pod wabiro ritogi. Dong lai manyien nochunge. Wacho ni sir mar somo mar lai manyien. Ngima nyaka dhi mbele kata court nitie kata court onge. Nikech nitie process mane watiyogo ka court case ni pok obi. Ang'o miyo koro no revert to it? Dak no revert to it higa mokalo. Matiende ni technocrats ma wan go gi gin political sycophants. Nitie remote mi control gigo nyiso ni ang'eyo ni wanyalo timo ma to sani pod ok wanyal time. To sirikal bonego wuoga thuolo to wach ni kama wachope ni mae kama diyowago pesa ni pok oyudore wase approve to pok ocho pok wacho pod wachoke mondo eka wamiugo. To kik wakaw excuse ni court cases emomiyo ok wanyal dhi mbele. There is another way kata court case no nitie mana gima ne ja CEO timo nyoro gi joge ni wa revert back to gima ne nitie chon. Ka court case nitie ok onyiso ni ngima ochuk. Nyithindo gi dwa chiemo macha wanowacho ni onge kaka gimeth to adier nyithindo gi thagore kata e chuny town kae. Waneno gik matimore ma Nairobi kae wanya neno. Kidhi Koinange iparo nyithindwa dhi Koinange nang'o? Kaka gikonyre onge. HELB ni kanomigi ma to mana loan ok nomigi out of pocket kaka nimiyo ji ndalo cha. Ma mana loan to miyago ka it is right mondo ne gimi imiyago. Magi biro konyowa kata e weche social monies mineno waneno e chuny boma gi. Nikech sirikal nyalo neno deko gi pesa ni to the repercussion biro kawowa 100 years to correct. Gima dine wa correct within 1 year. Gik mwamiyo timore gik kiny biro kawowa 100 years to correct. Mano e gik ma thagowa kawuono. Ma sirikal nyaka change tune. Ka bureaucratic ways nitie ma delay gigi from the treasury nikech badi ta opuodhore maber kabisa. An asetieko wachno mase approve. Joka chak dhi bet giyudo instruction from other quarters mopogore kama onego giyude. Ten digni ma bende nitiere sectors mopogore opogore nikech chakre ne sirikand Kenya Kwanza donje telo. Naneno lokruoge mopogore opogore ma bende ne gibiro godo. Lai manyien mar somo en achiel kuom gi. Kopogore gi mano, king'iyo kata mana Daily Nation thor wach ma bende nomi pek en kaluwore kod okenge manyien ma bende sirikal nobiro godo. Iwinjo ni inside Ruto's policy U-turns. Weche motenore kod HELB, weche motenore kod SHA, weche motenore kod e-Citizen e kinde mamoko. Lakini nduku diwach nang'o nikech koro bang' ka koro jopuonjre noseng'anyo odiochieng' manyoro nyakwar Mgajwang'. HELB bende nowuok oko odiochieng' manyoro nogono ka bende giwacho ni gisechako chiwo HELB ne jopuonjre mohewo 1080. Ing'e ni Sharon, gima nyaka wawinjre en ni wa understand nadi HELB ni. Nikech pesa nochak chiwe chon. To ere kaka the country osebedo ka recover go. Iwinjo kama problem nitie. Ing'e ni gikwa gi wan go jotelo moko define a cause in a nice way. Nikech sama ichulo ng'ani, sama wamiyo jogi pesa, tich be ok wamiyogi. Ngeche ni this money is not repayable soon. Accounts marwa wacho ga nang'o? How have we budgeted it? Ere kaka wa source pesa ni? Kima wadwa bedo graduates every year. Sama minister oyier ma physical planning, treasury, office of the president, gibet ga ang'o ama gi project ga for sustainability. And mane wayudo chon ka, what have we gotten? Iwinja, nikech seche moko isomo gi helb adier, iwuok idhi oko, waonde koro wati kata for example kaka President Obama, kata Nyang' Nyong'o, manosomo bodhi osomo Uganda, ne wan gosiepna mano Professor Dola. Value mane mane wayudo kuom gi, and can we compute it back mondo wa tabulate back to sponsorship mane wamiye. This is where the economists are failing us. Mondo koro sama waloso budget wa, to wang'eyo ni ma is an expenditure that is given in welfare mar konyo pinywa for future. Owe kete ka gimoro ma en loan. Ma gima sirikal goni go erokamano for having doing better. Koro sirikal orang mana kaka ibiro tiyo for you to pay taxes. Also to sustain it. Nikech kata kirange en loan, ere kaka obedo recovered. We are just wasting terminologies and wasting time. Warang no wa make no money ne deliberation mar sirikal free education, free health. Oh, wayudo pesa di? Wayudo pesa makama. Amo mako ma nyaka watim mondo piny ogere tomorrow. Ng'ato nyaka yud chieth maber, ng'ato nyaka som, chiemo nyaka bedi. Kapo ni wami ng'ani bobedo energetic bosomo, income mane ma kaka Tom dhi kelo ne piny in terms of taxes. Koro wachak gi gigi on reality. Nikech wasemiyo ji loan kata an pok awinjo ga chieng' ma owach ni dwa recover pesa ma kama from joma nyo wapuonjo. I don't know whether you've heard that. Nikech en wadwa deal gi terminologies moko ma cannot help us. Wabedo factual, wa define ourselves well, and that's why biro konyowa ni okay, wang'e ni education en a burden mar piny. Janyuol, in onge chieng' mane wakwayi pesa. Nyathini wapuonjo, nyathini nochak konyowa bende chieng' modonj tich, en bende wang'ado tax ne. Wabiro charge tax ma kama kama. Kodhi duka wang'e ni ng'ani biro chiemo maber, ng'ani biro riembo mtoka, ng'ani biro dwaro dhi osuptal. Osuptal be kobiro dhi obiro tiyo gi yien ma expensive. Wadhi yudo pesa wani ka. That's how a projection of a country is built. To kinyal tiyo nikech mana gima adwa ni Mbadi odhi obed piny. Mbadi is a very good accountant. Obed piny to bed guided with actual facts. Nitie in the interest of accounts, nitie gima iluongo ni control account. Where reality now speaks. Gigi duto ikelo tibedo na chat bi ji dhi ledger. Minwang'o ni ng'ane nyo nwang'o pesa ni ma was our purchase level. Koro idhi ledger, you marry those things, tidhi control account. Tinwang'o the factual basis mar gik mitimo gagi. Is there any income? Jogi wanyalo na yudo income kuomgi ka giyudo tich maber to gisomo makare bo giduogo gigero pinyni. Koro wayudo value. Ok gik moko ma ji neno ma koro wachako no no adwa dhi dwaro tije ma odds nwatero ni ji oko. Kendo ng'ano be watero mondo kendo wadwa ng'ade pesa. Ah, ah. Wan onego bed ni joke mabiro komwa. You know when somebody come for you to borrow a professionalism, he pays more than when you go ni in emidhi dwaro. To ang'o momiyo tije midwaro ka donge ni Kenya ka? To nu koro wan inefficiency omiyo ok wanyal timogi. Emomiyo nyocha wacho, araparie Sharon, ne ndara, ne wan gi Ministry of Public Works. Mane payo ndara, joma beto di ndara ne nitie, joma dino ndara ne nitie, loso ndara manyien ne nitie. To en pesa ma circulate within the ministry. Wan gi jolweny ka, man gi very good equipments mag loso ndara. Wan gi National Youth Service. To nu pod wadwa dwaro contractor. To contractor ni en ok en engineer. En johala. En en johala. Mimiyo tenda. Mimiyo tenda. Kendo en modhi ga dwaro engineers gi odwa ndiko. Koro inwang' ka pesa wabedo wasted. Emomiyo nyocha wacho ni kaber gima president otim, orang ministries ma can be sustained back with the civil service. Mondo oduog back ni sirikal, mondo sirikal oyud income. Ineno kata sani wan gi mon last mile. Ji are very happy ni giyudo stima. But who is paying for that bill? Kiny kiny ibiro nwang'o ni Kenya Power no wago piny. Nikech nochiw gik manono. Ing'e ni nyochi budget ka koro aka wawinjo ga siri ne chak mane Moi miwa ka cha nilose ga KCC. To sirkal ne chul ga KCC. Ne gin gi gope. To wan to wamodho chak. Bu KCC ogore piny. Kara nonego wewa mak wamadho chak. To income mane iyudo e chak cha oger kamba 10 ma moro oket Nyanza, moro oket Coast Province, moro oket Central. Donye watiyo. You understand? So gigi kapok sirikal obironwa gik manono gi, gibednwa gik manyalo bedo sustainable. Emomiyo wach ma HELB ni I want Mbadi to look at it more deeper than that shallowness. Moko mowacho na so approve pesa. O approve from where? Aya, ka koro wawere gi mano nikech koro HELB to en singo ma bende nosingo ne jopuonjre ni omenda mar HELB osechak chiw. Nikech naneno ka jopuonjre ng'anyo giwacho ni gidhi bedo ka ginindo Anniversary Towers, onge gima gichamo. Ya, gima wacho ni Sharon onego migi nikech kiso gik university onego puonji nono. There should nothing like fee or anything. That one should not be there. Yes. Aya, koro wang'e gi tong' wang' machielo nyakwar Mgajwang'. E kinde ma magi duto te timore, wang'e ni kalenda mar somo bende niga tiye. Koro nyiso ni ng'anyo ma kamagi rocho kalenda mar somo. Kuom ranyisi, jopuonjre kodhi ng'anyo, onge somo madhi nyime. Teachers, kata iwacho ni lecturers kodhi ng'anyo, bende onge somo madhi nyime. Walosane kotende kod ng'anyo ma bende koro rocho kalenda mar somo. E bwo awacho ni Nyerere kata mana 30 kapok wadhi e thor wach machielo. Nikech ka koro nyaka sani, wang'e ni Technical University of Kenya bende oselor. Nolore apoya nono odiochieng' manyoro kaluwore kod ng'anyo mag jopuonj mbalariany kanyakla kod jopuonjre ma bende noriwore kod jopuonje gi ng'anyo. Kalenda mar somo, calendar as in terms of the period ma japuonjre biro bet e class gi japuonj orochore, to the annual calendar to ok orochore nikech gibiro timo gimoro ni rush program ma gimi nyithindo gi penj koduogo, to by the end of the day piny ma pod biro hinyore nikech nyithindo ma biro graduate gin nyithindo ma half baked nikech period mane onego bed gi lecturer e class cha ok obet. Ka en 3 hour unit monego bed gi lecturer at least every week 3 hours, kibiro bedo squeezed into 30 minutes, matiende ni lecturer pok ochiwo re in totality ne student ne ni. Nyithindo were very right ko okonyo lecturer donje ng'anyo nikech ging'eyo ni japuonj ma is not motivated. An a japuonj msacha biro nus nikech statutory deduction ka ok oter bank daya loan manya kawo mortgage cha. To kiny adwa dhi e class, be iparo ni adhi chiwora e nyim class ni? Nyithindo bo ong'eyo, they read the body language mar japuonj kendo ging'eyo ni ka japuonj is not motivated, gin bende ok gidhi gain. Koro emomiyo ne gi join jopuonj gi e ng'anyo mondo sirikal owinji. Mar ariyo, Mheshimiwa Nduku wuoyo about sustainability. Kadok mana chien e HELB. E development world, sustainability en very key. Gimoro amora midwa chiwo kata ne jopiny, how are you going to sustain it? Ere kaka obiro dhi mbele ka onge kony miyudo cha? To kiwuoyo e weche kaka mag higher education, wan gi development partners ma be ineno kaka Trump be koro chako ng'anyo cha. Pinje moko biro ng'anyo. To education ka, jo Britain osekonyowa ahinya gi their program mar DFID, especially education sector. En a key development partner education sector ka. Ma when we talk about sustainability, kata HELB ka, onego bed ni nitie department mochung' ne resource mobilization mondo ong'e ni HELB program ni kata ka nyithindo ka pok ochulo to program ni pod biro dhi mbele ma ok ong'ikore. Koro the key thing is development mwawuoye kata HELB kata universities kawuono en sustainability. Ma kata vice chancellors onego put in place mondo ka tuk osebedo gi those series. In fact, the immediate former vice chancellor en wuod Onagi. Ma be seche moko wago kode mbaka. Challenges gisebedogo. To ang'o momiyo giyie? The president nowacho ni the new funding model nose release pesa ne universities ma owacho ni it's running well. To because universities, vice chancellors, these are professionals. To gibedo swayed gi politician. You see, the president is a politician. By virtue ni en president, en okia run a university. In vice chancellor, in eming'e the needs of your university. To kidhi to sing the tune of the president, we will give you a professionalism monego run go university. He's running the country as a politician. To him, as a professional and technocrat, you should know your lane. Erokamano ahinya. Nduku kapok wadhi e thor wach machielo, dina bed ni nitiere gima inyalo medo koso we koro ne jolony weche mag somo ema bende obiro bedo kwanono godo matut. The Donge? truth of the matter en ni wach mar loro university should stop. Nikech mano nyiso ni waonge technical people in the Ministry of Education. Iyo ni obed ni kamano gima nye gi sort out. To nye gidhi address nyithindo ka. Iwinja? To being ni gin guilty and on the onslaught, they ok ginyal ga attend those things. Nikech gin ema nyonego bed ni gi address those issues. Wach mar loro university ni should be uncalled off. In fact, bende awacho ni seche moko police ma Kenya bende seche moko are being used wrongly. Kata dhi gigo konego gidhi ka. No, nyisgi ni bwana, don't create those problems ni wan ema uketwa e lweny all the time. Nikech where is the leadership? Ji nyaka wuo to ji nyaka bed e mesa. Wach no okay, problem nyocha obedo ka, to obedo kama, obedo kama. Mano emomiyo kawacho ni mowadwa ni bende koro develop ni properly. There has to be an a way on how we need to fund this process. Without keto gimoro e wiwa ni gatiye loan michiwo. Then we are going to go all right. Ang'e ni ywak ne Mbadi ahinya to bende odiochieng' manyoro nyakwar Mgajwang' nwaneno kanyo jatend migawo mochung' ne weche omenda mane pacho ka John Mbadi nobago twak gi jopiny mane boma ma Nairobi e bunge la wananchi mano e pap mong'ere kaka Jeevanjee Gardens kama bende noporo wach kaluwore kod chal mar piny Kenya chutho chutho kaluwore kod chal mar ochumi. Twak maduong' moloyo ma bende nowuok kanyo en ni migawo mar omenda koro lero ni gionge paro mano mar biro medo diyo jopiny kaluwore kod juok mago mag osuru. Report ma kama nolosnwa kod Walter Nyambaga, wawinjano monde. Bang' ng'anyo mane otudore pacho ka kod kweth mag rowere mag Gen Z mane kwedo paro mar chik mar omenda 2024 ne oliro it sirikal. Kaka yor keto japiny ewi koke, jatend migawo mar omenda John Mbadi oyiero mar lalore kod jopiny e kendo bago twak kodgi ewi chal mar ochumi to kod lero negi okenge ma sirikal osekawo mar fuong'o ngima. Remember last year we went through through in this country something we have never experienced before. We almost had a civil unrest in this country. Why? Because there was perception among Kenyans that they were not being listened to. That is why I have come here to engage with you early enough when the budgeting process is still at its very early stages, so that I can also hear from you a few things. Number one is what the Kenyans consider as priority in their lives. Mbaka mane obage kod bunge la wananchi Jeevanjee boma Nairobi, Mbadi mane obiro kod mor, e chal ka gima koro luya ne chako chot kuome, kaluwore kod penjo machwe ka pe mane lwar kuome. Eka japiny ne dwaro ng'eyo gima omiyo en John Mbadi to kod jatend migawo mar teko kod modhi Opiyo Wandayi ineno ka gima gin wele kor lwasi e kendo wuotho mana kod ndeke. Ka sirikal to olando duoko chien tiyo achadha kod pesa. We saw that your office had allocated some hundreds of millions for members of the cabinet to be flying around. And it was actually a scandal in the papers that you and the other expert, Opiyo Wandayi, are the flying experts. I have used chopper before on two occasions, three occasions to government functions. Number one, I have just talked to you about going to Tana River. I left Nairobi after meeting at the State House to go to Tana River and back. I don't know whether I would have made it using my car. The second one is when I went to Kakamega, there were issues with the expenditure of local funds. I had to go to see for myself, because we even stopped the bank account of Kakamega County on that. And from there, I went to another function of local in Kisumu. So let me ask you, once I finish that and I want to go to my rural home, does the chopper drop me on the road? Bunge la wananchi manoko ningang Kawuono en odiochienge kod piny owacho e kendo pedho ne Mbadi mondo olernegi chenro mar kongo kar jot mar jatend piny ma Nairobi ne omuonyo omenda maromo nade. How much took the State House renovation? Is it 10 million, 10 billion or 2 billion? Na wacha niwaulize hata nyinyi jameni, yaani mnataka hii State House ibaki tu hivi mpaka milele? What you people should call for is we be rational. We be rational. There will never be timing, bwana. Where there is no time, we will never have money. But let me tell you, let me tell you. So what you need to tell me, don't spend any more money on further renovations, isn't it? Juu hiyo nyumba ukiona saa hii ni mzuri. Imekuwa renovated. Imechukua ile pesa imechukua. Duol mochung' ne choko osuru pacho ka KRA bende oliel kanyo kanyo wi kaka ojuogo jopiny kom mar board mar KRA Nderitu Mureithi ne oneno majobel e lwet jokanyo. Corruption, watu wameibia Kenya hadi Kenya hakuna kitu ya kuibiwa. Yeye ndio huwa na sign hizi pesa ziende zikaibiwa na wenye wanaiba kwa hizo maofisi. Anafanyanga nini ku make sure pesa zikienda hazitaenda kuibiwa? Kwa nini hujachukua hatua wowote ambaye amepatikana na hatua ya wizi? Tunaweka bidii kuongezea kutumia mitambo, kuongezea kuwa na uhusiano na wewe ukiwa customer wetu katika KRA. Kaluwore kod ng'anyo mane jopiny oketo kakwedo paro mar chik mar omenda ma 2024 2025, magi e okenge ma sirikal koro biro godo mar neno ni okaw pach japiny kendo ketie tim ma ok rakruok godo mana kochopo e od bura. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Jevanjee, Nairobi. Nyakon Mgajwang' winjo kanyo seyo ma bende jopiny penjo. Winjo kanyo background jopiny penjo ni to priorities gin mage. Se winjo kanyo ka bende Mbadi kore seyo ni gisebedo mana ka gifuyo. Iwinjo kanyo ka olero gimomiyo ni gifuyo gi kalapapla. Kopogore gi mano, bende penjo machielo ma bende nowuok en gundho kar jot. Mano mar jatend piny State House neno kanyo ka nogundhe. Bende omenda bende nano ka japiny moro soke mondo wacha ni to nogundhe gi pesa di. Ok oyangore kata mana jopiny ni kar jot mar jatend piny nogundhe gi pesa di. Mano bende emodwa ni walo iwacho ni priorities to bende walos anena osuru ma bende jopiny osebedo ka ywak ni malich. To bende mana kaparo ni nyakwar Mgajwang' ing'e gino mong'ere kaka NSSF donge dwe mar ariyo ni bende ikri kendo rid okanda nikech NSSF bende medore kata bed ni inyisowa ni juoko mag osuru koro dok piny. Par ni kane juogi 2160 aparo ni osara kane ing'iyo iwacho ni king'iyo kaka ijuogo osuru ma bende piny owacho kawo sani koro dhi bedo mana 4320. Iwacho ni mago rates manyien, mago mag higa manyien mar 2025. Nduko achak kodi kanyo. Aparo ni jo bunge la wananchi go nyen gadiera. Penjo manye giwe penjo Mbadi ne jomag maloso odno. Kech leba e kuma pesa dwa dhi mang'eny kanyo. Ting'en wan gi jo National Service who are engineers. Wan gi jolweny mar engineers. Kidhi Thika, that is an engineering battalion. Manyalo gero ot butieki. Are they utilized? To gin joma onego bed ni pesa no trade kuomgi mondo wanwang'e back. Tibo nwani gini omi ng'ato contract. Ma bende osecham pesa no. Koro gigi emolor. Gima Mbadi onego tim en Mbadi owach ni gim service mwanyalo yudo e sirikal kik wadware oko. Wati gi jowa ma jo sirikal mondo otim gini. Nikech jogi ne wapuonjo, iwinjo sani ni moko ne wapuonjo university kapok ochulowa help otieko. That is the only way they can pay us back. Koro, cost magi ni Mbadi ok owacho. No cost pesa di. To magi sotiyo no to tiyo ang'o. En onyisowa ting'en gima okineni picha to rangi gole maber to gima otiyo. Koro ok wanyal ng'eyo notimore nade. And again, sama ne president weye, president manye otiyo cha, ok apar noweye kochwer. So there must have been a reason. Donge samoro wang'e ni kar jot ma jatend piny nogere higni mage, higni mosekadho nikech No, to- nochake gi ok kata bed na kamano Kibaki chak ne nyalo ndalo moyie mane gik moko riche mogik to kapar odno ne rach. And Kibaki odakie botiyo atiya. Uhuru the same. Renovation to nye nyalo tim. But that money is also much large. Iwinja. Kendo ineno kodwa no repair all state lodges bende. You understand? It's good enough adier aneno ka seche moko odhi oromo ji Kakamega, odhi Kisumo. That's okay. He's making those offices to function. But generally, sama mano timore, to nyithindo ng'anyo ni pok oyudo help. Osuptal ji ywak ni technology ma ikelo ni is not working. Priority mag aina. Ok magi ema nomiyo problem 2027. Man jopiny notem gogole oko. Nikech koro jopiny neno ni wan ema mana kura mana mar loso gik mamori o gik mamorowa as voters. So the president should think. Kata jog president. Ing'e ni seche moko be wa blame president. Inya blame ni pan Mbadi kane odhi ir president mowacho ni jaduong' gini tiwacho maber. But mani midwa tiyogo ahinya. Adwa tiyogo Mombasa kata gi Nairobi. Kaka Kenyatta maduong' ne ng'eny ne en Mombasa gi Nakuru, Nairobi ka be notin. Nikech Nairobi kaka ne nitie to nindi miethe. Moi actually Moi ne nindo Kibera. Ng'eny ne ni Nakuru. Ng'ato yiero ga priorities. Koro moko ka gin gik madhi e parliament for future work opportunity nitie mar pesa. To koro kaka ineno itimo gini ibiro nwang'o ni pesa kiny olal Mbadi biro chako bedo e problem. And Mbadi onge immunity ma president go. En kwanwa makosa kuome to wademand thiche oko. To president ing'e ni warito nyaka chieng' otiek term ne unless otherwise wa impeach in parliament. So Mbadi should look on a language monyalo wuoyogo go president. Nikech sani ng'ato bende openjo penjo mariek kanyo kabisa. Ne sama imiga jogi pesa. Dak imiwaga ma giduoko kata ka gitiyo kodgi. Ing'e nitie ministry Kenya kae ma gin expenditure ministry. Gionge income, gionge anything. Ma gimomiyo bende gintie we do not know. Gima gikonyowago onge. Tinwang'o ni ministries ma nyalo konyo in future. Wager Kenya tomorrow. Kaka education. Onge pesa. Makama kaparo ndigi kanyo hinyisa ni onego bed ni wakaw yueyo matin nyakor Mgajwang'a twak pod wadhi godo nyime kaendi mano kotenore kod chal mano mar piny Kenya chutho chutho to wang'iyo thur weche mopogore opogore ma bende osebedo katimore wakaw yueyo matin waduogo. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get mbogi yako kusign up na waplace bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now usisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kadine Nyasaye ok obedo jakora, wasika dinotieka. Kadine Nyasaye ok obedo jakora, wasika dinomuonya. Wasigu Mondo iyud wer mar Nyakwar kaka Skiza tune mari, dial star 860 star 416 hash. Ramogi TV e dala jower duto. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We don't have churches. We are only beating job. Kik od belo bayi. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Mae chenro makeloni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Twe kuom seche auchiel gima dwa ni par badenyno kik tem wuok e wang'e nikech ka un gole kapok seche auchiel oromo rach ok bochak neno kendo. Ineno? Otamba ni mer ne losoga godo kweche. Adwaro ni wan ka watieko kweche to mondo ikaw otamba ni imi Devika. Koro en ang'o momiyo en ode rwako law mar mamawa? Daher mondo jaode ema rwak lawno. Gima seher kale sani ma wach malit wach malit ahinya. Indulge in that moment. Every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Nyakorongo jang machiegni kendo e okang' mogik. Aneno ka wadong' gi matin e dakika 20 mar mondo mi watiek twak makama. Kapok watieko twak makama, bende apar ni odiochieng' manyoro jopiny ne orako mano jatend migawo mochung' ne weche mag omenda e pacho ka, mano John Mbadi, kanyakla kod jakom mar board mano mar duol machoko osuru mong'ere kaka Ndiritu Muriithi ewi weche mago mag choko osuru kod tiyo achadha kod mwandu mago mag sirikal. Arwake twak makama matinde. John Mbadi notimo gima onge CS mosetimo ka odhi rado gi jopiny Jivanji Garden. Ayop nobiro dhi nyaka Jakaranda modhi Kisumu mondo omed rado gi jopiny. To John Mbadi Nyang' otimo tich ma onego bed notimo kaka CS mar Treasury. Nyaka oler ne jopiny kaka pesa ijuogo to kendo kaka pesa tiyo ma kama jopiny nigi penjo otimo maber mondo oluok sirikal mantie mar Kenya Kwanza kuom weche miwacho e mbui kata ma adier kata ma ok adier. Kendo John Mbadi aneno ka en ng'at moro ma en a CS, is a technocrat to kendo en a politician. Emomiyo ineno ka nitie penjo moko ma ok odwa nodwoko nikech penjogo notimore koonge pok odonjo e treasury. Renovation mar State House and State Lodges mago gik manobedo passed ka John Mbadi pok odonjo e treasury. Koro ok wanyal gure 100% per se ni nyaka oduok penjogo. Samoro kata files go en pok okale nikech gige sirikal nitie files ma ka ok omiyi ok inyal kata yudo. Koro samoro en be pok onenogi to kaka ng'ama nie sirikal nyaka o defend sirikal especially to gi ministry ma entiere no. Koro John Mbadi to otimo maber. Gima onego wakwa jowagi kik giting' mizigo ma ok margi, mizigo mapek ma ok margi. Nikech sama koro idhi defend sirikal ni 100% miting'o nyaka mizigo mane nitie ndalo mane ionge cha to dhi impact on us kaka oganda e yo marach. Wang'eyo lwenj siasa mantie kindwa gi dhoudi machielo kendo onagi en dhot ma oluor gi dhoudi machielo to onge sirikal mose succeed maonge onagi e iye. Sirikal te mosefaulu gisefaulu mana gi onagi e igi nikech Nyasaye nomiyo onagi rieko moro mopogore to gi ng'uono moro ma bende oganda gi onge go mar timo gimoro e yo makare. To gimoro nitie kuomwa kae ma be koro kaka onagi onego wang'i, onego wachak herore kaka onagi. Kata jowa mane sirkal gi, higni momigi mar tiyogi, onego ti nonagi molo tiyo ne Kenya. Onego ti nonagi moloyo kaka otiyo ne Kenya nikech joka be osetimo kamano. Dong koro en jatend migawo to gi kiny jatend migawo dong koro tiyo ne Kenya te. Nitie gik moko ma ka wanyisi sani ka kanya wacho ni kata weche pesa mar ndere ka Mbadi nyo pok odonjo. Pesa mar ndere loso ndara mano bedo allocated ne yo got ok inyal amini ni nokawo chiegni 60% mag ndeche te man e Kenya. Ma sama nyo gidonjo ni broad based government ni eka ichako ma joka pesa moko mondo odhi ne kuond mamoko e Kenya ka. To jo, ni joka timo kamano nikech gin gionge leny. Jaluo onagi en ng'at moro man gi leny wacho ni hapana kamochope ni anene ng'ani oruma. Baba ka noyudo slots e broad based government omiyowa mana ariyo kende moko ka ok omiyowa. Jatend piny Uhuru Kenyatta ka noyudo ochiwo te ne jogi. Koro wan be onego seche moko wacho ni hapana wami wang'wa wachiw ne jogwa jowa gigi. Eh? Mheshimiwa Nduku kae en jalony. Kae omiye bath moro sani PSS iyiero ka. Uwacho ni ah ng'ani be osewuotho kodwa ahinya chakre Ford Kenya osewuotho kodwa nyaka ndalogi. To baba seche moko miyo wang'e wacho ni ah un un jowa un beda beda we ami jogi. Ogik kama koro wan kaka onagi onego bed ni parowa zaidi. Koro mano be nyaka wang'i e weche machal kamagi. So Mbadi is doing a good job. En ani koro Mbadi mheshimiwa we ting'o mizigo mak mari nikech nda, weche biro mbele kae ma wabiro bedo brought to account to jogi pod wabiro dwaro gi wan be ok ni koro ok wadwargi mwaketo boundary kodgi wan waonge sirikal eh, ni, ni watelo e sirikal nitie ndalo wabiro dwarogi nikech wuodwa be biro telo e sirikal mbele ka yes. Aken mago bende paro miyieri godo nduku. Yes, mano on kare kendo gima anyalo medo kanyo en ni jaduong' Mbadi Mboya kigero Jeriko to nodhi osos pesa emogero Jeriko emogero Jerusalem go ute mineno mag city council Kaloleni Makongeni go then ne gimiyo sirikal income Jaramogi nogeronwa Russia sani en ga mar sirikal State House ni joma nye gere gi gin to nye gikel gi, gi wachulo gi achula kose gibende gibire mantie gima giyudo e Kenya kama gimiyo mwadil kodgi on that angle. Sani koro Mbadi kaka minister ochak rango strength marwa mwa negotiate go for good gesture as opposed to pesa mawuok mondo pesa mawuok ni okonywa e education okonywa gero health okonywa gero infrastructure with a vision ni ka waloso agriculture maber our production unit dhi dongo nikech industries are going to come back ka industries oduogo to wadhi yudo tije nikech ni somo dhi bedo gi kama ka isosomo tinyalo ndikie and on his word jowa kik mor ahinya gi gini gibed joma nodhi konyo onegi kaka jomotimo par excellence Kech ne wawacho ni sirkal notamo president go joge mantie ka. Joge ka were not performing. Kik koro gibed ni kendo gin ema gi an performing mogik moloyo joma nigi kawo kuondegi. So this is what we can advise. Omiyo an gima anyalo wacho ni an anyalo winjora gi Mbadi chieng' ma oloso na wach mar education properly. Odhi obed piny gi minister, gilos gini malong'o, wach mar health obed gi minister, onyise now if we give you this money, kech pesa bende ichulo e osuptal. He has no budget ma jogi report ga kuome ni pesa michulo e osuptal ka duogo e treasury. To giduogo ga in what quantity? Ma en mochule mogolo ga ni. To maduogo to dak wach ga noduogo nang'o? This is where he should now be harsh. Mondo ng'ama outperform. There is no business giving him money. Mano be biro sort out gi governors matekwa for a ride gibiro riemb gi tich. Nikech notuoni kata pesa, ijakuo. Yot, yot mondo waweye mondo kik wayiere kendo. It is going to help us with these MPs. Ma bende oketo briefcase companies ma gin ema gigedo and what have you. Nyithigi koro giloko contractors. Kata nyathi mane pok ong'eyo anything. To en koro en contractor en en gi pesa from the word go. Magi dhi konyowa golo jogi. En ema onyalo konyo Kenya. If he becomes a real minister. Mok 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 tug ji obed no nonsense. Let him not even be a minister 10 years to come. But oweya benchmark. That's why pod anyalo paro ng'ama iluongo ni Jeremiah Nyaga when he was Minister for Commerce and Industries. Kanene omedo mogo for a time diere moro kanyo to dhi owuoyo Kenyatta ni ng'en waseyudo pesa mane wadwaro nyaka iduok mogo piny kik warit budget. To Kenyatta in a national day to dhi wacho ni minister yangu aliongeza unga na peni 3 kwanza leo nimerudisha chini na peni 3. En ne giso achieve gima ne gidwaro. Ting'e rach kenjwa ni kwasonwang'o sustainability to gino wawega kanyo. Mano emomiyo wan kata mafuta purchase mare nodok piny, wan wachulo achula marwa cha. Koro sama gik moko hinyre to wan koro wahinyre saidi. Kara ne nitie diere mane onego duoknwa gicha piny to ok oduoknwa piny. This is what Mbadi should now be thinking. Erokamano ahinya. And odwaro economist mabeyo, ma honest. Kata in the university here nitie joma reason maber. Ober ga kodgi piny. Ting'e ni jopiny bende nitiere gi thuolo mano mar chiwo pachgi, public participation. Nikech ang'e ni bende budget ibiro bed kisomo mbele ka mano mar omenda mar higa mar 2025-2026 pach jopiny bedo jachoki. Emomiyo neno kowacho ni okang' ma bende nokawo mar dhi Jivanji bende mar winjo ni jopiny ywak kaluwore kod ang'o. To ywak maduong' nene juok mag osuru ma bende wacho ni osuru osebed kijuogo e mwandu mathoth ma bende hinyo oganda. Mano to apani wasewacho ni Mbadi nitie jok monego rom go e duka. Rom kod moro e bar. Rom kod ei chae momadho cha. Japiny we don't rigo ni kata jaskuma idwa dhi heso. Ka city council ni riembo nyaka jaskuma. Ni koro mano nyaka ma pesa. You are creating corruption because askar momake cha ema dwa go miye kume. To ng'ani kiwene pesa to dhi chulo nyathi school fees, dhi nyiewo law. Iyudo tax mari. Why don't we reason like that? Kwamako mana parono gi kanyo kapok sa ong'ado wa nyakwar Mgajwang'. Bende ok wanyal tieko chal mano mar piny Kenya kapok walose e wach mano mag ruodhi madirom 5 nyakwar Mgajwang' ma bende nondhi kendo lal godo gi jonjore ma bende liekre ni gin kweth njore mago mag Al-Shabaab e gweng' mong'ere kaka Elwak kendo nochomo kodgi e gwenge mag Lafey e county mano ma Mandera. Wawinjo ane report ma kama ma bende jafwambo marwa Lydia Okeyo nolosonwa. Okinyi mar saa 2, ruodhigo mane oriko ni e nyamburko margi kawuok Wargadud kadhi Elwak kama ne jonjore ma ichich ne gin kweth njore mar Al-Shabaab nochungo nyamburko margi kido mar Ultra Wagon mana kilomita 23 ka oya Elwak kendo omayogi eka ne gigoyo ng'wech gi nyamburkono ka gichomo tong' piny Kenya gi Somalia. Jawach e lo obila Michael Mishiri olero ni nitiere apisa manosechako timo apedha to kaluwore gi lach mar alwora manotekgieno pok giyudo ruodhigo kamenyo ma kamano pod dhi mbele. Hawa machiefs inaonekana kama kidogo wanafuatwa na motor agency team ambayo imetoka pande ya Kenya, bado inafuatiliwa, lakini ni kweli machiefs ni 5 ambao waliweza kutekwa nyara na hawa magaidi ambao wanaaminika kuwa ni kutoka pande wa watu ya Al-Shabaab. They got a vehicle that was carrying some chiefs, 5 of them, members of the National Government Administration, who were on their way to Elwak here for a meeting. And then they stopped the car. We were told that they forcibly took control of the car and managed to speed off with all the occupants. Ruodhigo gin kaka ruoth ma Wargadud location Hassan Kulmia kanyakla gi jalupne Indiari, ruoth ma Chachabole location moyangi gi nying mar Hachi, ruoth ma Wargadud East location moyangi kaka Adou, kod ruoth ma Kuramudo location moyangi kaka Abdo. Liekore ni ruodhigo nowinjo rom gi jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare jumani e alwora mar nyandwat mar ugwe mar piny Kenya kama igeno ni obiro limo kaunti ma Mandera, Garissa kod kaunti ma Wajir. Nyakwar Mgajwang' mago ruodhi ma bende oteki mag e gwenge mago mag Mandera kama bende iwinjo kanyo liekre ni jatend piny Kenya biro bedo katimo limbe mare e alwora mano ma nyandwat ma ugwe mar piny Kenya kendo igeno ni obiro bedo kolimo kaunti mano moriwo Mandera, Garissa kanyakla kod kaunti mano ma Wajir. To bende liekre ni ruodhigi nanego bed ni romo kod jatend piny. Matinda chaka nagi kanyo. Koro sani koro teko dhi nyaka ne ruodhi nikech oganda moseneno ka iteko. Koro ruodhi 5 motekgi ma bende pod inono ndachgi ne gin kanye mar mondo mi yudgi pod dhi nyime. Security talk ber chakre Lamu along that borderline mar Somali. To gima wapenjo ni to the intelligence marwa. Onge report ma ginyalo yudo kata ma wiye ni gima kama nyalo timore e ndalo mabiro, gin ne gitimo ang'o? To luwo jogi kaka osetek gi nyarani, measures mage moket in place mondo oyudgi, nikech ang'eyo ni jogi ne nigi kata simbegi mag ong'we yamo ma was an emergency, to kaka oket multi agency mondo oluw wachni, onego bed ni iwacho kata ni gin e spot machal kama, kata onegi around kama kama. To mar ariyo, to bases mag security magwa mag e border to chal nade e yo makono? Wasewinjo story mag shifta chakre higni mokalogo, kendo wasewito ji mathoth, especially jo security forces, chakre police nyaka kata jolweny. E higni go waselana ang'o mwasepuonjore e border marwa gi jo Somali? Nikech ka my major problem en the intelligent report mag Gen Zs mano otimo ng'anyo June cha ema pod ifolo nyaka sani. Nyithindo mano ne ka to magi monego bed is a security threat mar piny ma independent kaka Kenya, to wasetime ang'o? Koro dok mana ni jowa mag security, is the president being briefed every day kaka Moi ne bedo briefed about the security mar kamoro amora e Kenya kapo immediately mochiew? Kanyo emwa apani waninde. Weche motenore kod insecurity, weche motenore kod weche mago mag arita chutho chutho, to koro ka jatend piny Kenya bende igeno ni juma ni biro bedo katimo limbe e gwenge makono, dong keto kramna piny gi to nduku. Ing'eyo, Sharon, leaders e muongo go. Jo Gen Z kancho obwogo parliament. Of late apani soneno kigero underground tunnel moro kanyo manyalo migi escape route. Nobody knows how that what that thing is costing. Ting'e ni wang'e very well no wadondre wan go oganda ma jo Somali man gin go problem e pinygi. Kech nyalo kayogi, nyalo miyo gibed jonjore, gibiro omo pesa koni to gidhi chamo. Gera gera barbed wire kende mapogo gi jo Somali kendo otamo jogo. Mondo wabed kaka runway moro mwang'e ni mondo idonj kae nitie dhoudi adek mikwongo iringi igeng'o. Koro giwuotho to ginwang'o ni nyaka bed ni jogi ong'ado ka. Ok wanyal bedo ni wadwa operate in an angle moro ma wan wakia kaka inyalo monitor an incident of crime. And gini en gima osebedo kodwa. Can't we even spend money just for a barbed wire only? Ma chain ma square. Ting'eno kang' ma kama nyalo kama mako jo arita gi surprise. Iwacho ni en gimoro ma bende No, you timore must, mana apoya nono. In security you must be precautious. Onge ga apoya. Iwinja. And again, our monitoring system. Nikech kopo ni wablock kanyo bwajwayo, to waketo monitoring system mabeyo malo. To wabedo gi joma attentive manyalo monitor ne jomoko donjo ka to kane ka gin joma beyo. Iwinja. Nikech gima duong' e security en monitoring system. Nikech gin koro notek gi nyamburko ka gin e E to nyamburko. kema miyo awacho nikech nyaka gibed ga a monitoring system. To koro mtoka ne manye luwo. Kik koro nyimenye. They would have known. To kendo koso geng' rodhe rodhe mang'eny. To ung'e ni jogi kata okoso to kae ma nyaka an gi kalie. Iwinja. Kae ma nyaka an gi kalie. Kech onge unless ging'ado waya. To mondo ging'ad waya, ng'ato oneno gi. Ing'e ni Sharon, in security aspect, taya ok ni taya nyalo geng'o jakuo. En ga jakuo sama obiro to ong'eyo ni inyalo nena. Obedo obiro koluor. Ok ni taya nyalo geng'o jakuo. Kata guok ok nyal tamo jakuo kwelo ka jakuo biro, jakuo mobiro maber mar go bunde. To en ga jakuo kobiro bogoyo nyaka dhoot, mineno kotuomo ni dhoot miwinjo koywak kodhi. To onyisi ni now things are in danger. Kin go bang' kamoro donj, an jogi koro ohingo teko na, I'm running away. To koro nduku kwatieko nikech sa ng'adowa koro, nikech koro sani iseyo kweth njore mago mag Al-Shabaab. To ma bende noyangi gi jawach e lo obila mano Michael Mushiri, ma bende koro yango ni rudhi 5 go ma bende pod imanyo mar mondo mi ong'e kama gintiere nyalo bedo ni noteki gi jo Al-Shabaab. Pachi kotenore gi ma kwatieko. Ing'eyo gima sirikal chandago? Ni gima omakogi to theory ng'eny kabisa. Kendo theory ma the enemy en Al-Shabaab. To gima omako ja Kenya machulo tax makonyogi, ma nyalo miyo ok nenyiew chiemo bonen koro nen maber ne jogo, to en koro mar iumo. Ting'e ni penjo en ni nomakgi nikech ang'o? Ing'e ni bende Al-Shabaab bende kiwacho ni njore mag Al-Shabaab ema samoro notekogi. That is just a theory. Ok en Al-Shabaab per se. That is still a theory. Ing'e ni in investigation wan mopogore. Those are theories. Nyalo bedo jonjore ma inside. Molokre Al-Shabaab. Ing'eni gima rach Kenya kaendi, Sharon, en monitoring system marwa is very low. And why? Mano emomiyo ineno kata ne gik moko mag Gen Z gi. Ne wawegi bu gichopo in excessive, koro wachako overreact. Instead of being proactive. Nyathi kokosi ot, tibedo proactive, ok i overreact. Nikech otemo ga miyi information moro ma in ema ofwenyo ni ai, baba ni onego miya tich to ang'o omiyo ok omiyaga tich. Gik mane Gen Z timo ka, wa a proactiveness for the nation to think. Erokamano ahinya. Matindo bende ne gi wachni mogik. Ere idwa golwa koro e studio. Mana kwatieko. Oh, ka watieko. Mana weche ma anya tieko go kaka onagi. Nitie gik moko ma kik wachwany go jowetewa. Kata ma as much as ni wadwaro ni ji obed gi self control. Chi ng'ato mi luor. Nyathi ng'ato mi luor mowinjore kode. To kod puoth ng'ato. Mago gik moko adek ma ka wang'iyo maler to nek moro ma oyaye mwaneno ei onagi ni apani biro dok chien. Ero kamano. Erokamano ahinya. Dine en hero mara mar mondo wadhi nyime gi twak ma kama, kata kamano chenro mamoko nyaka dhi nyime. Tom Nduku, erokamano ahinya kuom chopo e studio okinyi ma kawuono. David Matinde, in bende erokamano ahinya kuom chopo. Ne nyakwar Mgajwang' bende erokamano ahinya kuom kete chakre saa 12 nyaka sani kwadhi nyime gi twak marwa. Kata kamano, koro wadonjo e chenro machielo. Chakre saa 3 nyaka saa 5 mar onyango, chenro en mar mbaka oromo. Moko kuom weche ma bende wabiro bedo kwamuloni. Bende en gedo mara ni Joyce Oduor biro bedo kadonjo gi chal mar fwambo. Oriwo weche motenore kod chiefs kata mana ruodhi ma bende noteki mag e gwenge mago mag Mandera. Wabiro bedo kwang'iyo anena ni chenro mar manyogi to osechopo kanye. Dakika odong' mana 3 mar mondo mi orom saa 3 mano mar okinyi. Orituru masani mana tayo chenro ni nyinga Sharon Ong'awo. And win big with the WRC Safari Rally 2025. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Revisha and feel the road. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa achiel gi dakika 45 otieno. Citizen Duka, the home of discount. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duka and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, one twin pack sanitary towel at 99 shillings, and one pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Duka, the home of discounts. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bayi. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Ah, shukran. Watim kama. Kaw dera irwaki, kaw suka mondo itwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni wantiere koda reye mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwaro mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. En garlic emiolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Your Asian adventure awaits Naview Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien Anakiaga wuondo ng'ato kik iwuond chunya gi lab. kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa abich onyango. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal iwacho ni an adwa ni mondo kawuono opima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Machiegni nyaka Ramogi Jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo rege owake, yani tunaongea na majaa Rastafara. Alafu tich adek nyaka Ramogi Jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora Jwang' Friday sukuzo wake saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo moriere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Machiegni nyakoro manga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang' akelo ni mana yani ngeni mpaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoro manga jwang' Friday en sukuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus? Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afwenyo ni en jaod nyaminwa matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in iwuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo otemgi gi pek mar gik ma gisekaloe. In owuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chemo ni mula tibo neno gima an abiro timoni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e oganda wa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding'o Panga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Shukran. Watim kama. Kaw dera irwaki, kaw suka mondo itwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni wantiere koda ree mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwaro mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. Garlic miolo ne garlic butter be nigi ndhadhu makende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri. Magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno kik bai. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka ayudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Nokwara jwang'o yawore kendo machiegni wantiere kar ka chenro mar mbaka oromo koro nie yamo sani ka wachako sani achiel kachiel kod twak ma onego bed ni chako kanyo sa 3 wantiere ka achiel kachiel nyakwara moge jwang' mar twak kotenore kod chenro madhi bedo kae ka waluwo achiel kachiel okinyi ma kawuono adhi bedo ka ka warango medo chief teko e gweng' e gwenge mano ka wabedo kanyo ka warango gi achiel kachiel mano e gwenge antiere ka kod welo adek nyakwara Moge Jwang' mar mondo mi wachak kodgi achiel kachiel mano ka wantiere kae kod ruoth mano senior chief mano ma Arujo location ka entiere county ma Homa Bay mano Robert Lang'o kaachiel koda ka Charles Ouma ma en ruoth ma Suna mano ei Suna West e gweng' ma Oruba wadhi bedo kode bende e kinde mabiro kar ka kachiel kachiel e wendo machielo e studio ma Kisumu wadhi bedo kanyo kod Caleb Apondi Okwon mano ruoth ma South Central Seme location mayudore e county ma Kisumu mar mondo mi watwak kodgi achiel kachiel. Okinyi ma kawuono wadhi thuolo mar twak ka nyakwara Mojong ni mar juma mokalo chieng' tich abich kanyo migawo mar arita ma pacho ka nolando ayanga ni sirkal dhi bedo gi bad obila moro madhi bedo ka tayo chenro mopogore opogore e counties. Mano madhi chakre e county, odhi ringo nyaka e sub county, kaeto bang'e obiro nyaka e location mari, nyaka e division mari kama intiere kacha. Mano kochako e regions, county, sub county, division nyaka location. Mano tiende ni jogi te dhi bedo kacha katiyo kod obila gi. Nyaka sani yangore ni obila e bade mano mar AP kata administration police dhi bedo kacha ka gintiere e okang' moro machielo miluongo kacha ni National Government Administration Police Unit kata NGAPU. Mano ka gidhi bedo kacha ka gitiyo e bwo Administration Police Service APS. Ma nyaka sani nyakwar Ramogi Ajwang' kwan maromo 6,000 osechako tich machalo kama kuonde mopogore opogore. Wadarango ka ni komedgi teko kokalo kuom obila mantiere gi, gidhi bedo ka gitiyo e yo machal nade. Mondo ma ochop kare nyakwar Ramogi Ajwang', penjo pod thoth kaka gidhi bedo ka gitiyo kod obila madhi bedo ka chano chenro mopogore opogore ma bende gidhi bedo ka gikonyore godo ka gintiere location magi. Antiere kae kod Robert Lang'o, adamiyi thuolo mar mondo mi omoswa achiel kachiel kowuok e county ma Homa Bay okinyi ma kawuono. Mano ruoth kata senior chief mar Arujo location ma bende wan godo okinyi ma kawuono. Oyawre kendo machiegni Ramogi TV mbaka oromo, uchiewe machal nade e county ma Homa Bay ka intiere Arujo imoswa achiel kachiel machiegni. Arujo wachiewo maber kendo wan gi kwe kabisa, wamor ahinya ka wabiro e Ramogi mondo wawuo ko wach nokelnwa bad migawo mar askeche ma koro biro bedo kodwa. Ma ok en gima nyien, ma en gima nosetimore, en mana ni nochunge ndalo moko kane waloko katiba manyien. Mano e gima notimore. But kata kamano, gino osebedo ka wan kode, wasebedo ka wawuotho kode. Wan joma nondik chon, wan ne wanene. Erokamano ahinya kuom miyowa nonro matin ahinya bende ka intiere kar kanyo. Daher mar winjo kuomi duoke kata duogo ne mondo mi ubed go obila kata bad obila manya bedo kanyo ka konyo e chenro mopogore opogore. En milome mane ikawo e yo machal nade bang' bedo kod yweyo kane en kinde machon. Iwacho ni higni koro mayo 10 osekalo mano ka wantie e bwo katiba manyien. Ochal nade ka koro iwinjo lendo masani mogol kod migawo ni koro duoknogi? Nya bedo gi magawo mar obila. Ok en gima opowa ahinya sama nokele, to en gima ne wakwayo. Ne nitie task force mar Maranga Commission mane wuoyo kuom weche mag polise. Ma kane giwuotho, kata wan bende waketo kwayowa, kwawacho ni wawinjo matek e gwenge mwarito ka gik moko timore to mondo wa respond mapiyo kata wachop kuondego mapiyo ne tamowa nikech nyaka ikuong ikwa polis ka a e station mondo giikre ma gichop kuma intie iyudo ka gik moko osekethore kendo iyudo ka gik moko kata ng'ato mane hinyore osehinyore. Koro magi ne tamowa tich maber kendo tamowa keto arita kwe mowinjore e gwenge ma wantie. Ma e gimomiyo wamor ahinya kendo wan gi mor mang'eny ne migawo marwa mar interior kuom timo kuom kelo gima berni mondo obi kodwa mondo wabed gi polise madhi konyowa kaka ne wan kodgi chon. Agoni erokamano ahinya. Kamachielo iwuok e kaunti ma Homa Bay. Kaunti ma Homa Bay osebedo ka nitiere wang' jowi kaachiel koda kanyakalondo mekwa mag ogandawa kendo mar piny Kenya mangima ka iwacho ni kanyo e kama nitiere medruok mago mag cases mag hie ma ohiu kaachiel koda ka lwenje mago mag kit chwech. Bedo kod obila nikech iwacho ni gidhi bedo ka girango giwacho ni gin policy gaps mantiere kanyo to ginyalo neno kaka gidonjo kendo giriwore kod chief to gineno kaka imedo losgi mondo gibed makare. Iparo ni medo obila kar ka dhi konyou e yo machal nade kata dhi jiwo kedo kod gik machalo kamagi e yo mane e gweng' ma intiere? Apan bedo gobila dhi konyowa mang'eny. Mokwongo kaka nyithindo mirocho ngimagi. Chik wacho ni kaber onego bed ni within 72 hours oseter opimgi. Sama in gobila machiegni kiwinjo report wabo chopo kuondego mondo yudo nyithindogo kapod yo minyalo kawgi matergi ka polis piyo matergi osiptal piyo mondo odhi opimgi. Magi biro konyowa mang'eny ahinya kata e wach lwenje ma kind chwech opogore mag udi. Chweje gi iyudo ka weche ng'eny kendo iyudo ka lwenje ng'eny. Sani juma mokalo ni iwinjo ka dalawa ma Suba ni nitie weche madongo mane otimore ahinya. Ka wan gobila machiegni tibo winjo ni cases moko kaka ng'ato to ringo mabor biro bedo matin. Biro kinyalo makgi mapiyo kapok giringo kendo gidhi mabor ahinya. Weche mag lwenje matindo tindo kech dhano bende oluoro polis kama polis nitie. Biro ka weche gi biro dok chien ok bi bedo medo mang'eny kaka gisebedo ka gimedore mang'eny kama wantie ni. Intiere alwora ma Arujo kendo kanyo bende nyalo bedo ni kitemo rango kaunti ma Homa Bay mangima kanyo nitiere geno kendo mag ji oketo ahinya kuom chenro mag lupo. In kaka ruoth bedo kod obila badeni mano mar Ngapu kata obilago mag AP madhi bedo kanyo ka konyou e tayo chenro mopogore opogore. Pono ni dhi mana kitiyo kod obila e chenro mag meko koso gidhi bedo kata ka gin kodu e rombe manyalo sumo paro kendo mar neno kaka itayo location maru. Tich ruoth ok en mar mako ji. Tich ruoth en mar kelo kwe. To obila mabiro gi gimedowa mijing'o. Nitie kendo yo monego bed ni itime go maber ong'e maber ni ka ok imako chik to be nitie yo machielo michako timni omiyo giwinjo wach maber. To tich ruoth pile ok en mar kelo ok en mar mako ji. Tich ruoth en mar kelo winjruok maber e kind oganda modak. Kendo onego bed ni e ruoth ka nitie case iwacho ni en a win-win situation for both sides. Onego bed ni jok mobiro kanyo te wuok kanyo kamor nikech okonygi momigi kwe. Ang'e maber ahinya ni wan gi jolupo mane tie nam. Kata nyoro nyocha ni nyocha nitie lweny kanyo. Ne wasebedo kodgi piny kendo kobila nitie to nyalo konyowa mondo wachop kuondego mapiyo. Sama wasechopo kuondego mapiyo, ok en mano wadhi ni wamakogi, to wadhi ni wawinjo tabu ma gintiego, wawinjo sida ma gintiego, to wakonyogi mondo walos timbago mondo obed maber, mondo gidag gi kwe e alwora ma wantie. Ok en mako ji, mano en mana last resort mwatiyo to nitie moko ma nyaka to maki kaka ng'at moro gine ma nyathi to en ng'ama ok nyal wacho ni pod udhi wuoyogo mano onge kes miyalo ento nyaka to wamake obilago biro konyo mondo omakgi. To bende iparo ni paro mosebedo kaka obila tiyo kod jopiny nyalo ponono rocho donjruok magi e tich mano mag kor gwenge ahinya ka gitiyo kodu kaka ruodhi mago mantiere kor gwenge nimar mokwongo gibedo ni oganda moko oluor kata chopo kama obila nitiere. Bende iparo ni dhi loro dhodi ne jopiny ka gineno ka obila nitiere nikech nitie jogo ma ponono nya neno gi mana ka jok ma irado mana e kinde maandamano kata kinde mag ng'anyo. Iwacho maber. Ting'en polisi ma Kenya sani wadwa ni obila obed machiegni jopiny. Mano emomiyo ineno ka noketi molosi ni obila sani onego nyalo dak kamoro amora. Idwa ni mondo obila ong'i gi jopiny kendo obed gi machiegni gi jopiny momiyo jopiny ok onego luor obila. Koro kokelgi e gwengewa, ibiro ka obila nigi kamoro amora machiegni e Kenya ka. Koro jopiny biro ng'iyo kodgi nikech gibiro bedo ka giwuoyo gi jopiny. Ka wadhi e barasa, wabiro dhi kodgi, wabiro bedo gi thuolo mondo gin be giwuo ka giwacho ni ka ginyiso chike kaka ji onego oluw. Ma biro miyo jopiny bedo machiegni kodgi nikech jopiny biro wuoyo kodgi kendo biro penjogi penjo to giduoko. Penjo ma gi jopiny biro penjogi to giduokogi biro miyo jopiny bedo gi confident kodgi kendo bedo machiegni kodgi. Ma biro kelo kwe mane kind obila gi jopiny. Ka jopiny ng'eyo niya, obila gi kabila gi mana nyithindwa monego bed ni gin be giwinjowa kata tabu ma wantie go gin be gineno. Koro omiyo ba biro kelo kwe kabisa kendo biro kelo winjruok maber ne jo kind jopiny kod obila mantie. Koro ma obedo ma nya bedo ma nya bedo nitie to wabiro bedo keto yore mowinjore maketo kwe bedo maber kendo jopiny neno adiera ni obila gi ok obiro mondo ohinygi to obila gi obiro mondo okonygi. Kamano ruoth Robert, nitie kumoro kama dani mondo mi ilernwa. Arujo location mano ma itayo chiegni kod Homa Bay town. Kendo en gino mawacho ni proximity mare kod urban area kata kinde miwacho nitiere boma man machiegni kode ochiegni ahinya. Matiende ni ka nitiere changamoto mano mar arita kwe, nok mag tije, timbe mag njore, gin gigo machiegni kodi bende kaluwore gi yot mag jogi chopo kata e boma kata neno boma kaka boma chalo. Gigi duto medo obila, dhi medo mana jiwo rakruok kod njore mosebedo katimore ponono alwora ma Arujo, nek ma oyaye ma oganda bedo kaka kadho. To ere kaka ponono nyalo tudre kod jopiny gi makare mana kaka ilero kar kacha ni japiny nyaka bed gi thuolo mar bedo machiegni kod telo mar loch nanga. Iwacho maber. Arujo ok chiegni gi Homa Bay, to Arujo location ni Homa Bay. En part of the town. Kamano. Kendo slums kuonde mongorore madongo ahinya e Southern Nyanza ka en kama iluongo ni Sauriako to en kama iluongo ni Sofia. Magi duto ni Arujo location. Koro gik matimore gi mag njore gang'ogo joma winjo gi moloyo en Arujo location e Southern Nyanza region ka e Homa Bay ka. Koro gik miwachogo donjo kabisa kendo donjo maler. Tang'eyo ni ka wan gi polise machiegni gibiro konyowa kendo sama nitie koko mowuok kata otieno wabedo gi machiegni to wanyalo chopo kuonde mapiyo. Mano samoro ne tamowa. Samoro ne chunowa ni ka gimoro ogonwa sime ni gimoro otimore to nyaka wagochi ne OCS koka OCS oro polise kuma gintie. Sani wabedo gi polise gi machiegni mwang'e kama wayudogi ma ka gimoro otimore kata koluongwa kamoro to wanyalo luongogi mapiyo to wanyalo kuondego mondo wakel kwe. Omiyo an gi geno kendo an gi yie ni polise momiwagi ne en gima ne wadwaro, ne en gima ne wakwayo. Koro wang'eyo kaka gidhi konyowa kendo wang'eyo msingi maduong' ma gimakonwa ma gidhi tiekonwa. An gadiera kendo anyiso jo Arujo location gibed gi kwe, gibed gi mor niwar polise gi osebiro mondo okonywa mondo waga piny mondo piny obed gi kwe mowinjore. Sani wan gi kwe to pok wagik moromo. Wan gi kwe maber to wadhi mondo wabed gi kwe maber moloyo moloyo mondo jowinj maber. Nikech Muma be wacho niya, kama kwe nitie kanyo e kuma dongruok bende bede. An gadiera ni arita gi dhi Erokamano wawiti kanyo matin, ang'e ni ang' waloso kata thuolo mano mar duogo mar mondo mi wapiny. To nyaka romo gi jogi bende kama intiere, in gi chief mari, intiere kod ruoth mano machiegni kodi kanyo mariti e location mari kama intiere kanyo. Orone paro, ka sani nitiere paro ma sirkal bende koro osechako keto e tim mar chwalo obila ne chief kata ruodhi e kor gwenge mopogore opogore mar neno ni adieri chenro mag sirkal ok e yo makare kendo rang fuok ma pono nitiere telo mag kor gwenge kendo ne ni gichopo e yo makare. Mano indikonwa kokalo SMS line wa ma en 2 3 6 0 0. kaachiel koda ka mbui marwa mar Facebook mantiere live Ramogi TV, mbui mar YouTube ma en Ramogi TV Kenya. E kinde moko machon nyakwar Ramogi Jwang' ka idongo ibedo kanyo kod thuolo mar romo kod chief. Chief ne en ng'ama omi luor. Pod omigi luor nyaka kawuono. To chief ne en ng'ama inya ne e yo machal nade? Nitie ponono nyako moro e kor gweng' kanyo ma, ma ng'ato ne da kethone kata weche mag sikul. Jonyuolge ne nyalo wuok tere ka chief mondo odhi owinji. To ja, jalno bende kobiro, en be chief yudo thuolo mag winje. Kane giwinjore, an rumbego to nok achope. Kata kamano, yangore kanyo ni nitiere boka. En boka mane ichwado. Ichwado jaketho kod ng'ama ponono bende ne wiye chal ka gima dabedo matek kata ng'ama nigi timbe ma machinglo ma ka gi ka. Chief en ng'ama omi luor. Kendo nyaka sani iwacho ni apise mag chief osebedo e opara ma nyime ahinya mano mar neno ni gigi duto bende ochopo e yo makare. To ahinya mago mag tayo loch mago mag kor gwenge. Mano kama wantiere kar kanyo koro Ramogi Jwang' akoni ka an gi ruodhi adek modhi bedo kae ka wawache. Iwacho ni gin ruodhi adek mago chief. Kik kik wi wil iwach ni gin ruodhi mane owuok yo wuok chieng' mane gin three wise men. Ooyo, ok gin mago. Gin bende gin gi wisdom mag gi. To koro kawuono wan gi ruodhi mago ma gin chife, mago ruodhi mantiere e kor gwenge nitiere kanyo achiel kachiel madhi bedo go e studio mar okinyi ma kawuono ma, ma, ma osedonjo sani watwaga kod Robert Olang' kata Robert Lang'o mano ma en senior chief Arujo location e Homa Bay town. Watwak kode achiel kachiel ka kaachiel koda ka Caleb Apondi Okwon ma bende en chief mano ma South Central Seme location e county ma Kisumu. Ka watwak kode achiel kachiel, wadhi yudo thuolo koa e studio ma Kisumu mar mondo mi okonwa ne weche mathoth mapod nitiere kar ka mapod wamedo luwoni achiel kachiel nyakwar Ramogi Jwang'. Koro ka ituri kodwa man lai ka ema ioronwa e ote mari to wayudo thuolo mar some ka achiel kachiel. Mana ka wan kodgi kae nyakwar Ramogi Jwang' pod watemo manyo welogi mana kama dipo ni gintiere. Ka wayudo kanyo wendo mantie e studio ma Kisumu, wadhi yudo thuolo mar kete twak achiel kachiel mar mondo mi watwak kode okinyi ni ma kawuono. Kama wadhi nyime kod twak ka wantiere e studio ma Nairobi, Homa Bay kod mano ma Migori. Ka nyaka sani nyakwar Ramogi Jwang' ka onyalo winjowa sani, mano Caleb Apondi Okwon. Ka wanyalo yude kanyo e studio ma Kisumu, ikora kanyo noseikore. Mano chief ma South Central Seme. Oyawre kendo machiegni e Ramogi TV. Okinyi ma kawuono chenro en mar mbaka oromo. Uchiewo machal nade ka ichiewo gi jogi merito ma South Central Seme machiegni. Erokamano. Yes. Aya, mano Chief Caleb Apondi. Nitie gimoro madani mondo mi ilernwa kar kae. Kisumu mangima nigi chandruok kata chiedh nade mano kotenore kod weche mag njore e kind nyithindo matindo kaachiel koda ka kong'o mano ma ok opuodhi. Iwacho ga ni gin kong'o mag chang'a mantiere kor gwenge mopogore opogore. Medou obila mago mag Ngapu, National Government Administrative Police kata Administration Police Unit dhi jiwo e yo machal nade kedo kod weche ariyogi, njore e kind rowere kaachiel koda ka kong'o mok opuodhi? Erokamano. Adwa ni mondo achak gi nyinga. An Senior Chief Caleb Apondi Okwon. Kendo arito location mar South Central Seme. To adwa ni mondo awach ni tich ma sirikal otimo mar duokonwa askari en tijno maber kendo adwa ni mondo awach ne jopiny mawinja ni gini dhi kelo kwe. Achiel kuom kwe modhi kelo en ni kane ja British tiyo pinyni, nene nitie DC to nene okel chief mondo okony DC no tich. DC ne en jasungu To chief ne en jarateng', tiende ni ja Afrika. To chief ne ok nyal tiyo tije magiki nikech jopiny o rely on chief. To nene jasungu neno ni mondo chief oti maber, nyaka miye askari monyalo tiyogo. Adwa ni mondo aket maler ni e chien kanyo kata ka pinyni chakore, ing'eyo ni askari manomi chief mokwongo kata DC ni iluongo ni TP, mane iluongo ni Tribal Police. Ka koro ochako migi nying manyien ma koro niluongo gigo ni Administration Police, gitiyo maber kod chief. And adwa ni mondo awach ni tijgi mane gitiyo maber no norito security maber. To kochopo higa mar 2018, to ne wach obiro manyien ni koro polise gi duto bedo merged. Sama gibedo merged no, nene okelo hiccup, nokelo okelo thuolo mar, mar bedo maonge security maber, nikech japiny mane piny kaeni en o rely on chief so much ma chief no emong'eyo ni kotimone gimoro to kwe biro bet. Just imagine ni ko Ngao fraternity emobedo tasked mondo obed jakom mar security. In jakom ma kadwa effect tije ma en e komno, to odhi kwayo askari kamachielo. Askeche mag KPS, Kenya Police Service, nigi tije mang'eny mo include nyaka tero ji e court. To koro sama DC kata chief dwaro konyo japiny, under Cap 128 mar Chiefs Act, and adwa nawach ni jomoko osebedo kawuotho oko ka kawacho ni Chiefs Act nogol. Chiefs Act nitie kendo tiyo. And mane ma chief nyaka ne ma chief askari gisebedo ka gitiyogo under section 7 momiyo chief nigi youths monyalo wuothogo e kor gweng'. But adwa nawach ni sama koro duoknwa askari, wadhi tiyo maber nikech ka japiny ogoni simo, to japiny o rely on chief so much, to wabiro nwang'o kaka wakawo askari mwadhi tiyogo tich. Ko kuhusu weche mag chang'a, ma ginie weche ma maricho ahinya nikech ing'e ni adui mar dongruok manie kor gweng' mokwongo en illicit brew, chang'a, kong'o ma chik ok opuodho. En emoketho rawere, en emotamo mine dak gi chuogi e yor kwe, nikech ing'eyo ni ng'ama baba kosedhi e chang'a to wiye owil gi ot. Okia gima nyathi chamo, okia kaka nyathi dhi skul, okia gima nyathi rwako, okia kaka nyathi yudo thieth. Gikone ni wang' odni nyaka bed gi koko nikech burden duto oket kuom mama. Ma momiyo sirikal noneno ni mondo oduoknwa polis mondo wach mar illicit brew, madawa ya kulevya. Disko migo kiolela kiolela kor gweng' maketho nyithindo madhi skul mondo obed ni onge. Chien kae wasebedo gi tich matek and adwa ni mondo awachi kata ago erokamano ne Deputy OCS ma Kombewa Bwana Buluma osebedo kokonyowa maber e weche machandowa. But adwa nawach ni wach maduong' maketho jopiny momiyo duoknwa askari en ni nyaka waked gi chang'a, nyaka waked gi njaga, nyaka waked gi nyithindo matamore dhi skul ma ok chik opuodho, nikech wan gi chik ni nyaka nyathi mani e school going age nyaka dhi skul. Koro ka wan gi askari kata e admission police, aneno ni wabiro konyore maber nikech nyo wakoso kaka dwawuoth kata otieno e raids motieno, nikech waonge gi ng'at ma mochung' tokwa mabiro miyowa mijing'o mar tich. Adwa nako erokamano maduong' ne PS marwa Daktari. Oparo paro maduong' malich mokelo konyruok ne ja Kenya te. And ng'eyo ni kata sama wuoyo go kama an e studio kani, wan gi lit ahinya nikech chifewa abich waonge go manyo Al-Shabaab okawo e yo ma ok ni kare. Dinyo bed ni chifego osemi askari ma gibet go, dikoro wang'eyo kuma wachno ogikie. Ok dinyo otimore kamano. Omiyo ada koero kamano ne sirikal moparo Ngao Fraternity ni adiera makende giduoko wach kendo gikonyo security mar japiny ma kawaida, raia ma kawaida onwang'o security straight away. Administration police ema ne nitiere nyaka piny kumogik kuma japiny odakie. And administration police ne winjo japiny nikech ging'eyo chandruok mane japiny nigo. Ma ema nomiyo oketgi e chief's camp, DC's office, ACC's office machon niluongo ni DO. Koro konyruok ne iyudo at all levels of Ngao Fraternity. Ago erokamano ne sirikal kuom duoko wachno mondo oti. Kendo ang'eyo ni an kaka chief ma jopiny otegemea, raia kawaida otegemea, abiro tiyo kaluwore gi chik moketi, abiro tiyo ka an gi ngufu nikech askari koro an go. Ang'eyo bende ni janyuo changa nigi tich matek nikech abiro go simo sano to askari wan go kuome. Onge gima kelo ketho dongruok mar kor gweng' malo chang'a. Illicit brew mineno sirikal gore go ni. And adwa ni mondo awach bende ni kaka tij chief chalo, kata kaka tij chief oti. Chief nieri e ng'at ma wang' rais piny ka. En e wang' rais masinani kama gima chief timo reflect rais, office mar rais itself. And therefore adakwa chifewa, because chife osebedo gi tich matek ahinya chien kaeri. Isandogi malich, Mano ruoth. inegogi, Caleb, adwa ni to yany bende iyanyogi. Adwa ni mak parono gi kanyo. E gigo te Adakwa chife ni chung'uru motegno. Erokamano. Mano Chief Nyakwar Ramogi Jwang' ka entiere county ma Kisumu kendo medo mana twak kodwa achiel kachiel. Mano ruoth Caleb Apondi ma bende en ruoth ma South Central Seme Kwa twak, iwinjo kanyo ni koro ka oyudo polis, jonyuo changa koro olewo. Jonyuo changa odhi pondo kanye? Ng'ato kona kar ka ni an koro jonyuo changa ema litna, aluwo twak. To jonyuo changa gi bende ywak ka giwacho ni oyo mae kama wantiere ka kendo ka ema wada luwo ka wanyalo yudo e yuto magwa ma pile ka pile. Ni chief dhi tiyo kodwa e yo mane e kinde ma koro obila gintiere godo kar kae Nyakwar Ramogi Jwang'. E higa mano mar 2018 gigi duto notim lokruoge ma kamae kane gidonjo. Ne gichopo kama chal nade ma obila ne oma ka giwuok e apise mag chief. Giwacho ni chief otimo mana administration, weche mag security idhi ta mana gi bad obila. Nyakwar Ramogi Jwang' ka kod Joe Juma inene kanyo achiel kachiel sani. Wadano twak kanyo kod ruoth mano ma yudore Oruba ka entiere kanyo ruoth ma Suna. Joe Juma oyawore uchiewe machal nade okinyi ma kawuono to bagno twak kanyo ma dundo kod wendo ma intiere godo kanyo ka watemo mana rango ni komedgi teko to tiende nang'o komedgi nyaka oduoknegi obila e apisegi machiegni George. Erokamano Cleophas, kaunti migo wachiwo maber. Nyaka sama wuoyo ni entiere e gwengo mag Suna Oruba, ma bende en kar dak Oruba, en kama bende kinde mathoth mosekaw ni weche mag arita kwe ok en obedo makare. Kata mano chief mag gweng' wacho ni sani giseketo weche makare ka bende ji nyalo chiewo ka onge ng'ama omagi ire moro amora. Kabende okinyi ma kawuono wantie kod Charles Ouma ma bende en chief morito gweng'ni ma Suna Oruba location. Mwada ng'iyo ni to chenro chalo nade mag arita kwe to komedgi teko, omedgi obila, ere kaka koro mae dhi konyogi to ahinya e wechego mag arita kwe. Waseyudo ka kinde mokalo chife mamoko kaachiel kod en owuon ne ywak samoro e weche mag kedo kod kong'o kod mamoko ma bende moko kuom bende osebedo kaseyo kata obila ne obedo ka thiro chenro mage. Ok wang'eyo ni koro komigi obila ma koro gintiere godo ma be dhi konyo weche mag arita kwe kedo kod wechego mag yedhe mamero ji kod mamoko. Kamiyo me thuolo achiel kachiel mondo koro twak kod chief mondo wang'e ni to chal nade. Chief, ka ing'iyo kaka ing'iyo kacha cha, irito Oruba gweng' ma bende kinde mathoth okaw ni weche mag arita kwe ok ber. Iwinjo ni ywak ne ng'at ni ma, iwacho ni kuo chalo gima nomol, to niwacho ni ma koro isetieko. Mokwongo Oruba ochiewo nade? Oruba ochiewo maber. Oruba ochiewo maber kendo ok aneno wach moro amora marach masako it madang' awach ni jogweng' nigi shida, but Oruba ochiewo maber. Penjo maduong' ma bende gima osebedo ka sako it en ni piny owacho ni gi paro mar neno ni chief ka chief omi jotelo omi obila mowuotho godo mondo okonygi e tijegi. Ok ang'eyo ni kileronwa mokwongo sani kitiyo maonge obila momiyi gi ka odhi omiyi obila kata ariyo ma koro utiyo godo, lokruok dhi chalo nade? Ber mane? Koso inene nade? Dang' wagone government erokamano maduong' kabisa nikech adiera makende wasewinjo ni sirikal oseketo in place ni inyalo miwa officers mabiro konyowa tich. Komedwa officers sani makoro wabedo go machiegni mok ni seche ma wan gi tabu to wamanyogi, manyogi cha wabedo gi challenges mang'eny. Iyudo ka seche moko osepang gi tije mok wanyal yudogi ka wan gi shida mang'eny. To sani komiwa mang'eny ni government biro konyowa, tich dhi bedo maber kendo insecurity ok nyal bet nikech koro wan kodgi machiegni. Sasa ma gimoro otimore kumoro wabiro respond very quickly. E kinde mokalo nawinjo ka chife kata in samoro uywak gane samoro kupango kata pedha police leak information. Sama koro un kodgi to upango magie, ere kaka tich dhi bedo mayot? Nyadi mang'eny dhano nyalo wacho ni police ne leak information to mano ok en adier ahinya. Raia bende ema ne leak information asa kwa kech wabambana gi weche mag kong'o gi weche mag njore. Iyudo ka raia owinjo wechegi to dhi nyiso jok machalo kamagi. But gi sani komiwa askari makoro wan go kaka government temo mondo otimni, tich biro bedo maber kabisa kendo onge challenges moro amora mwanyalo bedo go. Wabiro tiyo kendo wabiro tiyo gi tekowa duto mwane ni areas magwa kama wantiere tich ber kendo tich ong'ith ma raia ok bi ywak. Waseneno ka kinde moko iyudo ka samoro ikono japiny ni chief manyi to okoni ne samoro chief gima timo aonge. Samoro nikech ionge bunde, ionge gine. Ok ang'eyo ni pek mar tich sama uonge polis, iwuotho maonge bunde. Be nitie kaka pek muyudo samoro kung'iyo weche mag arita kwe kata kuonde kong'o gi ka uonge arita ma bende ka polis ubedo godo koro dhi jiwo okenge gi? Ne en challenge ne wan kaka ruodhi, mana mano seche moko iyudo ka ruoth nodhi gi jodong gweng' inyalo gogi. Kendo raia iyudo ka seche moko kawo chik e lwetgi mok ging'e ni ruoth moket kanyono, ruodhni tiyonegi, ruodhni konyogi, to raia ok ne benefit mar ruoth. Lakini sani ka koro inyalo miwa security maber, tich biro bedo maber. To en mana ni raia ok gine ber ma ruodhi timo. Samoro nitie ruodhi moko ma ging'eyo ma gineno ni ok tim tich kulingana, but an gima ang'eyo, ang'eyo ni ruodhi tiyo kendo konyo raia ma gimoro amora ma attach ngima raia, ruodhi ni kodgi machiegni. To ka sirkal koro miyowa jose, polise manyalo konyowa, assure asa area mara Maruba, amiyogi assurance ni security biro bedo tight kendo tich biro bedo maber kaka sirkal dwaro kendo kaka raia nyalo gombo ni mondo oritgi. Tich mwatiyo maber maonge ufisadi moro e iye mondo gin bende giridhika ni bende giyudo services nikech sirkal ondikowa mondo wakony raia kendo mondo mi wati mondo raia oyud ber kendo ngimagi mondo obed maber bende. Chief, kwadhi ka gima watieko, king'iyo kinde machon samoro ka chife ne nigi polise chon, niwacho ni chife ne tiyo gi teko mathoth. Konya biro dalani momonji nikech ong'e ni en gi polis. Mae miyou polis dong' nya miyo uchak ubed kod teko mathoth ma bende ndalo machon ne oganda kwedo ni. Koso ere kaka udhi balance teko mathoth gi bedo gi obila? Mago ne higni mathoth, higni machon go. Aparo ni sani ji mang'eny obedo empowered. Bedo ni omiwa security mondo okonywa tich, ok ohulo ni koro idwa tiyo gi security e yore mok owinjore, koro idwa hangaisha raia. Mano hapana. Nyaka wati atiya within the law. Ok dang' miyi security ni koro idwa hangaisha go ji. Mano kata mana government ok nyal yie. Omiyo security midhi miwagi, gidhi medo tijwa bedo mayot. Nikech koro wan kodgi machiegni, sa asaya ma tich dwarore, ma raia nigi shida, chief owuok gi team mare, wadhi konyo tijno. To ok ni ka koro omiwa security, en gima koro idwa tiyogo hoehae, kiholela holela mar hangaisha raia. Hapana, mano gima ok nyal timore. Ka wi thuolo kapok akawo just pach ng'ato achiel, samoro ji mang'eny ok ong'eyo ni tij chief ni, iparo mana ni tije en mana mako weche mag kong'o gi weche mag arita kwe. Sama utimo tijni ahinya, kanye tich mane ma bende usebedo ka uyudo ka uonge, ka un gi pek ahinya nikech uonge mar arita kwe makare? Marach ahinya gin weche seche mwadhi e raid mag changa gi seche mwa i patrol. Patrol ki patrol kendi in chief gi jadong gweng', security ionge go maber ahinya. Nikech chief en ng'ama nigi luth e lwete, ionge gi bunde, to ka koro wan gi askari man gi bunde, tiyudo ka tich yot kabisa. Patrol no bedo matek gi seche mwadhi ka weche mag jochanga. Magi challenges ma wan go sana. But kadwa wacho ne raia kod jok manenowa ti chief wa provide security. Chief o mobilize ji mondo mi kipande. Chief onyiso raia gik ma sirkal nitiere go in place, ma sirkal dwa timo kod gik ma sirkal timo e kor gwenge mondo raia ong'e ber mar sirkal. Mago achiel kuom tije ma chief onego bed ni wacho kendo nyiso raia mondo gibed gi gige pachgi ni magi kare gik ma sirkal timo nade, gik ma sirkal timo. Chief, mondo wakaw pach ng'ato achiel kende. Adwa ni bi machiegni ka mana dakika achiel kende. In owuon in midhino, in ema dwari, in ema dwari. Adwa ni miya mana seconds matin king'iyo kacha, kichako gi nyingi, idwa mi chife, sirkal nigi paro mar miyo chief obila ma giwuotho godo. In kaka ng'ama samoro osedak higni mathoth giga masani, miyo chief obila marite, ineno ni en gima ber, to ere kaka ineno nodhi konyo to ahinya e weche mag arita kod mamoko? Okay, erokamano kuom miya thuolo mondo awuo. An nyinga Gordon Odhiambo. An jaduong' gweng' Moruba. Anyalo goyo erokamano komiyi chief rit gi sirkal. To nikech tich mwayudo ka onge jarit maber, miyowa tich matek. Nikech samoro wadhi e raid, sama wadhi e raid mar kong'o, to jokong'o ng'e ni gin joma osewilo pachgi. Gitugo kodwa lweny ma kata kaka wanyalo konyo, koro onge. Chuno wan be nyaka koro wakony mana ngimawa kwaringo. Mano en gima timore ma kinyalo mi chief jari sirkal maritogi, dibed maber kendo wabed imiwa tich mayot. Kendo wamedo gi chir mar tiyo tijno. Kinde machon waneno ka samoro chife tiyo gi teko mang'eny ka gin gobila. Ang'o ma ineno ka ni kalo higni machon chife ne nigi teko moro ma samoro ne thoth. Komiyi gobila ok ine ka samoro ginyalo bedo gi teko mathoth kaka machon. Okay, teko mathoth no ber nikech teko mathoth no miyo ji oluoro sirkal. Nyaka nye gol teko no oko, omiyo raia koro nigi ngufu mar kata sirkal kata chief koro gimi luor. To ngufu machon cha kane nitie gi chief ne sirkal no, ne piny noluorogi. Erokamano, erokamano kuom paro maler kamano. Inyalo winjo Wasetwak kod chief mano be jaduong' gweng' makae bende iwinjo kowacho ni sani ji mang'eny ok oluoro chief. Chief nyalo wuoyo to ging'iye ang'iya kabedo wach ni miyo gi obila biro miyo koro chief bedo kod teko bende koro nyalo miyo gitim tijgi makare to ahinya wechego mag arita kwe, weche mag kedo kod kata mana kong'o mamero ji bende osebedo ka thothne ng'eny e gwenge. Ka bende mano lipot bende koro gol kod chief kaachiel kod jaduong' gweng' e gwenge mag Oruba. Jojuma, erokamano ahinya. Iwacho ni chief nyaka luor. Chief nyaka mi luor ka en kende kata ka en gobila. Mano ka intiere kar kanyo. Erokamano Jojuma, en saa 4 osekalo dakika 1 mar okinyi ma kawuono ka ywe masana duogo kae kod ruoth ma South Central Seme mano Caleb Apondi kaachiel koda ka Robert Lang'o mano mantiere Arujo location e county ma Homa Bay. Aduogo kod mago kod mathoth kaachiel koda ka ote maseoronwa kar ka. Kik idhi mabor, orit masani. Attending the International Dental Conference in Dubai? View Travel has you covered. From 3rd to 8th February 2025, enjoy return private transfers to the World Trade Center on 4th to 6th February, return airport transfers, and a free day for shopping or activities. Package starts from $960 per person sharing or $1,370 single occupancy. Visa included. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Twe kuom seche 6 gima dwa ni par. Wadenyno kik tem wuok e wang'e. Nikech ka unugole kapok seche 6 oromo, rach ok bochak neno kendo. Ineno? Otamba ni mer ne losoga godo kweche. Adwaro ni wan ka watieko kweche to mondo ikaw otamba ni imi Devika. Koro en ang'o momiyo en odwa rwako law mar mamawa? Daher mondo jaode ema rwak lawno. Gima seher kale sani, ma wach malit. Wach malit ahinya. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt. Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Mabrathe, chekini story fulani la penjuzi mtaani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' en mor mara ni pod ikete kar ka. Chenro en mara mbaka oromo ka wamedo rango gi achiel kachiel ka nyako Ramogi Jwang' wakoni ni waduogo kod ote moko ariyo adek mantiere kaka to bang'e an gi wendo mano Robert Lang'o mano senior chief Arujo location Homa Bay town mano kama watwak kode kachiel kachiel iwacho ni sani ka gin weche ma opogore opogore ma mamedo mana donjo akale ote moko ariyo adek kaka to wane kaka wasudo kodgi mana achiel kachiel e chenro kar ka. Awiti Jarodi wacho kar ka kokalo e mbui mar Facebook kani Cleophas amor kodwa ahinya mosna chief marwa anene kar kanyo e chenro kantiere Rodi Kopany ma Awiti Jarodi amor kod twak mukelo odiochieng' ma kawuono erokamano ahinya. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni Cleophas aya mosna chief mar dala Homa Bay no weche osebedo mathoth chief moro ma jirande kanyo nosebet bade kod jonjore. An aneno ni chiefs mondo mi odagi e camps mana kaka police. Cleo, imagine ni ng'ato discharge security duties kae to odok nindo e dalane mana kaka ordinary person. Seche ma police to dhi e camp kama orite kod bunde. Owacho ni otherwise powerful chiefs act to dak to wacho ni to dak wa support nikech government of the day tiyo kodgi mano kaka ne colonial government mar wasungu bende ne tiyo kodgi to suppress the voice of the opposition. Wan raia wan ema ne wa vote for ketho powers mago mag Paramount Chiefs Act. Gitiyo kod powers magi go e uso lope jok ma vulnerable. Machielo bende wacho ni mayo ji aya gi weche mamoko ma bende omedo kar kanyo. Owacho ni Engineer Lazaro Kanyambok ma Kariobangi Jamaguje Kanyada East. An kuomi Senior Chief Robert Lang'o machiegni kendo winjo kanyo bende kaka nyawadu ma Seme oloso mano South Central Seme location. Sani adane ilerna mana matin ahinya. Ang'e ni awasemule tielo mokwongo to sani nyalo yudo thuolo mar mondo mi ikonwa. Chief ka itudo kod weche gi mago mag neno ni otieki kata oduok piny uso kata mag keyo yedhe mamero ji kong'o moko puodhi e kind gigi duto kama gintie. Ka chief man gi bunde, chief man gi obila man gi bunde ema inyalo yudi ka itudo kod weche gi kata en ema odhi metho kuonde machalo kamago to entiere kod obila. Dipo ni itiyo kod obila marach koso en bende inyalo mana make ka gik ma kamagi nyalo timore. Po nono en oko mar Arujo ward ma location ma itelone. Kamano Robert, kiwinja inyalo mana dhi nyime mondo mi iduok penjo. No, penjono maber, ok awinje maber ahinya. Kamano, ka dipo ni chief ma omi teko kendo obila omiye kacha marite mantie kod bunde kendo en ema iyude ka entiere e kuonde mag nyuo kong'gi kendo kanyo ema otiye kod obila. Obila ni nigi chik mar make koso kindegi koro itiyo kode e yo machal nade ka en ema oyude kuonde mag uso kong' moko puodhigi? Erokamano. Awinjo koganda wuoyo maber. Moko awinjo ka support, moko awinjo ka kwedo. Ago erokamano ahinya. En adiera ni gik moko nyalo bedo maber ne dhano te kendo nyalo bedo maber ne ji te. To adwa nyisou ni chief en kaka raia kendo bed ni en ja sirikal to chik to omako ji duto. Chik oritowa duto. Chief kokoso itere e court kendo iyale kendo itimone gimoro mitimone raia. Ng'ato ka ng'ato e Kenya ka nyaka rit chik. Obed ni en chief, obed ng'ama nade, nyaka orit chik. Koro ka chief emoyud ka kong'o kuonde ma ji makore, en be nyaka make. Kata polis koyud kanyo, imako. Kata ng'ato ang'ata moyud ka kong'o sama ok owinjore onego bed ni kaber timake. Kamano, kamano e chal mar wach. Bedo kod obila kanyo pod nisewacho kanyo ni en mana jiwo weche mag tudruok gi mondo mi obedi e yo makare e kind oganda. Iwinjo kanyo penjo mantiere kar ka ni ponono ruodhi inyalo bed ka itiyo godo mano mar mayo oganda ponono lope gi timo weche mamoko bende mantiere kata ma ponono chik ok opuodho. Oketo kama chal nade ka picha mano e picha ma jopiny nitiere godo ni chief to kineno chief lopi moro bolal kitero bura moro ire samoro ok niyud ratiro mari. Awacho ni jopiny timo gik moko nikech kiagi. To chik mar lowo e Kenya awacho ni chik maler kendo maber mogik. En onge shortcut, be onge kama inyalo dhi kethe. Chik mar lowo en gima oriere tir maonge chief manyalo wuok ni dhi ma ng'ato lope. An gadiera ni chik ma biro rito ng'ano kendo ng'ano biro kare. Chief nitie gi jatende. Ka ineno ka chief ok timni gima ber kata otimo marach, oyieni mondo iter tabu ni no kama chielo, idhi winji. Nikech chik mar Kenya sani oyawo piny. Piny oyaw ma kata itim mana ang'o to nyaka ang' ji winji. Nawinjo ka ng'ato owacho ni jiranda moro bende ni nong'adi bade. Adwa koneu ni mano iluongo ni Jack Olielo. Jack Olielo senior assistant chief mar Ujo. En assistant chief mara. Koro gini noyudowa kendo nwaneno mago. To magi ok wanyal wacho ni bedo gi polis ni koro nyalo geng'o magi. Ngima mar dhano ng'ama orito en Nyasaye. Mano e ng'ama orito ngima mar dhano. Wan watemo atema ni wanyalo konye e yo mowinjore kendo yo maber. Gima duong', chief nyaka bed chief bedo ratiro. E chief no king'iyo ward mar chief no, C ochung' ne wach moro monego bed ni en ng'ama committed. C no kisomo kisungu ochung' ne ng'at ma committed. H ochung' ne honesty. Chief nyaka bed ng'ama honest. I ochung' ne innovative. Nyaka ibed ng'ama nigi paro manyalo medo paro moko. E ochung' ne nyaka ibed very efficient and very effective. Gimoro mitimo nyaka mago timre. F ochung' nyaka ibed ng'ama focus. Mano e gima chief en. Koro chief moluwore gi pechego to an gadiera ni weche mowacho kuom chifegi ok nyal timore. Ji inyalo tigo to ok en chik nikech wan gi chikwa kaka chife. Ok onyal timo gimoro maonge tok sheria. Koro gimoro itiyo kodgi to onge. Chief tiyo mana gi gima owinjore. Kata gima watemo timo en gima konyo jopiny. Koro ng'ama chief nyalo tiyogo to onge. Kik japiny bedo gi buok ni bedo gi polis koro minyal ti gi jachief nyalo tiyo gi jopiny. Jo chief polis mabiro gi obiro mondo okony jopiny. Ok obiro mondo okony chief. Okonyo mana chief tich mondo tijno ochop ne ng'o jopiny maber. Ok ni okonyo chief. Ok en chief marito chief. Ok orit chief, to orito jang'o? Jopiny. Koro kama okete mobede en ofis chief. Ma ka gimoro obiro e chief chief to onyalo chopo piyo mondo odhi okony. Chief gi police ok obiro mondo chief to obiro mondo jopiny through ofis mar ang'o? Mar chief. Koro kanyo wabedo maler kabisa. Ok gin chief police chief marito chife. To gin polise mano ofise chief marito ang'owa kwe mar jopiny. Koro kanyo onego wabed gi ler mopogore. Ero. Erokamano. Ilere e yo makare. Ong'e ni weche mag lowo bende gin moko mantiere kar ka. Ang' amiyi thuolo mar mondo mi iduok penjo ni kae ma bende oganda moko oseorogi kar ka. Mokwongo ka kata katieko kar lowo kanyo kapok adhi e studio ma Kisumu, obila nigi ting' mane? Antiere iri podi Senior Chief Robert Lang'o ka intiere county ma Homa Bay mar mondo mi ilernwa obila nigi ting' mane e winjo buche ma ponono mag lowo mawuok mag bedo mandhem dhem to bedo madongo kendo bedo maliet madwaro mana mondo mi oter bende e court mamoko kaponono nyalo bedo ni otamo chief kata ka chief oseyale mochopo kode kumoro mondo mi odhi nyime. Tij obila kar ka en kanye? To odonjo e yo machal nade mar jiwo kony kata mar medou bende jip mar timo tich? Gima nyaka to wang'e ni cases mag lowo gin cases ma very emotive, gin emotional. Gin cases moko miwinje ka gik matim to dongo timore. Nek nyalo wuoke, lweny nyalo wuoke, kata gima chielo nyalo wuoke. Obila ok obiro mondo oyal kes mar lowo. Obila obiro ni kama koko nyalo bede, ma emotions nyalo bede mamalo, ma lweny wuoge, ma nege ng'ato. Kanyo ema ko polis bire mondo okony kendo okel kwe. Mondo okel orit jogo ma mayom mok nyal ang'o, mok nyal geng'ore kendgi. Mano tich obila. Ok obiro mondo oyal lowo, to obiro mondo okel kwe seche ma lweny nyalo bedo e weche mag lowo. Weche mag lowo gin weche miwuoye. Gin weche moriere tira kaka awachonu. Chike mag lowo e Kenya ka oriere tir kabisa. Ma ng'ama temo badho chik mar lowo to en mana ng'ama badhe. To chik mar lowo en gima riere monego bed ni koluwe chik kaka chik okete to onego ok onego wabed gi koko mag lope. Koro miyo weche mag lowo gin weche ma gin gikelo koko samoro mondo ji oreason maber, samoro ji tugo e lweny, samoro ji negore, samoro ji gine. Mano emomiyo obila biro mondo okwe weche ma kamagi, to ok gibiro mondo giyal weche mag lowo. Erokamano ahinya. Mano Senior Chief Robert Lang'o mar Arujo location. Adwa dhi e studio ma Kisumu nyakwara Ramogi Jwang' mondo atwag achiel kachiel kod Caleb Apondi ma bende en chief mar South Central Seme. Wechegi otenore kod mago mag lowo kod mathoth bende matimore e kindwa kaka oganda. Kopogore kata gi rakruok gi wechegi mag kong'o ma bende ne imulo e tielo mokwongo. Ting' ma intiere godo e neno ni adieri gwandruok mag lowo kod obila mobiro kar ka utiyo kodgi e yo makare. Mokwongo mar neno ni kwe oneno kendo buche ma unyalo yalo uyalogi maratiro bende oyudi. Bende uchopo ga kumoro ma obedo matek ahinya ma koro chuno mondo mi ukaw buche muntiere godo utere okang' machielo. Akia ka uwinja achiel kachiel sani mar mondo mi awinje koa e studio ma Kisumu. Kanyo Chief Caleb machiegni kendo ka inyalo winja achiel kachiel sani agwero kamano ni waseyudi kendo. Nitie weche mag lowo ma ponono nitiere ga ka ywaruok nitiere kor gwenge. Chief, un e jok ma ji biro irgi mokwongo e weche gi mag lowo ka ng'ato dandikre e gik mathoth mantiere kar ka. Bedo obila e apiseu keto gini bedo e yo machal nade? Bere, kete mayot, koso nyalo bedo ni oganda moko, mana kaka wapenjo mokwongo, oganda ma dhi luoro chopo kama obila nitie, moko bende nitiere madhi wacho ni ooyo, obila nitiere ka adhi yudo jip mar chopo ni mar anyalo yudo ratiro mara. Obila timo ang'o e bura mano mag lowo kata ojiwo e yo machal nade e yalo buche machalo kamagi? Erokamano. Wach mar lowo to kaka ang'eye to ok enie lwet obila. Lowo ni kuom chief. Tij obila en mana keto security sama chief deal gi wach mar lowo, nikech e kom chief ema nitiere jodongo mag kor gweng' mong'eyo weche mag lowo. Koro tij obila kanyo maduong' en ni mondo ochiw security sama ruoth mar area loso weche mag lowo nikech ing'eyo ni weche mag lowo kelo koko e kind oganda. Koro maduong' kuom askari momiwa en to provide security mondo chief otim tije kaka onego otim. And adwa named bende ni onge chief manyalo kawo lop ng'ato. Gima nyalo timore ma aseneno ka timorega ma bende kelo koko en ni kaka wan chife manyo ndik machiegni, inyalo yudo ka chief moro ok onono wach moro ni lowo nous ne ng'a kinde mane. Koro iyudo ka assistant chief, in fact ndiko lowo mang'eny ni kuom assistant chief, ok kuom chief. Koro iyudo ni lobni nosendike as early as 1990s gi chief moro ma kamoro be ne Nyasaye osekawo. Koro assistant chief mondik manyien ni chako ndiko lori ne ng'ama chielo kaka ing'eyo kaka jothurwa ka timore to ae kelo koko. To an kaka senior chief Caleb, ada wach maler kendo ma tawacho gi nguvu mang'eny ni ng'ato ang'ata manoseuso lowo ni uso ne nyathi somogo ka nyathi osesomo to oduogo dwaro lowo manousne ni mano ok notimre e koma nyathino dhi ong'iew lowo machielo asto bende polis momiwagi ok omiwagi ni mondo wa misuse gi to miwagi ni mondo gikonywa tije manyosemiwa gi sheria mar Kenya mwatiyo. Omiyo onge gimoro ni ng'ato nyalo misuse police. Mano onge, mano onge e constitution ma Kenya, mano onge. Ung'eyo maler ni ofis mar rais nigi tije. To ofis mar rais no nigi chikene. Mana kaka court bende nigi chikene through chief justice. Mana kaka bunge be nigi chikene through speaker. E kaka ofis mar president be nitie gi chikene. Tijwa ma omiyo miwa askari maduong' en kelo kwe e kind oganda. Onge gimoro e weche moko ma ng'ato nyalo wacho ni chief may use, may misuse askari. Aa, wabiro mana tiyo gi chik. And again, gima duong' momiyo miwa askari ma bende adwa nawachi, ung'eyo kaka uhalifu chalo e piny. To onge chief moro e pinyni makia jakuo manie gweng'gi. Mano adwa nawachnu nono. Onge chief makia jakuo. Omiyo askari momiwagi biro konyowa e weche mag uhalifu. Nikech jokuoge nyithindo ma jokuoge ng'eny ka gisemadho nyasore gi kong'o to gidhi gikwelo. An kuma ae Seme kucha, kuo mar dhok chandowa mapek. Wakedo kod kuo mar dhok. Tiyudo ni jokuoge mag dhok gi otudre gi jowa moko ma ok anyal wacho e ginene e runinga ka. To gitudore gi nyithindo ma gi jowa moko ma bende iyudo nitie e sirikal ka to jakuo is being protected so much. To ineno ka uhalifu ng'eny kamano, mine inego, iyudo ka girado gi inyalo yudo ng'at ma very innocent, japiny ma very innocent gaga kata gi chuma tinego. Mano osebedo katimore kata chien Kisumo ka. To ka de ni wayud askeche gi e sama ber, nikech sani to iwacho ni osekelgi to pok waneno ka gichopo. To wang'eyo ni gibiro chopo nikech en agiso la rais. Ing'eyo ni agiso la rais mano en chik. Koro ang'eyo ni gibiro biro mondo wakonyre kodgi. Aya. Erokamano. To nyaka wa make sure ni watiyo ne jopiny wan wawegi. Kata kapok jog askeche gi obiro, to onego bed ni chief en ng'at ma nyalo tero report ne police ka mwalifu moro ni somewhere. Ka police otamore act on that, then chief nigi kama onego terie wach. Agone erokamano Senior Chief Caleb. Mano e gima adwa nawach. Imak paro ni kanyang' aduogo iri ka adani mondo mi ami Senior Chief Robert Lang'o thuolo mar miyowa wach mare mogik. Ada release mondo mi odhi otime chenro mamoko bende mag ruoth kata odiochieng'ni ma kawuono ka entiere county ma Homa Bay mar mondo mi okonwa weche mamoko mapod nitiere kar kanyo. Koro Ramogi Jwang' ayudo ni isomo gimoro ka nitiere kar kanyo. Gima Senior Chief Caleb Apondi owacho, mano chief ma South Central Seme, owacho ni ka dipo ni iseuso lowo mar puonjo nyathini to nyathini osetieko sombe koro duogo oda kawo lobno. Be samoro niuso lowo siling 100,000 to lobno kirango value ne kata lach mare inyalo use kata million. Nyathini otieko skul koro owacho ni oda duogo ka mondo mi koro okaw lowo en be ouse nikech baba gi nouso lowo siling 15,000. Baba gi nouso lowo siling 20,000. Koro in koro duogo owacho ni ooyo mano ok bitimre e tende. Kendo mobedo matek kanyo kama obila koro donje iwacho ni ka koro ineno kama itimo tirakruok kodgi e yo machal nade to ok one kama obila donjore e wechegi mag lowo. Mana luwo ratiro kata mar manyo ratiro ne jogo ma po nono nitiere gi lal mopogore opogore kama gintiere. Nyakwar Ramogi Jwang' okinyi ma kawuono e kindegi ma isome gik moko ariyo adek mano mantiere kar ka yiena mondo mi akalane ote. Ng'ano ok okonwa nyinge. Yes. Owacho ka ni ruodhi, owacho ka ni ruodhi mano. They are coming back to me. Aya. Aya, Nyakwar Sawa, sawa, Ramogi Jwang'. nimekupata. Aya. Aya, wendo ma Homa Bay. Anya yudo wendo ma Homa Bay sani. Aya, Nyakwar Ramogi Jwang' iwacho ka ni giwe kawo lunga lunga mano kuom jochang'a. Joma chwako chang'a ondiko negi pesa omiyo onge lokruok mano madobedie. Ok okonwa nyinge. Machielo mano chief. Owacho ni chief mondo okwar wang'gi. Asomo ote mantiere kar ka mowuok e SMS ma en 23600. Chief mondo mi okwar wang'gi kabisa mondo mi chang' orum. Mano ote modonjo kar kanyo, nying bende ok ikona. Orna nyingi ka nitiere kar ka. Ayud wach mogik kawuok kuom Senior Chief Robert Lang'o ka entiere Arujo location okinyi ma kawuono. Erokamano kuom bedo kodwa Senior Chief. Kendo sani adami thuolo mar mondo mi imiwa paro mogik mantiere kar ka, to ahinya ote mari kaka jopiny onego bed ni tiyo kod obila madhi bedo kabiro chako tiyo e apisi. Mano machiegni ka bang' chik osegol kod tend migawo ma bende intiere. Arwakni machiegni. Senior Chief, kinyalo winja sani, apenji kanyo wach mari mogik en mane sani kotenore kod obila madhi bedo kanyo ka ikelonu achiel kachiel mar mondo mi uchak tiyogo. Iwinjo sani? Aya, Nyakwar Ramogi Jwang' wakawo yweyo masana goni erokamano kobedo kar ka dakika odong' en 29 tok saa 4 wakawo yweyo. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateashabiki.com. Kwa majina naitwa Beatrice Wango na kuanga mwanabiashara Eldoret, lakini leo mimi ni rubani wa Shabiki la Vieta na nimefurahia sana. Nimejaribu mara mingi na nimekuwa mshindi. Nataka kuinua kabiashara, itakuwa kubwa, alafu niweke kengine na hapo kando. Na nyinyi mko nyumbani, msikufe roho, Mjaribu, mng'ang'ane, mshinde. Ni ya ukweli. Win millions in seconds. Cheza Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Machiegni nyakoro manga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaeto tich ariyo rege owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakwar mwaka jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakwar mwaka jwang' Friday sukuzo wake saa apar gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Iwang'e duto oh, keloni akeloni Akeloni, monitimna. Keloni. Akeloni. Japuonj akeloni Akeloni, monitimna. Hey, Opak Road, Macaron Gift. Kidwaro wenda mar Ruth Akeloni to di star 860 star 419 hash. Pare niya, Ramogi TV en od jower duto. Inalipa kurifa Mbogi on patapata.com. Share referral link yako na ukamate bonuses na ganji fiti. Win na Mbogi on patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Citizen Duka, the home of discount. Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo moriere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Haya, nyakoro mag jowa machiegni en moro mara ni pod ikete kar ka chenro en mara mbaka oromo to akoni kanyo duogo kod wendo mano Senior Chief Robert Lang'o mondo mi wayud ane wach mare mogik mano ka entiere kar ka da nayud wach mare kotenore kod chal mar wach tiyo kod obila ma idhi migi kod jopiny maneno adieri gaps kata fuok mantiere mag telo oyudo sir madwarore kawuok kuom obila mana kaka nowache tich abich mokalo ka inyalo winja sani ami thuolo Senior Chief Marujo Robert Lang'o mondo imiya wach mari mogik. Kamano Senior Chief. Kamano. Ago erokamano ahinya ne luong muluonga kawuono mondo awuo e yor lo jochiefsewa kuom gima ber motimorenwa ni koro konyowa omiwa polise mabiro konyowa tiyo e gwenge. Agoyo okonyre kodwa. Ok wabiro mondo waketh gir ng'ato, ok wabiro mondo wahiny ng'ato, to wabiro mondo wakonye mondo waket kwe. Erokamano ahinya nyakoro gi jwang' wawito duond senior chief watimo mos ahinya ka oloso kanyo wamedo lose ang' wayud thuolo mano mar yude achiel kachiel kaeto bang'e ang' waduog ire. Ang'e ni pod odhi mbele wuoyo ago mondo mi ukone go ni ok wawinje mondo mi ang' waduog wakawe kendo. Wadhi ane e studio ma Kisumu, Senior Chief Caleb kama wantiere kar kae. Ang'e ni penjo thoth ahinya moseor kar ka, ang'e ni achiel kuomgi ada mana somo ni kae ka wadhi kodgi achiel kachiel. Ma mar Okwach, ma ote mar Okwach, Okwach, Okwach ok ochuno. Wacho ni Nancy Okwach, mano mar Seme. Seme Chief, wacho ni Chief Caleb Okwon oloso maler kabisa. Chang'a kod disco medo njore e gwenge. Koro nyaka giti matek mondo gigi orum. Kanyo kama dakelie Senior Chief Caleb mondo mi ilernwa kar ka. Gigi duto ka ilose, obila nyaka bed kar ka. Kendo e thuologi duto, oganda bedo kae gi thuolo mar wacho ni chief ema nyalo konyowa e gigi duto. Uchano tiyo gi obila e yo machal nade? Nikech iwacho ni un chief ema oyier manyien. Uneno kaka chief ne tiyo kod obila e kinde machon. Uchano tiyo kodgi e yo machal nade? Disco matanga, iwacho kamano machiegni kod sikunde. Moko wacho ni ok onego bed ni bedo kano kata ka irango gi. Upango tiyo kodgi e yo machal nade? Mondo mi jopiny bende kik bed gimoro ma giwacho ni gi resist. Kata bed ni utimo gimoro makare, gin to koro giwacho ni ooyo. Ka chief obiro gi obila, onge gima dhi bedo kaka timore. Ka inyalo mana jiwo kata ote mowuok kuom Nancy. Mokwongo achak gi goyo erokamano ne rais. Rais otimo tich. Kendo agone erokamano maduong' ka gin gi PS marwa ma daktari. To gima duong' ni onge yo mwanyalo misuse go polis. Chik nitie morito tijwa to rito tij polis go. Wach mar disco matanga thurwa to en gima tinde ok go mbake nikech en gima wan wawacho ni noserumo. Adwang' dwang' moko mapod nitie to betie nikech jowa moko makawo pesa moko matindo tindo, but I don't think ni nobiro betie this time round. Chandruok manyo wan go maduong' en ni inyalo yudo ka samoro giwacho ni OCS omiyogi barua ma bende ok ang'e ni adiera nitie kanye. Nikech barua ma giwacho go wan pok ok gimiwa gi wanegi. To nikech koro wan gi askari, wabiro dhi kuno mondo wa stop any kind of disco matanga madibedie. Wan gi askari ma koro ni machiegni ma ok wadhi mabor. Bende miyowa askari ni akwano ni gik machal disco matanga go orumo chuth. Nikech onge kaka ng'ato nyalo golo barua mar disco matanga to ng'e ni chief nigi askari. Ok wabiro dhi chungo gino straight away. Gin gik matamo nyithindo somo, gikelo koke e gweng' unnecessarily. Koro mano to ok onego wawach ahinya. En thurwa to noserumo. Kuonde moko to pod awinjo ni entie to Seme to ok anene. Yeah. Erokamano. Mano kiwacho ni tiyo machiegni kod obila kendo mana rango ni gigi duto chopo e yo makare. Chief, nitie kumoro achiel madani mondo mi watem ane rango kuonde ma udonje kendo kaka udonjo e kor gwenge mopogore opogore. Tij obila ka usedonjo ei iwacho ni nitiere dens ma opogore opogore mago ma iuse andiwo ma irango gi yudo ni ochopo e yo makare mano mane okethi yedhe mamero ji e kindgi kaka mago jopiny kama gintiere. Chief, kuom wacho adier inyalo konowa are chak timo tiji kaka chief ka ionge kod obila ma wacho ni obedo attached kori ka iromo kod jok mauso chang'a gin ga sigana mage ma gikoni mamiyo giuso chang'a machalo kama to bende iparo ni inyalo lok sigana gi no mondo mi gidonj e ohalni mamoko koso gin chuny matek katama mok deloki nyaka tiek obila? Ok ni nyaka tigo obila asach nitie jomoko ma bende oseweya aweya kwa wuoyogo. To reason ma gichiwo mang'eny iyudo ka mama moro wacho ni chuore notho koro en gi chandruok. Moro be wacho nopuonjo nyithinde moko. Koro wasebedo ka wayudo ginene barriers go kamano, but gima duong' ni ng'eny joma chwako kong'o gi ok samoro ok gichwak nikech gihero. To gichwako nikech samoro ineno ka giwacho ni gin gi chandruok ma koni gi koni. Maeri miyo to moko wasewuoyogo, in fact kaka thurwa kucha waseneno mwawuoyogo mowawa kong'o. Ok gichweki, gidonjo adonja ohala moko, ginyalo yudo ka gidhi gimo kata ochong'a tie nam, moko loko nyanya, moko loko omena, moko loko rech. In fact, adwa nawachni ni wan thurwa kucha ne waloso kamati maduong' mar wilaya manotelne gi Shadrack Ochola ma en chief ma South West Seme. To wakedo gi chang'a, in fact adwa nawach ni ji ni chang'a en chang'a ok tich mayot to nyaka waked kode. En tijwa jukumu mar kedo gi chang'a maduong' en kuom ngao. Ok kata kuom polis momiwa. Polis gi to miwa mano konywa tijwa mane watiyo, mane wadhigo nyime, but en tich ma nyaka wati mondo walos nying rais. Rais marwa ing'e ni ok dwar weche mag kong'o mamero ji. Rais ok dwar weche mag miadarati. To wan kaka joma ni under him, oneno ni mondo medwa teko mondo watim tije modwaro ni wati maber. To chief, nitie gimoro madane Mae agone erokamano maduong' kendo wabiro tiye maber kaka chik opuodho. Nitie kumoro madane mondo mi ilose kendo mana kama imulo kar kanyo. Iwacho ni jogi biro mana jiwo kuonde ma usebedo ka utiyo kendo gik musebedo ka utimo. Achiel kuom gigo manilose kar kae iwacho ni gin policy gaps. Kata fuok mantiere chenro mopogore opogore ma osebed ka ikeyo ne jopiny e kor gwenge to ahinya e location, nitie jogo mantiere region, county, sub county nyaka e division. Kuonde ma gintie gi duto, fuok maduong' ahinya mantiere maneno ni ponono okelo obila mondo mi odonjre kodu kata mondo mi oti kodu machiegni. Debed ni en ang'o kare ka gin tije moko ma usebedo ka utimo kata kudhi kodgi mbele, fuok kata rem ma kama ne onene kod tend migawo ma ochung'nu mano jongao kaachiel koda ka obila to diwach ni en mane maduong' ahinya ma koro kelo obila e gwenge? Ing'eyo ni tiend yien achiel ok diluong ni bungu. Tiend yien achiel ok luong ni bungu. Chief nyocha tiyo tijegi to nyocha ok otiye motegno kaka onego bedi. Mae momiyo rais oneno ni jok matiyo tijni gi nyaka wamedgi e jomoko makonyo gi tijni. Omedwa mana joma konyowa tich manyo watiyo mondo tijno odhi effectively. And iseneno cases kaka chife bedo attacked kata kuonde jochang'ago. Nyithindo ma jomadh nyasore gi ka ok in strong enough ok inyal deal kodgi. Ting'eyo ni ng'eny mar ji kata ka koro chief wuotho to en gi askeche kata 4 kata 5, luoro nyaka bedie. Emomiyo jogi okelgi specifically mondo gikonywa tije momiwa gi sirikal ni mondo watim. Yes. Kamano. Jogi monego bed ni bende nitiere kar ka monego bed ni konyou tich mopogore opogore. Oting'o nyaka jogo ma gin local elders kaachiel koda ka nyumba kumi. Depo ni structures gi dhi bedo ka lal kinde ma obila donjo koso obila ok dhi donjre kama gintiere kar ka. Uchane yo machal nade kaka udhi bedo kuyudo intel ponono e kor gweng' ni kae mwayudo kae osechang'a kae ng'at moro ma ponono wan godo e kor gweng' kae aluora ma Obunga, Nyalenda, Manyata ma timbegi jendeke. Structures gi dhi bedo ka iluwogi mana kaka osepang-gi kacha e nyumba kumi kiidho malo koso biro mag obila mago mag ngapu nya kelo pogruok. Ok, ok, ok nyal kelo koko as such. Because kata chien kacha ne wan gi village elders, ne wan gi youths, to police gogo ma iwacho nokel kawuono gi be ne nitie and we were just working harmoniously. Ne ok wane ka wach moro nitie. Mayowa gi cha ema nohinyowa nikech koro ne tekowa moko kawo to oduogonwa tekowa. Oduogonwa tekowa koro watiyo ka wan gi ngufu momedore. Iwinjo ka koni tiend yien achiel ok luong ni bungu. Ng'eny mar ji e tich. Iwacho ni mano e kaka Yes. mano e kaka oganda dhi bedo kata ka tiyo achiel kachiel. Nyakwara Mogi Jwang', ageno ni wendo mane wan go e kaunti ma Homa Bay nyalo bedo ni osewuok kendo koro sani ok wanyal yudo thuolo mar yude. Adong' gi thuolo matin ahinya kata tieko wechegi ma onego bed ni warango achiel kachiel ni gigi bende gintiere. Mondo mi one ni jotelo mag ngapu kata obila gi mago mag na National Government Administration Police Unit samoro chikegi ok gitiyo godo mokalo tong' kata mokalo kiewo. Onego bed ni irango gi e yo machal nade mondo ne ni adieri kik wabedo kod obila miwacho ni obila oting'o bunde odhi go kachang'a obila koro oma bunde gik ma kamagi kwaneno ka gitimore to iwacho ni en obila mobedo attached ka chief obila ma ka chief odonjore kod timbe mantiere e kor gwenge to en monego bed ni itimo ne nonro mopogore opogore mantiere kar ka. Reporting structure pod en mana ikele iri koso itere kuom sirkal mamalo mano ogologi kakelogi kar kae to kachopo kocha tek in be inya miyi report abila gi. Ing'eyo ni makosa en makosa. To makosa kotimore to nitiere protocol miluwo. Channels go are still there. Ma kata an maloso man chief ni ema koso to mano emiluwo koda. Kata obedo obila ma wan go momiwa gi emokoso to mano emiluwo kode. Kata soma nyo watiyo ni nitiere askari kokoso to nitie kama iluwo kode. Omiyo askari en askari. Ka askari okoso to iluwo mana kode sheria. Ng'ama oketho chik iluwo go mana sheria. Onge kaka dang' wawach ni koro nikech okele ka chief kia. Ng'ama oketho chik iluwo go mana chik. Ng'ama oketho chik iluwo go mana chik. E kinde mantie ka adong' gi thuolo matin ahinya to atieko chenro. Penjo mantiere ka, public trust nyalo bedo ni odok piny kendo entiere piny gi telo mag kor gwenge. Idhi timo ang'o kata ka dipo ni obila gi obiro mondo mi uting'e geno mago mag jopiny ma utelo negi mondo gine adieri wanyalo keto genowa kuom chief, wanyalo keto genowa kuom telo mag loch nanga mar mondo mi mokwongo wane ni chenro duto ochopo e yo makare. Public trust ni kata geno upango duoke e yo machal nade kinde ma olal kata koduono e kind jopiny ma bende utelo negi? Adwaro ni mondo awach ne jopiny ni tich momiwa mwatiyo kaka ruodhi en tich manikare. Askari kobiro ok gibiro ni gidwa dhawo gi ng'ato. To wabeduru kod askari gi hera. Wabeduru kod askari gi luor. Wabiro dhi round kwago barasa wa. To barasa mwagoyo gi wabiro elimisha jopiny e gik monego timre. Kuom mano adwa nakwa jopiny ni wabeduru mana gi kwe. To bang'e to wabiro neno ka kweno tiyo. To waher rais marwa moparo jopiny kuma ne jopiny osebolie ni pangla. Nikech japiny e ng'at man e ng'at monego mi security mogik. Rais otimo gima ber mapok odwaro nwang' e piny Kenya kaeri. Nikech sama koro wawuotho go ni, in fact kata mana wacho ni osekelgi no nyo osemiyo ji osechako bedo gi luor. To ok wanyal misuse gi, wabiro tiyo kodgi kolingana gi sheria. Mano e gima dawachi. To katieko tawacho ni Nyasaye mondo ogwedh jo Kenya, Nyasaye mondo ogwedh jo Kisumo, Nyasaye mondo ogwedh rais marwa William Samoei Ruto daktari, Nyasaye mondo ogwedh daktari Raymond Omolo, Nyasaye mondo ogwedh jalony kata wakili ma bende e minista marwa Bwana Onesmus Kipchumba Murkomen. Nyo timonwa, gitimonwa maber generally kendo chunywa oherogi ma kata wan bende koro chunywa oduogo e tich. Takwayo ruodhiwa duto mwatiyogo e Ngao Fraternity ni watiu ne jopiny gi chuny achiel kendo adwa wacho matin gi Kiswahili ni kinachotakikana kwenye kazi sio Kiingereza mingi, sio Kiswahili nyingi, lakini ni uadilifu wako na hofu ya Mungu kwenye kazi uliotenda. Mano e gima adwa nawach maduong'. Chiwruok, ichiwori ne tich mitiyo, tihere, tiluoro Nyasaye. Erokamano. Ae to koro jopiny dhi kodi maber, jopiny heri ahera to information inwang'o anwang'a to ok ilokri msaliti ma ka japiny omiye information tidog iwacho ne ng'at marach ni ng'e ni ng'ane ema ohwenyo ni utimo gima kama koro inyalo neg ng'ano to mano ok wuog maber ka in ng'ama ruoth. Ero uru kamano, Nyasaye mondo ogwedhu. Erokamano. Thank you Erokamano very ahinya. much. Erokamano bende kuom yudo thuolo kuom tendi bende mano miyi thuolo mondo mi ibi e studio itwak kodwa achiel kachiel wagonegi erokamano ahinya. Kaachiel koda ka ruodhi nyakwar Ramogi Jwang' wabedo godo odiochieng' ma kawuono kane wan kodgi achiel kachiel e studio okinyi ma kawuono agonegi erokamano ahinya. Erokamano maduong' mano Senior Chief Caleb Apondi Okwon mano ruoth ma Central South Central Seme e county ma Kisumu ne alwora ma Seme kaachiel koda ka Charles Ouma ma otwak kod George Juma ka en e county ma Migori ruoth ma Suna Oruba Migori County. Erokamano ahinya kaachiel koda ka Senior Chief Robert Lang'o mar Arujo Location e Homa Bay Town e county ma Homa Bay. Agoni erokamano ahinya. Gi jofwambo duto ma bende omiyo gigo chopo e makare. James Latano kaachiel koda ka Ali Abich e county ma Homa Bay, George Juma e county ma Migori kaachiel koda ka japicha mare ma bende ne nitiere go kanyo achiel kachiel mano Hillary. Agonigi erokamano ahinya. E county ma Kisumu, jogwa duto ma oneno ni chenro ochopo ne makare, erokamano ahinya kendo puoch gi pak. Ne kata Millicent Adhiambo nwatemo manye to ok wayude kiny, notwak kode chenro mar mbaka oromo ka entiere kodwa achiel kachiel ka oseloso wechego mag tudruok. Nyakwaro mag jwang' mane makelowa e giko kaachiel koda ka jogo ma otayowa e kiru machielo ka konowa kata ni koro sa orumo kaka sani onego wawuogi. Erokamano ahinya directors duto mabedo go kawuono kaachiel koda ka jopicha. Agoni erokamano ahinya e lo jowadwa Sharon Ong'awo kod Joyce Oduor. Anyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar mokew nyaka Chisango. Oriti masani med neno chenro mabiro e Ramogi TV onere odiochieng' makiny e chenro mar Upiny kod Mbaka Oromo. Oriti masani.